Ang'eyo otamba ni. Design nyaka gi rangi mare. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakora mugeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ingi aneno ka thoth nyikoro Mugajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Iluonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Kalgena wuona. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Acting like them want the best for me. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo idho. Be ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni ni talent koro biro. No. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa ariyo gi nus nyaka saa adek mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'awo. Chieng' tich ang'wen chakre saa ariyo gi nus nyaka saa adek mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Oyaro nyakora Mugejwang' kendo machiegni. Okinyi ma kawuono okinyi ma jaber, okinyi ma tarik 25 dwe mar achiel higa mar 2024 arwakni machiegni e chenro mar piny kod mbaka oromo. Waikoni gik mathoth ahinya kod Mugejwang' odiochieng' ma kawuono oting'o nyaka mago motimore e kor gwenge ka waikoni chenro ma jalach ahinya. Machiegni e chenro nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka sa. Oyawre nyakora Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ichiew e yo machalo nade bore Nairobi kae wachiew e yo maber kendo inyalo nyisowa ni neno okinyi ma kawuono ka intiere e gweng' mane. Akaw thuolo makende mar rwaki e chenro mar Rupiny machakore sani saa 12 mar okinyi nyaka ang' omol kanyo saa 5 mar onyango. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Oyawre nyakoro Mgajwang' ang'e ni sichako chapni mano mar dhi e orak samoro bende iikori yo makoni kod kocha mano mar rwako nyithindo kadhi e sikul wasechopo ka mano mar keloni chenro mar Rupiny kod mano mar mbaka oromo kaparo ni chenro ma kamagi inyalo luwo nyaka e mbui magwa kopogore kata mana ka in ot kata mana kidhi e tich bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama marumo saa abich mar onyango nyinga Sharon Ong'awo. Sharon ichiew nade okinyi ma Achiew kawuono? maber. Ingema. Eh, angima. Kwa ngima to angima ne ruoth. To Joyce? Amba achiew makare, wago ne Nyasaye erokamano. Cleophas. Achiew maber. Inindo koso Eh. nineno mpira? Mpira winjo norumo gimoro saa abiriyo gi nus. Gisebedo ka girumo ga saa abiriyo. To sechego mininde? Saa abiriyo koro luwore bende nyaka ine gi te samoro. Moko bende rito mondo mi ichiew iyudi. Kata kamano tuke no odhi maber odiochieng' manyoro. Nitie timbe mane osudo kendo moko bende wadonjo e miluongo ni rounds of 16 machakore chieng' ngeso koro ayanga. Iwacho ni timbe mathoth dhi bedo karakore kacha. Iwacho ni group ka group koro ibedo kacha kogwenyi. Cameroon ne wuone otony. Ero koro en gi Nigeria chieng' ngeso. Angola dhi bedo gi Namibia. Cape Verde dhi bedo kacha gi Mauritania. Mano kama gintie kacha. Morocco dhi bedo karakore kod timno mano mar South Africa kata Africa ma milambo kama gidhi bede kar kacha. Ineno kama Mali dhi bedo karakore kod Burkina Faso, Senegal dhi romo kod Ivory Coast. Ivory Coast ne tim moro mane ji wacho ni ooyo Iwacho ni kuom namba 3. Team mane maber kuom namba 3. To en e host nation ma tuke mag AFCON bende tuge. Team isiro mane? An team na pod en mana Cameroon. Pod ageno ni wabosudo. To nuwinjoru nu No. support Cameroon. To nuwinjoru ne Kama koda, obochope. nikech an be nawacho ni asiro Cameroon ka gidong' to koro abiro bedo ka asiro Senegal. Ah, an ka gidong' to gidong'. Ng'ama bo kawo okombe to kawo okombe. Oh. Nikech koro bang' mano Senegal dhi rakore kata kod Ivory Coast. Mano dhi bedo tugo maduong' ahinya kar kacha nikech kirango Ivory Coast gichopo e pap karomgi. Macha pawgi. Ichalo ng'ama tugo Kenya tigocho Kasarani. Tigocho gi Uganda. Gibochopo kacha karomgi kaachiel koda ka timno mar Egypt dhi bedo kacha rakore kod DRC. Iwacho ni sani be nyinge oloki kacha iwacho ni Republic Democratic of Congo. Mano kama entiere kar kanyo dhi chalo nade. Equatorial Guinea kaachiel koda ka Guinea bende dhi bedo kacha karakore. Be ing'e pogruok kind pinje? Ok ang'eyo. Equatorial Guinea, Bende nitiere Guinea Bissau. Chak nitie Guinea, chak nitie Guinea Bissau. Naneno flag moko kago machal. Machal ka mag Jamaica, blue, green, yellow, red, gi sulwe moro. Kineno Senegal gi Mali, star ema onge diere. Gi yellow no bende shade mare opogore. Apiyo apiyo ni. Mane pogruok. Alafu machielo bende iyudo ka flag kochako gi green, Moro yellow, chako red. red, Koro loke ni, moro koro Moro chako chako gi gi red, red, green. green. Ay, kata kamano mag ang'e ni weche mag tuke ji pod rito mar neno ni team mane mabiro kawo kombe no mano mar AFCON e kinde ma tukego biro muo tarik 11 mano dwe mar 2 mano ma higani. To coaches be iriembo. Jopuonje mag klebe mopogore opogore. Mar Algeria be osedhi. Mar Ghana be Mar Ghana noriembi. be osedhi. Mano kaluwore gi nyiso tugo mok ni kare. Ok tugo mane kare, tuke Afrika tek. Inda itidhi. Kaka mano dong' Joyce migi an na line up ma kawuono. Aya, nyakwara Mugia Jwang' bang' mae Cleophas Oluoch biro bedo ka kelo weche manyien kama bang'e Sharon biro bedo ka lidhonwa weche mantiere gazet. Gazet ang'e ni kawuono omiyo weche mopogore opogore pek. Weche matimore, wanyalo wacho ni weche matimore e sekta mar uchumi kaachiel kod weche matimore e paw siasa. Sharon. E Standard nyakwara Mugia Jwang' wang'e ni dola osebedo ka idho manyiso ni nyawo nitiere kata mana yom yom nitiere siling ma pacho ka. Sani dola ma kaluwore kod odiochieng' manyoro mano kaluwore kod nonro mar CBK dola ochopo e nengo mar 100 kinyiewe ewi mano mar siling ochopo e nengo mar 160.18 mano nyiso nang'o. Daily Nation to bende wang'e ni nitiere romo makende mar tipo ma bende Azimio onego bed ni bago odiochieng' ma kawuono. Kata kamano romo kamano koro aneno ka koro othich oko. Abiro bedo ka nyisi gimomiyo. Mane gazet mar Daily Nation. Bang'e ang'e ni wantiere gi twak mane chenro mar opiny Joyce dwaro dhi bedo kabago. Aye, twak mokwongo nyakwara Mugia Jwang' okinyi ma kawuono wabiro bedo kwa twak otudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Iliekore ni nyaka sani koro jatend riwruok mochung' ne ng'iyo ratiro mag jotije mano KOTU ponono koro weyo ponono bedo machiegni kod sirikal kendo koro duogo mar mondo mi oked ne ratiro mar jo Kenya. Magi achiel kuom weche ma bende wabiro bedo kwa twak e chal mar Kenya. Kaluwore ni odiochieng' manyoro jatend KOTU Francis Atwoli nowuok oko ayanga ka koro nyiso jatend piny mar mondo mi ofuong' nengo mar ngima mani malo. Bende onyiso jatend piny nowere kod medo osuru mathoth mijuogo kowuok kuom jotije pacho kae kaachiel kod apisas mago matiyo ka KPA Mombasa ma bende nomaki odiochieng' manyoro nochopgi e doho kacha kendo nitiere bura ma gibiro bedo ka giduoko e doho e kinde mabiro mbele kaachiel kod weche mopogore opogore ma pod itimore e paw siasa. Gimomiyo Azimio bende ochungo romo margi ma kawuono bende wabiro bedo kwa fuono achiel kachiel kod janon weche mag siasa kaachiel kod jalony e weche mag uchumi mabiro bedo godo odiochieng' ma kawuono. Tok mano, kawuono en chieng' tich ang'wen, akia ni Sharon nitiere kod pok mane. Dong' giseneno mana kit pok madhi kelo. Nwaneno kanyo advertisement kata mana lendo moro kapok nwachako chenro mar opiny. Cleophas Oluoch nenre ni ong'eye malong'o. Nikech en mano ochiwo duolo ma kamano. Kaka wanyako romo ga Jwang', kawuono e chenro mar pok opogore chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi nitiere rawera moro mobiro gi yor lony manyasani mano app ma bende konyo jopur. Koro kete aketa ka mar mondo mi ine app ma kamano konyo jopur e yore mopogore opogore mago mag pith kod pur. Bang'e e chenro mar mbaka oromo idhi ta kanyo kod Cleophas Oluoch. Mano kisekelo chal mar fwambo. Kosekono gigo madhi loso gik manyien odiochieng' ma kawuono kato bang'e donjo kod twak warango counties wa chal nade kirango weche go mag mibadhi. Mibadhi chal nade? To kawuono ok wadarange kwa warango josiasa, jonon weche mag siasa, to warango josiasa ma gin MCAs e counties gi. Ni gin to mibadhi nyalo bedo ni chakre kodgi koso rumo kodgi. Tinyalo tieke machal nade? Rakruok kod mibadhi. Ere kaka inyalo tieke counties wa? Gik mage monego bed ni iketo? Ne nitiere e forum moro ma notwak kendo Gima ne nyiedhore lela, gik matimore e counties mamiyo mibadhi bende medore ahinya. Nitie gik ma ji oluoro, gik moko kaka records management. Bende nitiere kar kano nonro mag county ka county. Bende counties oketo maino gi ahinya e kano wechegi. Iwacho ni ginya bedo mag omenda, ginya bedo kata ka gin e sector mag thieth, riside gi bende ikano gi e yo moro makare. Kata kitiyo kod omenda, ere kaka ochan lai moro monego bed ni iluwo. Nyalo bedo ni mae rem moro mantiere e counties wa, to nyalo bedo ni MCAs moko bende, mana kaka nwawinjo kacha ka jakom EACC bende olieko ni gigi nyalo bedo ni timore kata ok gilose, gin gik matimore e counties. Niwinjo ni MCA moko wacho ni wadhi Cape Town, Africa ma, Milambo. ma milambo, kata wawuok wadhi Kampala. Kare gin Wadhi mana benchmarking. Kare gin mana e magawa moro Kisumu, kata gichomo Imiyogi magawa mabalang. moro yo Kombewa. Matiende ni pesa no gichamo, gichamo pesa mar ndege madhi kuro gi Madhi mar duogi, ponono mar mar bede dak. magawa moro, mago duto ging'wano giketo ofukgi. To mano bende nowach ni kanyo nyalo chopo omenda maromo kata bilion achiel. Ka en bilion achiel pesa mar jopiny. Ma bende jopiny onego bed ni dogo dongruoge mopogore opogore. En ang'o miyo kech ma kamae donjo ne MCAs kata jotelo mamoko mantiere e counties kacha mondo mi onyane weche gi mag mibadhi. Wadhi bedo kod MCAs ka. Ang'e ni counties magwa ma Kaluo bende nitiere ongala manyime ahinya nyaka luwore kod weche mag mibadhi. Mano kaluwore gi nero ma bende Bishop Oginde nowacho. Aya, nyakwar Ramogi Ojwang', wadhi bedo kod MCA ma Kolwa Central, mano Calvin Oraro. Wadhi bedo kod MCA ma bende mano North Nyakach, Mheshimiwa Tom Nyaoke. Ka owuok kanyo bende ang' wadhi nyaka bwo Nairobi kar ka, wadhi bedo kod MCA ma Kariobangi North, mano Munuve, ma bende wadhi bedo ka achiel kachiel, kaachiel koda ka Francis Otiato. Mano East Imbo. Mano wadhi bedo go kanyo Mheshimiwa Francis Otiato. Dhi bedo kar kanyo koro Ramogi Ojwang' kwakelo twak ma kamano, wakelo nyaka twagno iri mondo imi wane pachi kotenore kod chenro mwadhi bedo godo kind saa 3 gi dakika 15 nyaka saa 4 gi dakika 50 mano ma okinyi ma kawuono. Chak oronwa ote, SMS line oyaw en 23600, tudri kodwa e mbui magwa duto te mag Facebook, X, kaachiel koda mano mar YouTube kama wantiere live okinyi ma kawuono. Iyudowa kacha Ramogi TV, kan bende tudri koda e kuonde tudruok ko duto, Facebook, X, Instagram, TikTok, yuda kacha at Cleophas Oluoch. Nyakwar Ramogi Ojwang', itudri kodwa kinyisowa nyingi, to bende inyisowa ni nenowa ka intiere e gweng' mane. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Nyakwar Ramogi Ojwang', tudri koda mbui mara mar Facebook, X, kanyakla kod Instagram, iyuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Bed kodwa nyaka giko nikech ma en En Rupiny. Mokwongo wayudo thond weche. Kitu inaenda kwa spidi moja mbaya sana. Ukisikia imezika mtu mmoja hapa, tena kesho imezika mtu mwingine mahali ingine. Today, if the Kwanza government arrested 2 senior corrupt Kenyans and put in jail, the economy will appreciate. We voted Professor Peter Anyang' Nyong'o as our governor, and we didn't vote to Abala Wanga as our city manager. Machiegni nyaka Ramogi Ojwang' winj kendo ne weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo Kanyakwar mokew nyaka Sango. Miwa pachi kotenore kod weche manyien kokalo e laiwa mag tudruok mano 2 3 6 0 0 machiegni. Riwruok makedo ne ratiro mag jotich KOTU koro dwaro mondo sirkal omaki jotelo, kata omaki jotelo manyayo mibadhi e pacho kae mondo mi obed kaka ranyisi ne jogo ma osebedo kanyo ka tiyo marach gi apise mago mag sirkal. KOTU wacho ni mibadhi en achiel kuom midhiero ma osekelo pek ne dongruok mag uchumi mar Kenya. Kaka jafwambo marwa Lydia Okeyo lero, KOTU bende oramo ni ok owinjore sirkal omed choko osuru mathoth kuom jotich. E ripot mogol gi riwruok makedo ne ratiro mag jotije e pacho ka KOTU, riwruogno oyango yore mag konyo chiero uchumi ma pacho ka. Ripot ma ibiro chwal ne jatend piny Kenya William Ruto ka gidwaro mondo mi maki jotelo ma jomibadhi kaka yor kedo gi mibadhi ma sani otimo newa e pacho ka. And we didn't want to do the way politicians do. Politicians are good at lamenting, pinpointing fingers without any projection. Today, if the Kwanza government arrested 2 senior corrupt Kenyans and put in jail, the economy will appreciate. It will create investor confidence in this country, and things will be different. Giywago osuru mamalo masani ing'ado e osach jotije. Gino magiwacho ni osebedo osigo e gok jotije ma pacho ka. Rates go up, everything is going to go up, rents are going to go up, petroleum products are going to go up, basic needs and basic requirements, basic food will go up, and the general public will stand up against the government, and it will cause havoc, chaos in the country, and confusion in the country. Those unemployed majority will go for the halves. Halves are less than 10%. And we will not have a country. When have-nots will face the haves, where will we go, Eric? This is a big problem. Kotu oseyo yomyom mar siling ma pacho ka ma osebedo badho e weche mag ohala ka bende gidwaro mondo mi piny owacho ochung ka hola landa ka oya e pinje maoko. We are asking the governor of the Central Bank of Kenya, together with the Honorable Minister in the Treasury, 2 of them, to put a stop on depreciation of a shilling. It doesn't reflect the actual economic activities on the ground. Gidwaro mondo mi piny owacho oti kanyakla gi bede migepe mamoko mar bero ngima jo Kenya ka bende giywago dar mar kembe kawuok e pacho ka kaluwore gi medruok mar osuru. The few employers or investors in our manufacturing area are already reallocating because of the problems we are having. Where are we going to employ our young men and women? E kinde mokalo, jagoro maduong' mar Kotu Francis Atwoli osebedo katiyo machiegni gi piny owacho. Kata kamano, chalo ka gima koro tanga oloko ka riwruogno bende koro riwo duonde gi oganda jo Kenya mamoko e kwedo pek mar ngima ma koro bembo oganda jo Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga oseyo chenro ma jatend piny Kenya William Ruto mar manyo ne jo Kenya tije e pinje maoko. Ka oloso e kaunti ma Kilifi e kinde nyasi mar ndiko jokanyo manyien mag duond bura mar ODM e kaunti no. Raila owacho ni en tij jatend piny mar chuogo thuolo mag tije ne jo Kenya pacho kae ma ok e pinje maoko. Chris Owino nigi mathoth. Ogai mar ODM Raila Odinga otero siasa mag machungwa e kaunti ma Kilifi kama ne omako amen kod jatend piny William Ruto e wi chenro mare mar manyo ne jo Kenya tije e pinje ma oko. Kata odoko ni Ruto osebedo ka sungo chenro ma kamano kaka yo mar dwoko piny nok mar tije e kind rowere e pacho kae, Raila wacho ni ok en tich mar jatend piny mar miyo jo Kenya tije e pinje ma oko. Kazi ya nje, kila Mkenya ambaye ana uwezo anaweza kwenda kujitafutia, sio kazi ya serikali. Responsibility of the government is to create jobs within the country, not to look for jobs outside the country. Raila neno chenro ma kamano kod wang' mopogore ka opime kod chenro mar dhi loko jo Kenya wasumbni e pinje ma oko. Hii ni kusema unataka kutuma Wakenya kwa utumwa. Kazi ya nje, kila Mkenya ambaye ana uwezo anaweza kwenda kujitafutia, sio kazi ya serikali. Responsibility of the government is to create jobs within the country, not to look for jobs outside the country. Siasa mag ywaruok e kind bede sirikal bende odhi nyime e kinde ma Raila oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom mako mafwanda tend od bura mamalo. Ne oseyo okang' mar spika mar od bura kaachiel gi senet mar dhi e kar jot maduong' mar jatend piny e kinde ma jatend piny keto koko e paro mar chik ka owacho ni ma en ataro mar katiba. These days we've seen the Speaker of the Senate and the National Assembly going to the State House to stand there witnessing the President signing the bill. This is because the legislature has been captive, have been captured by the executive. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna bende otiyo kod thuolo makamano mar chayo piny owacho kuom duoko piny omenda mane onego chwal ne duond bura mar ODM. Kwa sababu yeye anataka kuvilemaza vyama vya kisiasa na taasisi zote na asisi zote za kidemokrasia. Alipeleka mswada bungeni wakanyoa shilingi milioni 800 kutoka kwa ile bilioni 1.4. Zikasalia shilingi milioni 600 peke yake. eti zigawanye kwa vyama 48 ambavyo viliqualify kupata fedha hizo. Sifuna lieko ni ma en chenro mar sirikal mar mbeko duond bura mar ODM e chenro mare mar keto piny owacho e koke. Chris Owino, Ramogi TV. Achije aboro moting'o jotich e wath ma Mombasa, Kenya Ports Authority ochwal e doho odiochieng' manyoro ma Mombasa, kama bende odonjnegi kod ketho 10 mago mag mibadhi mar omenda maromo siling milion 62. Achijego nochwal e nyim jang'ad bura Alex Ithuku. Kata kamano, gikwedo ketho duto 10 ka giyango ni mano mane gitimo e kind tarik 1 dwe mar 4 higa mar 2014 kod tarik 6 dwe mar 10 higa mar 2015. Achijego e bwo okil margi Jared Magolo okwayo kanyo doho mondo mi owegi kod rambun ma okwayo silings 50,000 kolero ni gin jogo mong'ere kendo onge kama ginyalo ringo gidhiye kaluwore kod kwan ketho ma ng'ato ka ng'ato nigodo. Doho ne ong'ado ni 4 kuomgi owe kod rambun mar siling milion 2 kata omenda ma aching' maromo siling maromo 500,000. In the Republic of Kenya, being a senior clerical officer, Kenya Port Authority, and an agent of Chemiso East Africa, respectively, with intent to defraud, jointly obtained from the Kenya Port Authority an award for the tender number KPA /36/2014-2015/CE, valued at Kenya shillings 62,732,772 by falsely pretending to operate a business entity fraudulently registered under your access to government procurement opportunities, in brackets AGPO, a fact you knew or being believed to be false. Is it true or not true, Robert? Is it true or not true, Id Arube? Aya, burano biro dhi nyime tarik 7 dwe mar 2 higani. Koro Joan kamachielo warango kanyo jo ohala e boma ma Kisumu ne obago ng'anyo e dier boma ma Kisumu ka gidwaro mondo maneja e boma ma Kisumu Abala Wanga ogwe tao kendo owuok e apisi. Jo ohalago okoni Abala tayo boma ma Kisumu kod agoko kendo ok chik ite ne dwaro mag jopiny machulo osuru e kaunti ma Kisumu. Walter Nyambaga nigi mathoth. En ng'anyo mane omuomo dier boma ma Kisumu kendo chopo e apisi maduong' mar boma ma Kisumu. E kama jong'anyo bura ne ni kod mahu mager mar thulo oko maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga ka gitude kod tayo boma no yor athalala kod tok moruodho. We are here to assert that we voted Professor Peter Anyang' Nyong'o as our governor, and we didn't vote to Abala Wanga as our city manager. We are asking Governor, Governor, calm down to your people, talk to your people, engage your people. Let the arrogance in Abala Wanga, let the arrogance in Abala Wanga not hinder you from meeting your people. Let the heartless in Abala Wanga not hinder you from meeting your people. Ng'anyo mane ometni ka gidino apaya kod majobel kendo gifweko jatelno nyaka e apisi ma City Hall e kinde ma jo-ohala mag chumbo, jo-anda swekra, mago mauso olembe mag teko e kaka foto bende owuok kalero ni kata odoko ni gichulo osuru ne tend county ma Kisumu to Abala Wanga ok osemiyo gibedo kod lwasi makare mar mong'o bede e boma. We as the matatu operators, we are not against any plan that is being planned for the Kisumu city. The only thing that we are requesting is to put us in streamline whenever you are planning anything in terms of rearranging the city. The investment that we have is more than 4 million. One matatu goes for only 4 million. And if this cannot be respected by the county government of Kisumu, surely, when will they respect the business people? Gikoni gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o mondo owuog oko mar winjo ywakgi e wi muko mag ute kod daro jo ohala e boma ma Kisumu. We have done a petition to your office today, and we are going to do more as a business community. E dwoko margi tend kaunti ma Kisumu oyango ni gavana Nerik onge apisi kinde mane ochwalne ng'ur ma kamano. Kata kamano, osemiye ler kendo oluwo wachno kapok ochiwo ler makare e wi ywak ma opedhne. Magi timore mana ndalo achiel bang' jaked ne ratiro mar oganda Udi Ogada chwalo ng'ur mare ne duol mar EACC to kod okwach kich mondo othich oko meneja mar boma ma Kisumu e apisi. Andiko petition ne EACC, Administrative Justice. Abala Wanga bende igeno ni biro dhi chiwo ler ma korka kore e wi ng'ur mosewuokgo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Migawo mar thieth e kaunti ma Mombasa ochiwo milome ne jodak kaluwore kod sieko mar tuo wang' ma sani landore. Apisa mar thieth koni giseyango ni tuono ma gifwenyo ndalo 2 mokalo osemako dhano mohewo 1,000 kendo olandore mapiyo. Jojaoko nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Luoro sani okwako jodak ma Mombasa kaluwore gi muoch mar tuo wang' ma sani landore malich mokalo e kor gwenge. Kaluwore gi moko kuom jodak, nyaka sani pok giyango gima kelo tuono maloko tong wang' bedo makwar to kod kaka inyal gal landruok mare. Habari za ugonjwa wa macho twaziona kwa mitandao, lakini hatujafahamu hasa ni mipango gani serikali ya kaunti imeweka ili kuweza kuhamasisha watu ili waweze kujikinga na ugonjwa huu. Kitu inaenda kwa spidi moja mbaya sana. Ukisikia imezika mtu mmoja hapa, tena kesho imezika mtu mwingine mahali nyingine. Kwa hivyo hatujui ikiingia mashule, ikiingia makanisa, ikiingia bali watu wanakaa masoko huku itakuwa vipi? Gikone nyaka sani pok gineno okang' moro amora moketi gi tend kaunti mar chiwo ler ewi tuono mamako nyithindo kaachiel kod joma dongo. Inastahili kuwe kuna sehemu ambazo zimewekwa mahususi kwa watu, edha kunawa mikono ama watu wawe pia wanajikinga kusalimiana kwa mikono. Lakini tunaona mambo yanaendelea kawaida, watu wanasalimiana. Sisi kama Wakenya wengi hatuna ufahamu. Ni kitu inaweza kawa inaweza kuwa inamalizwa kama tungepata ufahamu. Kama hiyo maji, pengine kuna dawa inatakana uweke kama protection so that watu waambiwe ni dawa gani, watoto wasiumie ama kina mama ama watu wote kwa jumla. Kata kamano, apisa maduong' e migawo mar thieth Mombasa koni gidhi nyime kod chenro mar chiwo ler ne jopiny ewi wach tuono. Awareness imefanywa tayari, sisi ndio watu wa kwanza ku make hiyo information public, tukatumana circulars kwa all the sub counties kuonyesha kwamba kuna ugonjwa ambao tume notice. Wakati wakifanya reporting yao wakatuonyesha kwamba kuna significant increases. Ranyisi mag tuono mar wang' en wang' bedo makwar kendo mailo, bedo mokuot, luoro ler mathoth, ololo marachar kod maratong' chokore e wang', wang' neno mamirimiri kaachiel kod bedo gi rem. Ma timore bang' piny libamba ma Tanzania bende golo siem ne joge kod chiwo yore mag gaye bang' tuono muoch e pinyno mar Tanzania. And it is just basic hand hygiene practices that we need to wash our hands properly. We need to avoid contacts with surfaces that are maybe infected. We need to avoid use of, sharing of towels and beddings, just to make sure that whoever is affected needs to go to the nearest facility. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Aya, joma nie kaunti ma Mombasa, obed akicha, tuo korera nitiere kar kanyo, unane kaka unyalo bedo mabor kod gigo ma bende winjo kanyo ka migawo mar thieth medo lando. Wabiro duogo ne weche mag thieth podi. Migawo mar thieth koro ochako okang' mar 2 mar chwalo nede mag geng'o suna e counties 22 duto ma tuo ma malaria landore e pacho kae. Maromo nede milion 15.2 igeto chwal e counties ma oting'o counties ma Kaluo duto. Judith Omondi ni kod mathoth. Dweche bang' mibadhi mar nede mako riwruoge moko mag thieth e pacho ka ahinya to KEMSA kod migawo mar thieth, winjruok gikone obedie kendo kambi mar Global Fund e riwruok kod migawo mar thieth chako chenro mar chwalo nede mag suna e counties 22 manie gwenge ma malaria ng'enye. Chenro ni ne oketi ayanga e kaunti ma Homa Bay dwe mar 12 higa ma okalo. Kata kamano, thoth counties chako chwalo nede e ute chakre kawuono tarik 24. Nede duto ma ichano chwal gin milion 15.3. Idhi chwalgi e counties kaluwore gi kaka oketgi e grube 5 ma opogore opogore. Counties ma oketi okang' ma okwongo gin Kisumu, madhi yudo nede 850,000, Siaya, Busia, Migori, Kisii kod Nyamira. Okang' mar 2 oriwo counties 6 ma gin Lamu, Kilifi, Tana River, Kwale, Taita Taveta kod Mombasa. Okang' mar 3 gin Bungoma, Kakamega, Vihiga kod Homa Bay. Mar ang'wen en West Pokot, Turkana kod Trans Nzoia. Ka okang' ma ogik to oting'o counties ma Narok, Baringo kod Kirinyaga. Nedegi ibiro chwalgi e counties e thuolo ma opogore opogore kaluwore gi okenge ma opogie. Dweni nyaka dwe mar ariyo, counties auchiel mokwongo biro chako. Chenro mar chwalo nede ne counties ne ochakore e higa mar 2006 kendo lipot yango ni nyaka sani kwan mar ji mayudo malaria osedok piny kod atamalo ariyo. E higa mar 2022, ji maromo milion 6.7 ne oyudore kod tuo mar malaria ka ji 4,000 ne owito ngimagi. Judith Omondi, Ramogi TV. Kedo kod landruok mar kute mag ayaki kuom nyithindo koro nyalo biro bedo mayot bang' riwruok mano mar Center for Diseases Control chiwo masin mapimo kute mag ayaki e yo mapiyo. Masinno ma nengone romo siling milion 100 oket e kaunti ma Migori mondo ojiw e lwenyno mago mag kedo kod landruok mag kute mag ayaki. Riwruok mar United Nations Joint Program on HIV AIDS, ma bende ong'ere kod nying machuok kaka UNAIDS, gero neno ni atamalo 95 mag jogo eko mantie kod kutego mag ayaki oyangi e piny duto. Atamalo 95 ma oyudo kutego mag ayaki bende oketi e thieth. Ka bende atamalo 95 mag mago eko ma oseketi e thieth bende koro duok piny teko mag kutego mag ayaki e dendgi kod atamalo 95 ka oromo higa mar 2025. Kaunti ma Migori ma en achiel kuom counties ma kwan jogo eko modak kod kutego mag ayaki ni malo e piny Kenya nitiere ng'wech mar chopo dwaroni. We stand at 9.7% in terms of prevalence rate. The only challenge mane wan go en mar viral suppression, ma en the third 95, manyocha wan around 86%. To koro wamor nikech machine osebiro, wan gadiera mar reaching 95% mar viral suppression nikech Nyaka sani maloyo ji 80,000 odak kod kutego mag ayaki e kaunti ma Migori, ka kwan rawere magamo kutego mag ayaki bende osemedore. Onge mar masinde malong'o manyalo pimo kutego mag ayaki to ahinya kuom nyithindo osebedo ka thiro lekni kuom higni mathoth. Rapid kits ok watigo ir nyithindo nikech ok okonywa ng'eyo ka nyathi ogamo kute mag ayaki ahinya ka kuom min-gi. Koro wagombo mondo watim gima iluongo ni early infant diagnosis. Wa diagnose gi mapiyo manyalore, waket gi e thieth mapiyo manyalore. Kata kamano, geno mar chopo lekni ma UNAIDS koro nitiere bang' kaunti ma Migori yudo masin ma ong'ere kaka molecular machine ma nengone loyo milion 100 ma ochiw kod riwruogno mar Center for Disease Control. Wasebedo ka watero remb jotuowa dala mar Eldoret, Ampath, kama wasebedo kipimo gie. Watiyo gi siling 50,000 e wik ka wik. Masindi nitiere kod nyalo mar yango ka ng'ato ogamo kute mag ayaki mapiyo ka ipimo kod rapim mamoko ma ong'ere kaka rapid response test kits. From the day of contracting the HIV, now we just need 1 to 2 days. Initially, the normal testing, we test antibodies that we test after window period of 1 to 3 months. Molecular machine nitiere kod nyalo bende mar yango ka nyathi monyuol ogamo kutego mag ayaki kuom min-gi e kinde ndalo 1 kata 2 bang' ka onyuole. Nyathi monyuol mathin ma ja ndalo 1 kata man gi mapok ogik dweche 18 pod onge antibodies mage. Otiyo kod antibodies mane okawo kuom min-gi e ndalo mane en ang'owa e min-gi. Matiende ni kipime gi ma ka min-gi cha ne nigi kute mag ayaki to obiro nyiso ni en gi ayaki, kudi ma en go no mano kudi mar min-gi, ok en ang'owa, ok en kudi mare. Koro ka watiyo gi early infant diagnosis ma en opimo gima luongo ni DNA mar kute. Koro en to obiro yango ni DNA ni adieri ma nikech ogole e remo ma en DNA kute mar ang'owa mar ayaki ma nyathini ang'owa nyathini onyuol gi ayaki. To koonge go bende odhi golo ang'owa oonge gi ayaki. Ng'ato ng'eyo chalne mar kute mag ayaki en okang' mokwongo mar kedo kod kutego mag ayaki. E kinde mokalo, oganda ne rito mathoth kapok ging'eyo chalgi ka bende masinde ariyogi ma oting'o Cobas 6800 kaachiel kod Alinity koro dhi konyo oganda mar ng'eyo chalgi mar kutego mag ayaki e kinde mar ndalo 2. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George Juma, nyaka Ramogi Joma ne makelo e giko mag weche manyien mabiro e nonro mag gazet kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango, oriti masani. Kik ipenja gimoro amora. Arus mara ma wadwa timono, ok abi timo ka. Ok bi timre. Bang' winjo mbaka mari miwacho mar Banaras, ing'e ni koro sani Vikram Diwan rango mana wachno. Mano e gima odichgo. Kuom ndalo adi? Wachna. Aparo nitie kumoro masaneno otambani. Ang'o momiyo an awinjo ka gima ang'eyo otambani? Design nyaka gi rangi mare. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyekora mugeji wangu chopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Kano je ote ka ingene ka thoth nyikoro Mugajuang omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mwenye Nyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Acting like they want the best for me. Nyakor Mugajuang, gi nengo mar ngima mamedo hidho. Be ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni en ni talent koro biro. No. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'awo. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. An Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Kopo ni kata indiko ng'ato to odwa wuok e miya miyo opportunity no en be otimre nade en bende oyud kaka onyalo chiemo. Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny ma jaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar ma ka jo-Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' dakika osekadho prang mano prang'wen tok saa 12 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Mana kaka pile wanono gazede ariyo, mano Daily Nation kanyakla gi The Standard. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' ayudo thuolo makende antiere kod wuod Aboke ka mano mawuok e kaunti ma Siaya, Chris Owino. Iselalnwa koro? Ncha ang'iyo kaka piny dhiyo ing'e ni ncha watemo mondo wane ka wanyalo tego shilling ma pacho kae koro sama tin wan e pinje mag Angola but aseduogo. Machiegni e piny Kenya. Erokamano. Kawuono okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' Daily Nation gi The Standard thor weche opogore. Ineno kanyo ka The Standard en kotenore kod yom yom mano mar omenda ma pacho kaendi kipimo gi mano mar dola mana kaka Chris osewacho sani dola inyiewo mana e nengo mar siling 160. Mano nyiso nang'o? Ang'e ni wasekeloni kata mana thor wach ma kama e kinde mosekalo kwapuonji ka yom yom mar siling obedo pek mane ma bende japiny nyalo bedo godo. Daily Nation en kotenore kod weche mag siasa to entiere gi jafwambo marwa mar siasa Chris Owino. Aparo ni mae mwachak godo. Gimomiyo ni duond bura mar ODM romo margi mana onego bed ni gibago odiochieng' ma kawuono koro dhi choko. Sharon ing'eyo ni ma en gima ne otimre e seche mag ang'ich welo nikech e seche mane wawuok e newsroom ne wasejipanga ni odiochieng' ma kawuono wadhi miyo jo wadhi ng'iyo gigo matimre e romo monego bag e kar romo mar Stephen Kalonzo Musyoka Command Center mar temo goyo mbaka e wi riwruok mar Azimio. Kata kamano weche mang'eny osewuok gimomiyo ne ochwale nyime. Gimomiyo ochwal romo ni nyime kelo penjo mathoth nikech ne seche mane wawuok e newsroom nyoro godhiambo ne wang'eyo ni romo nitiere odiochieng' ma kawuono. Seche mane Raila ni Kilifi odiochieng' manyoro ne ging'eyo ni romo nitiere. Kata kamano kochopo e seche mag ang'ich welo ka wasewuok e newsroom ne wachako winjo fununu kata maling'ling' ni ochwale. Nitiere weche mang'eny mawachore ni nochwale nyime. Mokwongo giwacho ni jogai mar na Kenya Martha Karua kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka ni onge e pacho kae. Ok ang'eyo ni adiera ni kanye nikech ne ging'eyo ni jogi onge karang'o nikech kiwacho ni Kalonzo Musyoka ne odhi e nyasi mar sidho jatend piny mar piny DRC Tshisekedi. Gino notimore juma mokalo. Kane nitie adiera e wach ni Kalonzo ne bang' chopo e nyasi ma kamano ne doduogo. William Ruto jatend piny Kenya ne nochopo e nyasino noseduogo e pacho kae. Koro ma ok apar ka nitiere adiera ni Kalonzo pod nitiere DRC e nyasi mar sidho Tshisekedi. Nyasi cha noserumo. Daneno kamoro bende nikech kaluwore gi kaka jofwambo ondiko kaendi ni Karua bende nok dwa bedo gi romo mano Stephen Kalonzo Musyoka Foundation Center kacha nikech pogruok mar paro ma bende ne gintiere godo kotenore kod Kamwene Foundation. E juma mokalo jotelo ariyo gi ne oyware e mbui mar tudruok mar X kama ne Kalonzo Musyoka wacho ni riwruok mar Kamwene en riwruok mar josiasa mawuok e gwenge mag Masawa moting'o Jeremiah Kioni, oting'o Martha Karua, ne en riwruok mar akwede kata tribal union mane owacho ni magi siasa maduoko piny Kenya chien ok onego bed ni dhano riwore e misingi mar kikabila. Kata kamano Martha Karua ne owuok kode tung' mosuo kawacho ni pok ong'eyo nyaka sani gimomiyo Kalonzo ok osebedo kawacho weche mabeyo e riwruok mar Kamwene. Ka owacho ni Kamwene kata Jeremiah Kioni ne owacho ni Kamwene ok en riwruok mar siasa, en mana iluongo ni unju kata na bura moro mar jotelo mawuok e gwenge mag Masawa ma ginyalo betie piny kendo gigoyo siasa mar Masawa to ok en riwruok mar siasa. Koro mae bende wachre ni pod nitiere osiep mang'ich ng'ich e kind Kalonzo Musyoka kod Martha Karua e wi wach mar Kamwene nikech Kalonzo ok dwa Kamwene ka oneno Kamwene ka riwruok mar siasa mar akwede manyalo duoko piny Kenya e siasa mag akwede mag dhoudi. To Kamwene ni bende wang'e ni en riwruok mar siasa ahinya ahinya mago mag oganda mawuok e got mano mar Mount Kenya. En mana ni Chris kaka jalno ma bende osebedo kaluwo weche mag siasa e TV mar Ramogi, ineno ka romo ma kama nene e wi ang'o nikech nitiere weche mathoth mosebedo kawachore kaluwore gi romo ma bende Azimio onego bed ni bago. Azimio ni kod midhiero mage. Duond bura mar ODM bende nitiere ywaruok ma piny piny e wi wach mar jaleg kweth jood bura manok mano Junet Mohamed. Nitiere jokanyo e duond bura mar ODM maneno ni Junet Mohamed ok onego bed ni bet e lemo ma kamano nikech ok osebedo ka oyuoro e romo mag siasa mag riwruok mar Azimio kod mar ODM ndalo mokalo. Koro nitiere jomoko e duond bura mar ODM mawacho ni Junet nyaka ne wadhi e yiero. Junet ok osebedo ka wuotho kodwa kaka ODM kod Azimio. Osebedo ka obolore tenge. To en motelo ne kweth mar ODM kod Azimio e od bura ka jaleg kweth jood bura manok kata chief whip. Koro ne nitiere kwayo kata nitiere ng'ur e kind jokanyo mag ODM kane gidwaro mondo gol Junet Mohamed. Ma weche be ne liekre ni romo ma kawuono ne onego bed ni achiel kuom agenda en yo mar thicho oko Junet Mohamed. Kata kamano, odiochieng' manyoro, ogai mar Azimio Raila Odinga ne okwedo weche kamagi ka owacho ni Junet Mohamed ni ODM kendo Junet Mohamed otegno e ODM kendo ok bi gole kowuok e lemo ma kamano. Koro aparo ni wach mar golo Junet Mohamed ne en achiel kuom agenda mar romoni, to bang' Raila ok ayanga kendo owacho ni onge chenro mar golo Junet Mohamed. Aparo ni maeno omiyo koro gichwalo nyime wach makamae kata bura makamae mar miyo ODM thuolo mondo gilos wechegi ei ot kapok gigolo oko e riwruok mar Azimio. Koro nyakoro Mgajwang' warito anena ni gibiro bedo ka gilando ni romo ma kama ibiro bed kendo kibago karang'o. Ang'e ni en wach ma bende Chris Owino ibiro bedo kilo machiegni. To Sharon bende kapok wadhi nyime, maybe Simkunya kwa Ramogi penjo nang'o momiyo johera mag ODM bende dwaro mondo kata moko kuom jokanyo e ODM ok mor kod tend Junet Mohamed. Kane wachomo yiero mar 2022, Junet Mohamed ne en achiel kuom mise motegno mar campaigns mag Raila e pacho kae. Kata kamano bang' yiero ne nitiere ng'ur moko kuom jokanyo kawacho ni kaka ne ODM kod Azimio otayo yiero mokalo. Ka giwacho ni ne nitiere omenda mar agents ma giwacho ni ne orocho, notamo miyo Raila loch nikech pesa mane onego bed ni imiyo agents pesa no ne olal. To nitie jomoko mawacho ni achiel kuom jogo mane ochung' ne wach mar chulo agents kata wach mar agency Azimio ne en Junet Mohamed. Koro nitiere jo ok wang'eyo adiera, ok wanyal yango adiera ni Junet ema ne ochung' ne wach agents, but nitiere jood bura mag ODM waselosogo kod Azimio mosebedo ka seyo Junet Mohamed ni en mane otelo ne weche mag agents ma gikone ne ok ochul kendo ne omiyo gwenge moko e pacho kae ne ODM obedo maonge kod agents e yiero mokalo. Ang'e ni penjo bende nitiere ni Junet ni kanye nikech pok osenene e rombe mopogore opogore, mano mar kweth mar Azimio kata mana mano mar ODM. Wach machielo nyakwar Mgajwang' ma bende omi pek, tipo mineno ka ma en iluongo ni Managing Director mano ka duol mar Kenya National Trading Corporation, mano Mikai Pamela Mutua. Dibed ni ogwe tao Pamela Mutua, dibed ni ogwe tao koso onyise ni owe tich, nikech ma penjo maduong' ma bende pod ipenjo, quit or forced out. Wang'e ni nitiere weche mag mibadhi ma bende osebedo ka luoro mo mar tedo. Ndalo moro inyalo paro duol mang'iyo rang'iny mar mwandu nowacho ni modhi ma kamago ne richo gi ngima dhano, kendo gichak giloko ma giwacho ni modhi ma kamano ni kare. Ang'o ma dibed ni timore? Ing'e ni wach mibadhi mar mo tedo kata edible oil en achiel kuom mibadhi madongo ma oseyiengo piny owacho mar Kenya Kwanza, kendo kata kopo ni riwruok mar okinde pacho kae LSK e kinde ma jatend piny William Ruto osebedo ka oondere e wach mar luoko mibadhi e bad migawo mar doho, jalup jakom riwruok mar okinde pacho kae Faith Odhiambo kaachiel kod jakom riwruok mar okinde Eric Theuri ne owacho ni ka bed adier ni jatend piny William Ruto ni kod mahino e kedo kod weche mag mibadhi, dok kwongo kedo kod mibadhi e piny owacho mare kane giwacho achiel kuom mibadhi en mibadhi mar edible oil. Mibadhi ma iwacho ni mo mar tedo ne okel modhi ma ok onego bed ni itiyogo kod jopiny to ne orwakgi pacho kae kendo ne nitiere luoro seche moko jopiny nochako tiyo kodgi. Bang'e kane ute fwambo weche mar achiel kuom Royal Media, Citizen, Ramogi kod ute mamoko bende osegolo mibadhi ma kamano, sirikal ne obiro bang'e kendo owacho ni gino ok en adier, modhigo ber ok giricho. Koro nitiere men achiel kuom mibadhi madongo moseyiengo piny owacho mar Kenya Kwanza nikech omenda maromo bilion 17 gi wiye Wachore ni ne olal e wach mar kelo modhi kata modhi mag tedo ma edible oil. Koro seche moko apar ni en chenro mar luoko mibadhi ma kamae ama seche moko nyalo bedo ni osetim nonro to oyud ni ohusika koro inyalo nyise ni owuog oko obed tenge mar mondo nonro odhi nyime. Nikech nyakwar Ramogi Ojwang' kane oyudo thuolo mar somo ite mar abiriyo, ok Mutua kende bende mothich oko gi duol mar KNTC. Mamoko ma bende othich oko nitiere kanyo iwacho ni Sales General Manager, jal mochung' ne uso mano ka duol mar KNTC. Bende nitiere manager mano mochung' ne warehouse e kind mamoko. Ang'e ni mano bende wach ma machielo ma nyakwar Ramogi Ojwang' ma bende waluwo ni machiegni. Nikech walidho alidha mar mondo mi wadhi mapiyo piyo. Ka niyudo thuolo nyakwar Ramogi Ojwang' weche motenore kod somo mantiere ite mar ariyo. Jagoro e bwo migawo mar somo mano Belio Kipsang' bende wacho ni kwan mag jopuonjre maromo 48,000 mane oyudo grade mano mar E bende koro ijiwo mar mondo mi owuog oko mar mondo mi oriwre kod technical colleges kata mana kuonde ma bende ginyalo somo e tije mag lwedo. Ka niyudo thuolo wanisome e ite mar ariyo. Ang'e ni odiochieng' manyoro bende nwamenyo sigana mano ka duol mar kot. Nyaka sani, jalno ero ma bende otelo ne jotije pacho ka Francis Atwoli, dibed ni oloko tanga Chris. Waseneno ka noseriwore nyaka gi piny owacho, sani koro osoko wang' piny owacho. Ahinya nyaka luwore gi duol mar IMF. Iwacho ni ng'at ma ng'at mofuwo ema ok nyal loko pache, to ng'at mariek oyiene mar loko pache. Koro Atwoli bende koseneno ler, ok en makosa mondo owuog oko kendo onyis ji piny ni asebedo e mudho lakini aseneno ler. Seche moko maybe ler mane onenre ne Paul kadhi Damascus, seche moko nyoro rienyo wang' Atwoli. Nikech adier adier, Atwoli onego bed ni kedo ne ratiro mag jotich. To seche ma nengo ngima oidho malo, jotich sandore. Seche ma ing'ado, ijuogo jotich osuru piny maru, jotich hinyore. Onego bed ni Atwoli bet e ong'ala manyime e kedo ne ratiro mag jotich. Giyud osara maber, giyud lwasi maber mar tich, kaachiel kod weche duto mong'ire kod weche tich. Kata kamano, Atwoli en kod ratiro mar donjo mar riwore kod piny owacho, tiyo kod piny owacho kata dong' e opposition. Mano ratiro mare mar siasa. Kata kamano, nyaka ong'e ni ok en Atwoli, en jatend kotu. Dibed notimo kamano Chris nikech seyo mopogore opogore ma bende osebed kichwalone kaka jal mochung' ne jotich, osebed kiseye ni ok osebedo koloso motegno kaluwore kod osuru ma bende ijuogo kata mana jotije pacho ka. Nyalo bedo ni seche moko oseyudo ka jikon liet. Koro ing'e ni kiyudo ka jikon liet to kilori jikoni, iwuok oko. Maybe seche moko ne oparo ni piny owacho mar Kenya Kwanza dhi konyo jotich. To iyudo ka gigo piny olokore. Ing'e ni dhano bende winyo. Seche moko nosingne ni ibiro konyo jotich, sani koro oneno ka jotich ywak nikech mokwongo osara mar jotich ijuogo mamalo. Gino jotich osebedo ka ywak ni mar ariyo nengo ngima oidho malo to osara to pod pok oidho malo e pacho kae. Koro an gima ang'eyo ni Atwoli onego bed ni kedo ne ratiro mag jotich, ok onego bed ni ochung' kod sirikal, nikech ochung' kod sirikal ka sirikal konyo jotich. To kopo ni sirikal ok kony jotich, noyiere ni mondo obed jagoro mar riwruok mar jotich. Ok noyiere mondo obed jaloso e lo piny owacho. Ochung' motegno kod jotich. Ka sirikal tiyo maber, mano bende owach. Ka sirikal tiyo marach ne jotich, bende owach. Ok onego bed ni owe jotich kendgi, koro gineno ka joma kiye. To magi duto to owacho nyakwar Ramogi Ojwang' ka bende wang'e ni chakre juma mokalo siling ma pacho kaendi osebedo mana ka ben medo bedo mayom yom kipimo gi dola mano mar piny Amerka. Kinyalo paro chakre juma mokalo dola osebedo ka ringo e nengo mar siling 160. Sani koro Atwoli oseyo duol mar IMF ni ema osebedo ka kelo yom yom mano mar omenda ma pacho ka, nikech wang'e ni piny Kenya bende wantiere gi gowi mano ka duol mar IMF manego bed ni wachulo. Naneno machinglo moro ka kapok wadhi gazet machielo, machinglo mantiere ite mar 15. Nitiere jolupo moko, gintiere yie moro. Yie no ndik ni ODM Recruitment Drive, to yie ma kamano chal ka gima onge gima gidhi mako, nikech aneno kata mana ka gir lupo no chal ka gima gin e pi motimo chuodho. Wach ma kama nitiere ite mar 15. Akia ni Chris inene nade? Jogi temo nyiso mana jopiny ni chenro mar ndiko jokanyo mag duond bura mar ODM pod en gima omoko e puodho ma ok obi goyo okang'. Kata kamano, gima nyaka jopiny yiere ni kuom duond buche duto ma pacho kae, Duond bura mar ODM kata odoko ni osebedo kod midhiero mage, ma en ma e achiel kuom duond bura ma osechung' mongirore kuom higni mohingo 20. Kiweyo duond bura mar KANU, en mana duond bura mar ODM kende ema osedhi e yiero moloyo achiel to kendo pod odong' kotegno. To ODM be ne duond bura kende e pacho kae ma pok obedo e piny owacho, pok oloso piny owacho to pod otegno. King'iyo KANU, higni go te KANU ne ni sirikal. ODM pok obedo ga e sirikal to osebedo motegno kata odoko ni osebedo kod midhiero mage e weche mag tayo weche mag gwelo kata nomination, lakini iwacho ni give credit where it's due. ODM kata odoko en kod midhiero mage, but en achiel kuom duond buche ma kindiko sigana mar demokrasia e pacho kae to nyaka siganda ndik nikech osebedo motegno kata odoko ni en kod midhiero mage. Ang'e ni yie ma gintiere no mondik ni ODM recruitment drive. Wang'e ni duond bura mar ODM bende timo kisera mano mar sero jokanyo mopogore opogore mar mondo mi oriwre gi duond bura mar ODM. En mana ni moko kuomgi kuom jokanyo mag ODM mantiere e yie chal ka gima moko ng'iyo chien dibed ni gidwa timo overturn. Giwuok rawe Ing'e duond ni bura. dhano wuok jomoko wuok Yimbo, jomoko wuok Nyandwat, moko wuok Ugwe. Koro ok onego bed ni ung'iyo kamoro achiel. Jomoko bende riwore kodgi. Wang'e seche nitiere moko moko kuom inyalo joka- goyi kinyaka irang chien. Wang'e ni nyaka nitie bende moko ma bende gichoko ka gidhi mbele. Nitiere jokanyo moko mag duond bura mar PA. Madwa dum kowuok, madwa chikore kowuok e yie bende ginyalo duoko e yie. Aya, kapok wadhi e gazet mar The Standard, ne nitiere wach moro ma bende nomi pek e ite mano mogik. Ka in jatij nyakwar Mgajwang' kapo nono ni in civil servant kata mana jatich mano mar piny owacho, to pok iwacho kwan mag mwandu ma intiere godo, par ni ok dhi bed ka imiyi omenda. Ma en chik ma bende naneno kanyo ka oketi. Iwacho ni no pay for public servants who don't declare wealth. Mano en kaluwore kod mibadhi ma bende osebedo e apise mago mag piny owacho. Ahinya ahinya iyudo kata mana ka public servant, jatij piny owacho samoro omenda michule king'iyo kata gi mwandu mosechoko e kind thuolo mar higni mosetiyo e apisi bedo mathoth miwuoro Chris. Sharon, ma en chik mane oket e tim nochako tich higa mar 2003 idene ni Public Officer Ethics Act mar 2003. Ok en chik manyien. En chik ma nochako tich higa mar 2003 to en chik ma kokete e tim kaka dwarore maonge siasa to en gino madhi konyo e kedo kod weche mag mibadhi. Waseneno jotije mag piny owacho ng'ato donjo ka randere ka Chris Owino kamae to bang' higa achiel to kata Cleophas ohingo ochwe makro to king'iyo osara mare king'iyo gari moriembo king'iyo kama odakie to ok rom kod osara michule. Koro en chik ma kopo ni okete e tim maber to onyalo konyo piny Kenya e neno ni omenda mag jopiny oti kod e yo makare mar chwalo dongruok ne jopiny to ok rwako pesa mang'eny e ofuku mar ng'ato achiel. Shida en siasa. Iparo ndalo motelo ne yiero mar 2022, jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne owacho ni jotich duto mag sirikal nyaka yang mwandugi kod kama gigole mwandu ma kamano. Mane owacho ni gino biro chakre kode, en odhi yango ne jopiny ni magi mwandu maga nagolo gi kure, naloso gi kuom thuolo marom nade. Mar ariyo nonego bed ni en jalup jatend piny ma e kinde no William Ruto. Kata kamano, kweth mar Ruto ne orwako siasa e wachni, mane giwacho ni mano en achiel kuom chenro mar tam Ruto bedo jatend piny Kenya. Koro kopo ni wanyalo weyo siasa mondo wang'e ni sasa ma jatich odonjo e sirikal, bang' kata higni ka higa achiel ka higa achiel onego bed ni i declare ni higa ni aseloso pesa marom kamae to wuok kama kamae manyalo konyo piny Kenya e kedo kod mibadhi. Koro kik warwak siasa, en paro maber kopo ni ok warwake e siasa. Kapod wan mana e gazet mano ma Daily Nation, ite mogik kanyo bende odiochieng' manyoro nwaneno moko kuom jotije mano mar kaduol mar KPA, Kenya Ports Authority, ma bende nisewo kod mibadhi mano mar tenda mana onego bed ni ichiwo ne jodak kata mana jogo eko modak gi ng'ol mopogore opogore e pacho ka, tenda mar milion 62. Nwaneno ka moko kuom gi nowe gi rambun, moko bende nowe gi omenda ma aching'. Mibadhi kamoro amora. Kata kamano, shida en ni wasebedo ka ichwalo ji e doho. To pok waneno, iyudo na kochwal ji 20, tiyudo ka mondo kes ni rum ba oduoko pesa mane okwal ne jopiny kawo higni. Achiel kuom gigo monego bed ni sirikal keto kaachiel kod migawo mar doho en neno ni buche mag mibadhi otiek e yo mapiyo kendo duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC kaachiel kod duol mochung' ne chwalo buche ma kamago kata nini public prosecution onego bed ni timo nonro maber. Bang' timo nonro moromo, gichwal ne EACC, EACC ochwal jogi e doho, to doho bende okaw thuolo machuok e yalo buche mag mibadhi mar neno ni omenda ma okwal kowuok e agulu mar piny owacho oduok ne jopiny. Molo ni ikwalo omenda mag jopiny to kosechwal buche kamagi e doho to kawo higni mohingo 10. Kane ineno bura mar Anglo Leasing, eka ne orumo higani. Gima osebet kuom higni mohingo 20 gi wiye. Onego bed ni doho keto tenge omenda mar neno ni buche mag mibadhi oyal e yo mapiyo kendo oduok omenda mokwal ne jopiny mondo ochwal weche mag dongruok. Geno marwa ni singo maber nochiw nogai mar doho. Inyalo paro romo mano bedo godo State House gi jatend piny Kenya. Biro bedo ka chwalo okenge ma kamano nikech do nosingnegi ni idhi medgi budget, bende nosingne ni idhi mednegi kwan mag jong'ad bura e pacho ka. Aparo ni mano nyalo konyo nikech waseneno buche mathoth ma koter e doho to bedo aming'a kuom thuolo mar higni 20 bura mar mibadhi nyaka sani. Kik obed singo Sharon, but kata mano gi bende ng'e ni nyaka wang'e ni singo mane omi ni idhi medo gi pesa, idhi medo gi e budget mane, nikech budget masani ne noselos kod od bura. Koro dak pesa onge kama pesa no dhi wuokie kane onge e budget. Mar ariyo, chenro mar loso budget en chenro mar od bura. Koro akia ni jatend piny William Ruto dhi golo pesa ma kamae kure. I hope wanyalo na bedo kod geno ni obiro kwayo od bura mondo oket tenge omenda ma kamano ne migawo mar doho, nikech chenro mar loso budget iloso kod od bura mok piny owacho mamalo. Kapok sa ong'adwa nyakwar Mgajwang' kitaneno kanyo ka sa 1 oseromo. Kapok nyadendi Joyce Oduor odonjo gi twak e chenro mar opiny, wamulane gazet machielo mano ma The Standard. The Standard thor weche bende aneno ka gichiwo mopogore opogore. En mana ni aneno ka mantiere online kata mantiere mbui opogore gi ma wantiere godo ka, nikech mwantiere godo ka to wacho ni what shillings free fall means. Ang'e ni kaka jofwambo wantiere gi gazede mopogore opogore. Koro mantiere online ni to aneno ka wacho ni Ruto's warning shot to restless Mount Kenya leaders. Aparo ni mama nyoro, mama nyoro, ka inyalo ketnwago makawuono. Makawuono thor wach en ni what shillings free fall means. Wang'e nyaka sani omenda mano ma pacho kaendi medo bedo mayom yom kipimo gi mano mar dola nyakwar Mgajwang'. Kidwaro nyiewo dola sani ewi mano mar Kenya shillings en 160. Wach ma bende jolony mag osuru kata mana mag ochumi wacho ni wan kama rach miloyo. Ma en achiel kuom singo mar riwruok mar Kenya Kwanza ne owacho kaka gikawo telo. Achiel kuom gigo ma gidhi keto e tim, ma gidhi miyo mahino achiel ne en kedo kod gope ma piny Kenya nigo. Mar ariyo ne en bero uchumi, to bero uchumi oting'o nyaka miyo siling ma pacho kae teko kata uteku. Kata kamano, kane gikawo telo, achiel kuom chenro mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar miyo siling ma pacho kae teko ne en winjruok mar kelo mauta e kind piny Kenya kod pinje Joarabu ma monong'ere kod G2G oil deal. Ne giwacho ni mae ne dhi miyo piny Kenya nyiewo mo kod siling kar nyiewo mo kowuok e pinje moko kod dola. Mae ne dhi konyo Kenya nang'o? Nikech kopo ne giwacho ni kopo ni Kenya onyiewo mo kod siling, dola dhi bedo mang'eny e pacho kae, to kopo ni dola obedo mang'eny e pacho kae to dhi duoko pressure e wi siling ma pacho kae. Kata kamano, dweche karibu 9 nyaka ne piny owacho mar Kenya donje winjruok kod pinje mag Saudi Arabia e wach mar kelo mauta ka ginyiewo kod siling kar nyiewo kod dola. Siling ma Kenya osebedo ka medo kethre kar bedo motegno. Koro mae achiel kuom gigo miseneno ka jolony weche mag uchumi kaachiel kod riwruok mar Azimio oseyo piny owacho ni giwuondo jo Kenya ni winjruok ma kamano ne dhi konyo e tego siling ma pacho kae, to adiera en ni winjruok ma kamano omedo ketho siling ahinya, nikech e kinde mane idonjo e winjruok mar G2G kata mar nyiewo mauta kitiyo kod siling, siling ma Kenya ne uso siling 128, sani en 160, manyiso ni osekethre ma kipimo kod siling mar Tanzania kod Uganda. Wachore ni siling mar Tanzania kod Uganda osebedo kod teko kipimo kod siling ma pacho kae e bwo dweche 9 mokalo. Koro ma en gima piny owacho nyaka ketie maino. To ok anyal tieko mae kawacho ni magi timore e bwo telo mar Profesa Njuguna Ndung'u. Ndalo mane en gavana mar bengi maduong' ma pacho kae, ema ne siling ma pacho kae okethre moloyo bane ogole e tich ma kamano. Kane en governor mar Central Bank. Kendo ka sani oduoke e migawo mar omenda, siling okethore. Onego bed ni wachako penjo ni to dibed ni Governor Ndung'u e shida kose shida en ang'o? Nikech kane en governor mar Central Bank, siling ma Kenya pesa nochako odok piny tekone. Wasebedo gi jolony e weche mag ochumi ma bende wacho ni gope ma bende piny Kenya osebedo ka kado. Ineno kata mana ka Tuoli bende naseyo duol mano mar IMF. Nikech king'iyo kata mana kwan gowi ma bende piny Kenya dhi bedo ka chulo omedre gi siling bilion 800 gi wiye. Ang'e ni ma en wach ma bende wanyalo bedo ni watwak e kinde ka kinde kata mana gi jolony e weche mag ochumi nikech luoro nitiere ni kata mana kapok ochopo giko mar higani dola nyalo medre nyaka kata mana siling 200. Kinyalo mana paro e higa mar 2019 dola ni nyien mane nengo mar siling 101. Ang'o mosetimore e kinde thuolo mano mar higni 3 kende? Mano e penjo maduong' ma bende ang'e ni ketowa kata mana kama rach nikech bende wang'e ni piny Kenya onge mwandu mathoth mwaoro e pinje maoko mondo wayud dola. Chal ka gima wan iomonwa mwandu. Koro nyiso ni wachulo dola mathoth. Koro kwan mar dola bende onge chirni ma pacho ka. Kok kamano Chris Owino ang'e ni watieko nonro mar gazet. Watieko anena gi weche mosebedo katimore e kaunti ma Nakuru. En ywaruok mane mantiere e kind gavana ma Nakuru gi seneta ma Nakuru. Sani seneta ma Nakuru mano Kihika, mano Madam Tabitha dwaro mar mondo mi odhi choko gavana e kaunti ma Nakuru. Kaluwore gi osiptal mong'ere kaka War Memorial. Wach osebedo lweny e kind Tabitha Karanja kod Susan Kihika e wi osiptal ma kamano. Ka Tadoho bende ne osegolo pache kadwaro ni mondo ochung chenro mar uso osiptal ma kamano ma en mar piny owacho. Governor nikod chenro mare mar keto osiptal ma kamae e lwet ji giwegi e kinde ma Tabitha Karanja kaachiel kod moko kuom jodak ma Nakuru to neno kamae okang' ma seche moko dhi miyogi midhiero e yudo weche mag thieth e kaunti no. Mae mosebedo ka koro Karanja kod moko kuom jodak ma Nakuru dwaro mondo thich oko gavana ma Nakuru Susan Kihika. Kata kamano en ok apar ka en gima duong' ahinya manyalo dhi kelo mondo thich oko Susan Kihika. En mana siasa e kind en nakoso winjruok. Aneno ka jatend piny William Ruto bende en Nakuru. An kod geno ni gibiro bet piny mar mondo gichop e winjruok nikech ok apar ka en gima duong' ahinya manyalo miyo gol gavana e tich. Wach mogik watieko. Wach mara mogik ka watieko en mana e wi weche mag nyowaneno kogai mar Azimio Raila Odinga wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza onego we migepe mag sirikal ochung' kar kendgi kar ng'wano migepe ma kama. Waneno ni od bura wachore ni od bura sani tiyo mana gik ma piny owacho, paro mar chik mowuok e piny owacho ipuodho kata rach kata odhi ataro mar chik ok ipuodhe. Od doho bende waneno ka kweth mar Kenya Kwanza osebedo ka diro weche ne migawo mar doho. Gima wanyalo wacho en ni kaluwore kod katiba migepe 3 mag piny owacho kata bede 3 mag piny owacho ochung' kar kendgi kendo onego bed ni gitiyo kanyakla mar miyo jo Kenya ngima maber kaachiel kod nyayo thuolo mar demokrasia mok onego bed ni piny owacho donjore kod tije mag migepe mochung' kar kendgi. Erokamano ahinya Chris. Nyakwar Mgajwang' par ni kata mana ka wan inyiewo gazed okinyi ma kawuono nitiere weche motenore kod tuke, nitiere weche motenore kod weche mag ohala kanyakla kod weche matimore e pinje maoko. Gazede ariyo gi bende nitiere kod ite maiye, mano The Standard kanyakla kod Daily Nation. Weche mag tuke, wang'e ni tuke mag AFCON pod dhi mbele, ka bende tuke ma kamago igeno ni biro bedo karumo chieng' tarik 11 mano mar dwe mar 2. Akeni Chris Owino siro tim mane? Koso tim nino osegol oko? Dibed ni ne siro Tim mara Tunisia? pod nitie lakini okengo, iluonge ni Ivory Coast. Lakini owuotho ka okengo, kendo wacho nang'o, Olymp. Olymp. Yes. Kata kamano warit ng'eyo anena kaka tuke ma kamago biro bedo. Aneno ka moko bende nosegol e group stages ma bende gintiere. Nyakwar Mgajwang' we akaw yo matin. Mabiro en twak mano ka nyadendi Joyce Oduor dwa ng'iyonwa chal mano mar piny Kenya kotenore kod weche mopogore opogore, weche mag ochumi, weche motenore kod siasa e kind mamoko. Warad kendo ka wanakelo ni chal mar fwambo e chenro mar Mbaka Oromo. Nyinga Sharon Ong'awo. Jichukulie 30 days third party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 star 4 hash na uweke number plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 star 4 hash upate third party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Tich ang'wen, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar Pok Opogore ka osir gi bengi mar Equity. Chake nok yot nikech koro nyaka ne ilos greenhouse, nyaka ne ilos gik inyiew gik technology go iketgi eka koro ichak pur. Koro nodwaro pesa mang'eny. Koro through Equity, bank mar Equity, ne wanyalo secure 1.2 million. Each of us, the few of us manokawo loan no, koro ema wabiro together ma wabiro wayudo lowo ka ma koro watiye sani. Pok Opogore, saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi e Ramogi TV. Ng'at machako ok onego bed ni give up e gimoro amora kata bed ni pesa ema oonge go ya nyaka itim kinda kuom gimitimo mondo mi okelni nyak makiny. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos, mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Hakim Ziyech en jatugo masulwe mar adhula matugo kaka winga kata jaloyo makor achwich ne timno endo mar Super League mong'ere kaka Galatasaray. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi oduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiechone tiel. Omake amaka kama nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha. Hey. Mondo ondisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Tich abich nyaka romo gi jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mano e Ngoma Owake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10:15 nyaka saa 12. Warom. Dakika en 16 tok saa 1 mar okinyi nyaka Ramogi Ajwang' machiegni e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono kama wadwa twak kotudore kod chal mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore e pachoka, mago matimore e paw siasa kaachiel kod mago matimore e wechego mag uchumi kata mag temo gero uchumi ma pacho kae. Mago duto wabro bedo kwa twake achiel kachiel okinyi ma kawuono mar mondo mi wameny ane ni to nyaka sani piny Kenya ochomo kanye. Wadhi kama rach kose jopiny onego meda meda twe okanda kaka pile wacho ni mbele pod pek twe atwe okanda kaluwore ni ponono fungruok bro bedo kabiro to bro biro bang'e. Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kae kod welo ma wabro bedo ka watwak godo achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka. Kata kamano, wendwa mokwongo ema osechopo e studio kae. Antiere kae kod Rachel Omolo. Rachel Omolo en janon weche mag siasa mano to kendo otenore e duond burano mano mar ODM. Machiegni ahinya Rachel Omolo, ichiew nade okinyi ma kawuono? Erokamano Joyce, achiew maber kendo amoso nyikwa Ramogi duto kuonde ma gintie no yawre uru, ruoth opaki. Erokamano. Machiegni ahinya twak mar okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' wendwa mar ariyo abro bedo kod Joseph Owino. Joseph Owino en jalony e weche mag telo. Kata kamano pok ochopo e studio kae, obro bedo koriwore kodwa mana thuolo matin kende e kinde mwadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. In bende kamoro amora minenowa Nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 236 000. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda kokalo e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa ayanga okinyi ma kawuono, dago mar mondo mi wachakane kod kaka riwruok makedo ne ratiro mag jotije e pacho kae mano KOTU. Nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi sirikal omak jotelo ma jomibadhi e pacho ka, ka giwacho ni mibadhi ema mono uchumi ma pacho kae mar mondo mi kik dongre e yo makare. KOTU bende koro dwaro ni sirikal otem ane mar mondo mi oduok piny nengo mar ngima. Magi duto timore e kinde ma okalo chien waneno ka jatend KOTU mano Francis Atwoli ne oyiengore bath jatend piny Kenya. Kata kamano sani koro wuok oko kokwedo weche mag medo jotij mag medo kwan usuru mijuogo jotije pacho kae kaachiel kod nengo mangima ma podi pek. Penjo nyalo bedo ni nyalo bedo ni koro Francis Atwoli oloko tanga. Kata kamano we awinj ane sigana manolosnwa odiochieng' manyoro kod Lydia Okeyo eka wadhi mbele kod twak marwa. E ripot mogol gi riwruok makedo ne ratiro mag jotije e pacho ka KOTU, riwruogno oyango yore mag konyo chiero uchumi ma pacho ka. Ripot ma ibiro chwal ne jatend piny Kenya William Ruto ka gidwaro mondo mi maki jotelo ma jomibadhi kaka yor kedo gi mibadhi ma sani otimo newa e pacho ka. And we didn't want to do the way politicians do. Politicians are good at lamenting, pinpointing fingers without any projection. Today, if the Kwanza government arrested two senior corrupt Kenyans and put in jail, the economy will appreciate. It will create investor confidence in this country, and things will be different. Giywago osuru mamalo masani ing'ado e osach jotije, gino ma giwacho ni osebedo osigo e gok jotije ma pacho ka. Rates go up, everything is going to go up, rents are going to go up, petroleum products are going to go up, basic needs and basic requirements, basic food will go up, and the general public will stand up against the government, and it will cause havoc, chaos in the country, and confusion in the country. Those unemployed majority will go for the halves. Halves are less than 10%. And we will not have a country. When have-nots will face the haves, where will we go, Eric? This is a big problem. Kotu oseyo yomyom mar siling ma pacho ka ma osebedo badho e weche mag ohala ka bende gidwaro mondo mi piny owacho ochung ka hola landa ka oya e pinje maoko. We are asking the governor of the Central Bank of Kenya, together with the Honorable Minister in the Treasury, two of them, to put a stop on depreciation of our shilling. It doesn't reflect the actual economic activities on the ground. Gidwaro mondo mi piny owacho oti kanyakla gi bede migepe mamoko mar bero ngima jokenya ka bende giywago dar mar kembe kawuok e pacho ka kaluwore gi medruok mar osuru. The few employers or investors in our manufacturing area are already reallocating because of the problems we are having. Where are we going to employ our young men and women? E kinde mokalo, jagoro maduong' mar Kotu Francis Atwoli osebedo katiyo machiegni gi piny owacho. Kata kamano, chalo ka gima koro tanga oloko ka riwruogno bende koro riwo duonde gi oganda jokenya mamoko e kwedo pek mar ngima ma koro bembo oganda jokenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Rachel, nyalo bedo ni Francis Atwoli koro oloko tanga pono koro oseneno kaka jotije hinyore to en ema ochung' ne jotije koro wacho ni a we koro awuog oko akwer richo maneno koso ang'o matimore. Erokamano Joyce. Weche ma Kotu Secretary General owacho ok gin weche manyien ahinya nikech wasebedo kata kwawacho gi kae ni ngima sani bei ni malo ahinya kendo jo Kenya hinyre. To seche ma jo Kenya hinyre kata kineno gazet ma kawuono tindiko ni joma nyocha for example nyocha chamo milion kata 5 sani ok gidhi yudo pesa mabup kaka ne gichamo odok piny, to mano kategori mar Atwoli gini. Omiyo en bende koro gini osechako hinye kaka dhano, emomiyo koro wuok oko ni omenda na ka kaka nyocha yudogi dwa dok piny ahinya nikech high taxation. Osuru ma seche ka seche ikelo ne jopiny kata imedo ne jopiny hinyowa waduto, ok hinya mana joma ni piny kende to hinyo sana sana joma nyocha yudo omenda mang'eny. Gin ema koro osuru no hinye gi mogik. Emomiyo koro ng'ato kaka Francis Atwoli koro wuok oko nikech kata en bende koro gini ochopone. Nyocha kochopo ne jomoko to ber nikech ne gi support. Gineno ni ooyo pod wan oko. Lakini sani kong'iyo salary slip mare koduogo to wacho ni ooyo nyocha yudo milion 4 gi gimoro. Sani odok piny nyaka milion 3. Ok anyal dhi mbele kawacho ni adwa support sirikal ni to nyocha gigena madano timo ma kizungu wacho ni disposable income na odok piny, matiende ni kata ngima ma nyocha ohero ni odwa dhi kama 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 nyalo budget no odhi duoko piny nikech osuru mosika itimo nade isiko imedo ne ji ka ji especially joma tiyo. Omiyo ng'ato kaka Francis Atwoli manyotelo motelo ne jomondiki nonego bed ni osechako kwero sirikal chon. Kata talks manyocha wan go ka gin joma onego bed ni nyocha chiwo pachgi ka kwero ni osuru mimedo medo hinyo jopiny. Nikech seche mimedo osuru disposable income dok piny, matiende ni there is no circulation of money within the economy. Pesa mane Recho nyalo dhi godo kata nyiewo otero godo Joyce magawa moro koro ok anyal nikech pesa cha odok piny ahinya. Matiende ni Sirikal ndiyo omedo osuru to gi lwete machielo to hinyre nikech koro dhano ma we tije ong'adre oko nikech osuru ni malo. Recho cha pese odok piny mado timo godo gimoro. Koro in actual sense the ripple effect of high taxation hinyo sirikal to hinyo jopiny bende. Ni osuru made gi collect kendo gin ema giwacho report wacho ni odok piny. Odok piny nang'o? Nikech kembni ok nyal gik ma sirikal dwaro ni gitim. To bende- Dhano bende neno ni ang'o momiyo adhi tich kamae kende pesa matimo nade adhi yudo. Koro nitie joma voluntarily gibe giwe tich nikech gineno ka pesa cha odok piny ahinya. Ka nyaka sani mana kaluwore kod riwruok ma bende ochung' ne kedo ne ratiro mag jotije pacho kae giwacho ni kochakore dwe mar 10 mano higa mar 2022 nyaka mano dwe mar 11 higa mar 2023 nitiere tije 70,000 jogo manitiere formal jobs kata formal employment nowito tijegi kaluwore gi mana gino misewacho ni kembe moko loro koro ok gidwa keto mwandu e pacho kae. Achiel kuom gigo ma bende kotu nyaka sani kata paro ma kotu dwa sumo ne sirikal e pacho kae en mar mondo mi ponono giduok geno ma joket mwandu nyalo bedo godo e piny Kenya. Penjo en ni ponono piny Kenya nyalo duoko geno mar joket mwandu mar mondo mi joket mwandu obi oket mwandu e pacho ka e yo machalo nade. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni restoring and sustaining investor confidence. Onego bed ni time e yo machalo nade mondo kik wane ka jo Kenya moko bende lalo tijegi. Recho. Mokwongo mondo investors kata joma dwa kelo mwandu gi e Kenya kae mondo obed gi that confidence na nyalo tiyo gi Kenya. Waduoke corruption piny ahinya. Nikech iyudo ni ng'ato dwaro kelo mwandu ne Kenya to mona mondo bi abiya no chak process no kende. In itself is more costly than even the investment itself. Iyudo ni ng'ato wacho ni oyo adwaro timo ohala gi Kenya to mondo atudra gi jo sirikal manyalo miya license ka mondo atim go ohala. Bei migona mana mondo awuo gi dhano wadwa kende kapok ayudo gima adwaro. Already pesa mi ng'ato nyisi ni miya mondo ateri ir ng'ama kama kama is very high. Koro gimonego sirikal tim mokwongo kendo mana ahinya kendo en gima isiki wacho ni let us deal with corruption. Gimoro ni kidwaro moso ng'ato ichulo pesa. Kidwaro ni document ni odhi kama kama ichulo pesa. Ang'o ma monowa streamline the process for the investors? Mondo gibe ging'e ni adiera Kenya sani gin joma ok tolerate corruption. Omiyo konyisa ni the investment madhi timo is worth 300 billion to mane ma pesa madhi tiyogo ok nadhi tiyo gi another extra 100 billion. And secondly, gimonego sirikal tim kendo en ni sani kwang'iyo pesa marwa, shilling marwa, it's losing. Kipimo gi dola. Kipimo gi dola. To ok en dola kende, nyaka omenda mamoko ma mamoko pinje kata maoko. mag Uganda gini. Gik ma kuonde moko onego kata wawuoye king'iyo economy marwa gi ma Uganda kata ma Tanzania. Tiyudo ka mano bende sani walose every other day. To ng'eny gik ma kata investors dwaro timo, itimo gi in other currencies, itimo gi mainly in dollars. To koro ka dollar ni ema is this costly, to iyudo ka bech timo ohala koro kendo Kenya ka bet malo ahinya nikech one we trade in Kenya shillings. Wan ok wa trade in dollars in Kenya ka. Omiyo ka gimoro ochopo kae in dollars, mondo i translate gimoro mane en mana thousand, $100, koro sani bobet around 16,500 or thereabout. And kaka projection dhi tiwacho ni kodhi mbele ahinya, to nyalo kata chopo ni $1 to Kenya shilling is 200 shillings. Koro miyo sirikal onego ne ni ere yore mwanyalo restore godo value mar Kenya shilling. Mondo kata joma dwa timo ohala kodwa, gin bende gibi ka ging'eyo ni ooyo, I'm not going to lose. Nikech adhi keto pesa na kama ok dhi duoge. Ok dhi duogo nang'o? Mokwongo corruption ni malo. Mar ariyo, pesa value mar pesa ma piny no bende dok piny ahinya. To iparo ni corruption bende inyalo tie kaluwore ni kotu nyaka sani koro ging'iso sirikal mar mondo mi ka ber to gimake kata ng'at achiel ma jamibadhi ponono nyalo bedo ranyisi ne joma moko ma gi jomibadhi e pacho kae. To wang'e ni nyaka sani mibadhi to timo newa e pacho ka adiera adiera to thothgi waneno ma ka luoro kata jotelo moko. Bende iparo ni meko no inyalo tim adiera gi sirikal masani Recho? Onge gima monowa copy kata from kawo kuonde pinje mamoko kaka Korea. Mane koyudi ni in involved in corruption ting'ado lweti. Kenya ka ang'o mamonowa kawo niya kaka mana kaka ne Francis Atwoli wacho, joma wayudo gi mibadhi gi, ang'o mamonowa kawo some very punitive measures on them? Ni in oyudi gi mibadhi kiwango machal kama, koyudigo from this range to this range, in mae e kaka wadhi deal kodi. To ng'ama nigi kama kama mae kaka wadhi deal kodi. Tiyudo niya, Kenya kae en ni kok in corrupt to bende ok nyal ng'eyi ng'enyne. Iyudo ka jo sirikal giyudre ni gin ema gimire tijegi gin giwegi nang'o mondo ka ang' ichopo e judiciary kacha to in gi joma Kenya wacho ni godfathers, joma bo miyi ang'o, miyi support mondo kik kata mibadhi momaki cha otimne nadi odhi. In fact Kenya they sanitize mibadhi momiyo koro ng'eny jotendwa duto ibo yudo ni chilo mar mibadhi omienogi chakre ng'ama duong' nyaka kata ng'ama tin manie ei sirikal. To ka sirikal especially jatend piny ok nyal wuok oko, ang'e ni mano to gima no campaign go kendo ne onge dhogi at all at all ni we are going to deal with corruption. But en gima sani hinyowa waduto kaka jo Kenya. Omiyo onego wuog motegno kendo gi make sure ni they support the judiciary on this process ma ng'ama mibadhi omako ok wane kaka itugo godo kaka itugo godo ni ka kes osedhi mbele tiyudo yo midonjo go e sirikal asto in ibedo acquitted of the charges. Onego bed ni the due process is followed. Giwe judiciary be as independent as it can be mondo gi deal gi issues ma corruption. Otherwise kwa dhi mbele kaka wadhi ni kata tenders ma sirikal chiwo madongo dongo iyudo kichiwo e ng'eruok ni oh, ma jaod mbunge moro kata jaod seneta moro we wamiye ndara ni en ema mondo olosnwa. Gik ma kamago ema medo timo ang'o? Ema medo kelo mibadhi mang'eny e Kenya ka. To seche ma gitimo kamano, biyudo niya, the efficiency or the effectiveness of even the project that they were awarded to do bet ni ok ber ahinya nikech onge kaka ibo nyiso ng'ama osiepni ni bwana ndara cha ok ni loso kaka onego timre nade, ok onego bedi to pesa molosgo ndara cha ibende you are a beneficiary. Koro miyo mibadhi kwadwaro to wanyalo tieko. Wanyalo tieko in the sense ni wamiyo judiciary independence margi mondo gideal gi joma oyud ka corrupt in the manner that they deserve. To penjo bende nyalo bedo ni bende judiciary ma pacho kae biro bedo independent adiera kaluwore ni waseneno ka jatend piny Kenya William Ruto noromo kod jotend doho e pacho kae kaachiel kod od bura bende iwacho ni koro ponono nyalo bedo nomako gi mafwanda. Kata kamano twak ma kamano bende wabiro bedo kwadhiye. Wach machielo ma bende kotu ne dwaro mar mondo mi sirikal ong'i en mar mondo mi gine kaka ginyalo lalore kod jokanyo mamoko mar mondo mi ponono ochier uchumi ma pacho kae bende ombek ngima ma sani pek ne jokenya. Ponono gin sectors kaka mage minyalo luonge jokanyo tiketogi piny tinyisogi ni kata ipenjogi ni koro watim nang'o mondo jokenya kik med winjo pek ma giyudo sani Rachel. Ing'eyo mondo sirikal oyud pesa sana sana gima timre en ni omednwa osuru sana. To mondo sirikal oyud pesa nikech pesa ma sirikal yudo to giyudo through osuru en ni they should diversify gi spread joma chulo osuru mondo obed mang'eny. Ok ni joma tis machulo osuru ka ema are being overburdened. To gidhi timo nang'o mondo gi make sure niya apart from ji 10 manyochulo cha koro wamede ji 10 moko. We need to focus on manufacturing. We need to focus on agriculture. Kuonde ma wang'e niya bo miyo ji tije mang'eny moloyo mindike e ofis sirikal. Omiyo sirikal onego ne ni ere yo mwanyalo improve godo yore mag yuto through agriculture. Ere kaka achiel kuom gima nwasewacho about investment, investors confidence. Ere kaka wanyalo kelo kembe ma makelonwa manufacturing hubs here or plants here ma wanyalo yudo thuolo ma jowa bende yudo godo tich. Seche ma jowa oyudo tich to matiende niya wadhi choko osuru mang'eny kuom joma ondik ka. To seche ma kambi gi bende olos Kenya ka, matiende niya raw material ka bende wadhi yudo ka. Koro the multiplier effect mar tich achiel ng'eny manyalo konyo sirikal moloyo ka focus margi en mana overburdening joma already are burdened. Omiyo sirikal onego ne matut ni ooyo ere yo mwanyalo chiwo godo tije, mwanyalo chiero godo tije Kenya ka mopogre gi gik ma giwacho kata affordable housing because that is not sustainable. Let us call a spade a spade. Onge kaka kisegero odni kendo ne giwacho maber ni ng'a ogero ot, for example, ma kae ok dhi gero ot mani South B or something like that. Koro gin ka tijegi gi oserumo within a year or two, then what next? They become unemployed again. Koro onge kendo kaka sirikal konyre. To even kata ka giyudo tijego eko, onge kaka sirikal dhi tax ng'ama odhi ting'o kidi katere site. Matiende ni yes, job to gin godo, but how is that also helping the government? Onge kaka ginyalo yudo godo osuru. Koro yore ma sirikal nyalo ng'iyo matut en mana ni how do we widen manufacturing sector in this country? Kendo ere kaka wanyalo bet jogo matimo more of export than more of import? Nikech ang'o? Seche man wan wabet mana ni wan joma ikelo negi akela to gi absorb, ikelo negi akela to gi absorb. Emomiyo dola dhi malo. To seche ma dola dhi malo, again, wan kende mwatimre nade? Wahinyre nikech onge gigewa mikelo gi Kenya shilling. And most importantly, king'iyo one factor of production, gima watiyogo ahinya ahinya en fuel e Kenya ka. As much as ok dwa ni ji owuoye, to adiera makende ni as long as the cost of fuel pump is as high kaka en sani no, to gik moko duto dhi mana bet ma Ngima pod dhi medo bedo dhi medo mapek. Bet nikech mondo sabun sukari chande olosi, idwaro fuel mondo generator run, mondo iwuogi okaw sukari no mondo okel e shelf, pod transportation nitie kacha. Haya. Fuel matiende ni sirikal onego ne ni cost of production, as much as yes, wadwaro ni agricultural sector dhi mbele, wadwaro ni manufactural sector dhi mbele, to ere kaka wa lower the cost of production mondo jopiny oyud ang'o, oyud nengo e bei ma maber. Aneno ka joneno magwa moko bende osechako chwalo ote mopogore opogore, ahinya ahinya kotudore koda twak ma bende watwake gi sani okinyi ma kawuono. Ote ma kamago adwa nasomgi achiel kachiel. In bende nyakwara Ramogi Ojwang' inyalo konya somogi e wang' jowi mari kanyo. Ote mokwongo en ote mar Alf Kosuda. Alf Kosuda wacho ni corruption ok nyal duok piny nikech jatelo kata jatelo ema corrupt mokwongo. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Ote machielo, Wilberforce Otieno wacho kae ni awinjo chenro ka an e boma ka. Oyawre Joy. Mosna my senior Rachel Omolo. Ong'isa kae ni penjna senior weche ariyo kende. Mokwongo, openjo kae ni COTU osewuok ayanga kendo kwero sirikal e weche ngima matek. Gin kaka ODM, oketo kanyo in bracket opposition, gin kod mpango mane e wechegi? Mano penjo mokwongo ma Wilberforce openji kanyo Recho. Mar ariyo, odhi mbele to penjo kama, ere kaka mibadhi inyalo tieki ka joma nie leadership led by the president, mano wacho kanyo ni Weston Hotel issues ema mibadhi sipwap. What strategies ma opposition leadership ni godo? Mago penjo ma bende Wilberforce onyisa na penja ne Recho ka Recho biro bedo ka duoko gi achiel kachiel. Ote mogik mar Catherine Maggs. Catherine Maggs penjo kanyo ni jotelo ok oluoro chik. Corruption ok nyal rumo e Kenya ka. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi ma kawuono kokalo e Facebook kacha kama wantiere live okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ojwang' kal Recho pok oduoko penjo ma kamago. Anyisi ni abiro bedo kod welo ariyo e studio ka okinyi ma kawuono. Wendo mar ariyo, Joseph Owino, jalony e weche mag telo, osedonjo e studio ka achiel kachiel. Oyawore Joseph, okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew maber, Joyce, and ago erokamano kuom rwaka e Ramogi kawuono. Aya, pok yudo kwa dhi mbele ahinya gi twak marwa. Kata kamano twak mokwongo ma bende ne wachako godo, ma bende dagomb mar mondo mi awinje pachi ka Recho pok oduoko duoko. Kata moko kuom penjo ma bende openje kanyo kod joneno. Riwruok mar COTU nyaka sani koro owuok oko ka kwero sirikal kotudore kod medo usuru ahinya ahinya mijuogo jotije e pacho kae, kaachiel kod mbeko ngima mar ngima ma sani podi pek ahinya kendo obembo jo Kenya. To wang'eyo ni kinde mokalo chien jagoro maduong' mar COTU Francis Atwoli nosebedo kotiyo machiegni kod piny owacho. Sani koro owuok oko kokwero piny owacho ponono gigo mwanyalo luongo kanyo ni richo. Nyalo bedo ni koro owuok oko mar mondo mi oked ne ratiro jopiny kendo koro loko tanga, ok odwa yiengore korka sirikal. Koso inene na? Mokwongo Joyce, riwruok mar COTU motiyo ne jopiny, jotije piny nigi thuolo mar konyo tetea ne jotije mag piny. Mano kuom bedo ni gitiyo gi sirikal ok owacho ni ok giweyo mandate margi gi dho ngere, mandate margi mar konyo jopiny e weche mag ng'iyo ratich jopiny kata konyo sirikal e weche mag policies kaka sirikal nyalo konyo bero ngima jopiny. Mano en tich mar KOTU kendo ka jatelo ma KOTU Atwoli owuok oko, otimo ma tije maber kotimo. Mano mokwongo. Mar ariyo, owacho ni taxation, KOTU wacho ni taxation ni malo. En adier ni taxation e piny masani odhi malo nikech of gik moko adek. Mokwongo wang'iyo ni wach mar affordable housing ma winjo ka ji wuoye. Mar ariyo wawacho wach mar NSSF. Mar adek wawacho wach mar the new social health insurance fund. King'iyo kata wuok gik moko ariyo mokwongo, wach mar NSSF momiyo taxation odhi malo. Iyudo ni ka ji owe tije kata oweyo timo biashara magi ma ji odonjo king'iyo kuom ngima masani, joma ochopo higni 60 gi wiye, iyudo ka sirikal oketo ne gimoro ni cash transfer inua jamii ma jodongo kawo e gweng' chande. Pesa no igolo e exchequer ma en osuru mwagolo kuomi to wagolo kuomwa. Nyiso ni jogi nokoikore chon mar loko ang'o mar dhi e thuolo mar retirement. En chik kendo jukumu mar jo Kenya moro amora mondo ging'e ni chieng' ma poth gitieko tich to ngima gi obed maber. Ok en jukumu mar sirikal. Wa prepare ourselves ni kwa retire wabiro chako wabiro timo nade kamano. Koro omiyo mondo wachor pesa mar NSSF mondo mi obed gima ma kata kiretire godo to en pesa ma bet ber ber nyaka ne gino dhi To koro penjo biro bedo ni ang'e ni jogo moseretire kinde mang'eny gisebedo ka giywak ni yudo NSSF no bende ok yot. Ponono bende ibiro bed kiketo chenro makare ma ng'ato koseretire to ok ni obandho pesa. Ochalo ng'ama bandho gowi to mano pesa ne. Mano emomiyo awacho ni king'iyo the structure gi policies mosebedo reformed e NSSF, ibiro ka olok kaka NSSF tiyo kendo chon kabisa niyudo ni kata NSSF ne timo kata investment kendgi owuon. To tinde iyudo ka oket ni pesa no oket e ng'ama iluongo ni custody bank moro nono to kendo kichako ing'iyo NSSF kendo ochako oket ng'ato iluongo ni fund manager ng'ama timo investment mar pesa no kendo. Koro ka magi professionals moket mondo mi okony kaka pesa ni nyalo dongore moloyo kaka entie sani no. Mar ariyo kwadhi e wach mar NSS, NHIF momiyo osuru odhi malo, wayudo ni kinde mokalo ji ok yudga thieth malong'o koyudore gi migao mar NHIF. Mokwongo nikech en mokwongo wacho ni cost mar thieth nodhi malo. To king'iyo gi dho joma timo gimiluongo ni actuary wacho ni at least cost mar thieth e Kenya mangima increase ga gi 3% annually. Koro ere kaka wadwa duogo cost no piny or wadwa maintain ni joma nitie jo oganda ma ok nyal yudo thieth yudo thieth mar sirikal kata gi mar kambi momigi nyalo yudo thieth e yo mayot jo jua kali gi joma ok ondiki. Koro ne chuno nyaka mi walos ang'owa nyaka lok NHIF kaka notiyo chon. Ma awacho ne jo Kenya mondo mi oriti ong'i ane to gimo fund moket manyien ere kaka odhi tiyo kapok ogo koko. Mondo mi gigi obed sustained ok nyaka wagol pesa nyaka bed kuom tax. To koro tax migolo gi nyaka hinya ahinya jogo miyudo omenda dwe ka dwe koso onego bed ni itime e yo machalo nade? Nikech adier adiera kwang'iyo jogo ma ondiki e tich machamo osara dwe ka dwe ema osuru gi bembo ahinya moloyo kata jo biashara mamoko kuom gi yudo kata milionde to gin koro ponono sirikal onge lai makare manyalo juogo gi godo. Awacho ni mondo mi chieng' wacho no Joyce en adier iwacho ni joma tiyo ema pesa gi ong'ad mang'eny. To kwang'iyo maber ahinya en jukumu awacho ni en jukumu mar ng'ato nikech ni ngimani e mwanduni. Ngimani e mwanduni. Ne jomoko ondiki en jukumu margi mar ng'iyo ni NSSF no be NHIF no be ginya donje mondo gimbe gikete pesa gi matis mondo mi omigi ang'owa mondo mi omigi yo mar thieth. En jukumu mar ng'ato ka ng'ato moloyo mokwongo bedo jukumu mar sirikal. To mar ariyo kwang'iyo jotich mar sirikal, ndalo mane jo jatend piny campaign nowacho ni odwa kelo odwa make sure ni mondo walos kaka health tiyo. To gigi eki itimo gi sirikal yudo pesa e yore adek kwa. Mokwongo yo tax. Nyaka tax. Koko tax nyaka odhi okwa gowi. Kok okwa gowi to onyalo yudo kony from donors. To mondo mi fulfill mandates mage mag sirikal. Chuno achuna ni nyaka sirikal yud pesa no kuomwa joma tiyo. Mano e the structure mwaseloso mantiere. Ma koro joma tiyo dhi meda ameda hinyore. Onge ringo. In the moment maneno ni jogo hinyore, then wa lose the big picture. In essence, wa lose the big picture. Ni ere benefits ma gini konyogo in the long term. Mano ema nyaka ng'iyo. Nikech sama ok wachulo pesa moromo kaka joma tiyo, Ka baba tuo kata ka jonyuol tuo kata wede moko tuo man dala mok ti ma jodongo wan ma wan watiyo ni wan ma pod wabodok back to ng'e ni jogo ithiedho nang'o. And asewacho maber ni cost mar thieth dhi malo higa ka higa. Koro ere kaka wada support joma ok ti ma wan go ma be gin wedewa mondo mi oyud konyruok. Koro mano momiyo anyalo wacho ni jopiny ni on increase mar tax on NSSF, NHI, mar social insurance fund gi mar affordable housing en gima konyo jopiny mang'eny moloyo kaka wanene ni en mzigo kuomwa. To kopo ni chandruok oyudowa to wabedo gi mzigo mang'eny moloyo kata pesa mwachulo. Koro mano e kaka anyalo wacho on that end. Mondo mi achako duoko question mar mondo mi wach ni wa stabilize the economy nanjo ki wacho wach machak mano. Kaluwore ni nitiere paro mopogore opogore ang'wen mar riwruok mar COTU nosumo ne sirikal mar mondo mi sirikal oti godo mar mondo mi uchumi ma pacho kae olokre kata odhi maber. Mokwongo en keto geno mar mondo mi jo ket mwandu obed kod geno ni ka giketo mwandu e pacho kae to biro dhi e yo makare. Machielo en tieko weche mag mibadhi magiwacho notimo newa ahinya ahinya to sirikal e pacho kae nyayo weche mag timo nonro kaachiel kod lalruok kod jokanyo kata stakeholders e sectors mopogore opogore. Mokwongo e piny mangima economy e piny mangima rach. Kwang'iyo pinje mogerore kaka piny mar Amerka, wayudo ni piny mar Amerka matiyo gi dola, ka Amerka watiyo gi dola in mostly trade. In the past from 20 in the past few years, about higni 3, ose increase interest rate margi malo on saving nyadi 11. Manyiso ni koro joma ne timo keno e pinje mawango kaka frontier markets ma kaka emerging markets kaka Kenya owuon, iyudo ka joma nokano pesa ka ndalo ma piny man Amerka interest piny chande koro dok timo ang'o, timo investment kocha mondo mi giyud ang'o, giyud short term interest rate on bonds ma piny ma federal government bank ma Amerka chiwo. Mano miyo ni nyiso ni ka pesa ma dola wuok e Kenya kuonde Kenya kaka nyaka pesa wan timo nade hinyre. Namba 2, kapok wabedo ka jopiny pok oblame sirikal weg kembe gi weg jotije matimo sirikal kane chako tich nowacho ni wan gi pillars 6 sani. Mokwongo ne gin 13. Apar ndalo mane watimo manifesto launch nantie kar ka kodi. Iyudo ka sani watimo wa focus gik moko 6 tabo kawo 4 mokwongo mabo miyo manyalo konyowa mondo wa rejuvenate economy. Wang'e ni economy dhi tiyo nade. Mokwongo wang'eyo ni king'iyo statistics ma jo Kenya Bureau of Statistics wacho ni joma ok ti mondiki e ofise kaka wan kama ng'eny moloyo joma ondiki. Jogo nitie e sector miluongo ni MSC, media, micro, small and medium enterprises sector. Gin e joma ng'eny moloyo to gin e joma be wacho ni gin e joma loso kata milionde kuom ohala ma gitimo. Mondo mi wayud mokwongo wacho ni mondo mi jogi oyud kony mokwongo, iyudo ka sirikal oseketo mokwongo oketo gin be sani wan gi agents mag KRA mawuotho e duka ni to penji ni to ere kaka nikech niwacho ni waonge structure mar yudo tax kuomgi. Koro wa streamline that mondo wa ang'o the tax To ibo ng'e nade ka ng'ato riambo kata wacho adiera? Nikech ok kwanyisi ni miwa original statement mar Safaricom en gima wanyalo sirikal nyalo authenticate. Kwanyisi ni miwa cash book mari nikech ok inyal timo ohala maduong' kata maloso 500 million to in ikano akana pesa e bwo otanda. Nyaka ibed gi system mag pesa ni kanie. Obed either mobile banking, obed bank, to ok inyal keto pesa no in cash all through. Kok mar ariyo, ibo keto gino in terms of stock. So we just need to monitor gini tiyo nade. Sama ja ohala obedo linked into this platform from KRA mobedo link kendo gi bank mare, sirikal biro yudo thuolo mar ng'eyo ni to kowacho ni igo ohala kama to ok ondiki pesa ma imedo wayudo boyudo ohala kuom jogo. Mar ariyo, sirikal osekawo hatua maduong' mar make sure ni joma nitie e migawo mar MSCs sani wa support gi mar Hustler Fund for example mondo mi omed jogi mijing'o mondo mi ohandgi dhi maber. Mano osedhi kare. Last year dwe mar 11 ineno ka sirikal obedo piny mogolo report gi joma oseyudo pesa ma jogo moko be mondo malo. Mar ariyo wang'eyo ni cooperatives. Joyce, jopiny nyaka bed ni pesa create nade? Pesa bedo created through credit. Banks konyo create pesa through credit. Sama wakungo kaka jodalawa jopiny, Wamedo thuolo ngufu mar, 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 kwe, mar holo kendo kungo. Mano e kaka pesa piny grow, mano e kaka create pesa. Matiende ni koro gigo nyalo konyo e bero uchumi ma Bero pacho uchumi ka. On long term, yeah, king'iyo on long term. Haya, nitiere penjo moko ma bende Wilberforce nopenjo Recho. Ni un kaka opposition utimo nang'o? Ageno ni indiko penjo penjogo piny mana mapiyo piyo. We kapok aduoko wach mar ma janeno wa penjo to aneno kosiepa ma Joseph kizungu wacho ni has evaded some very important aspect of gik monego wachi. Owacho ni achiel kuom gimomiyo ngima ni malo NHIF. Mar ariyo gimomiyo nengo piny ni malo NSSF. Kineno kata the increment manye Kenya Kwanza obiro go from NHIF alone, eh? Nyocha ji ne chulo 500 shillings ji duto. Gin gimede ma giketo capping at 5000 kalure gi kaka yuto mar ng'ato ka ng'ato. To gima lit e gini ni en gima osebedo implemented to pod yedhe to timre nadi? Onge to ji chudo every month. Matiende ni sirikal does not want to be accountable. Ni yes wakawo pes jopiny to pes jopiny ni watiyogo nang'o mondo at least e nengo piny modhi malo ni nengo thieth to mondo timre nadi? Odog piny nikech koro sirikal yudo yuto mang'enyie moloyo. Tadiera makende gik moko ariyo gi to ok omedo nengo ngima kata disposable income mar ng'ato dok piny ahinya. There's something they call pay as you earn. Awe nodhi wacho gimomiyo they just decided to change. Ni koro ng'ato ka ng'ato they came up with a new schedule ni in between this and this as opposed to mwandu osuru manyocha ichulo wadabole wamede mang'eny. Emomiyo jomoko kaka Tuli gini koro ywak sani. Kineno kata because I think it's now at 2.7% of the gross pay mar ng'ato NHIF as opposed to 500 but though capped at 5,000. Kata kamano ang'e ni pod itimo public participation Session. ibo chak ng'ade dwe mar adek kapo nono ni public participation Remember orumo ni ne makare. gitimo jomoko nodhi e court kata gik moko kaka affordable housing gini with no structure ne already gise effect kendo ne wa running to dhane modhi e court kawacho ni oyo gik mutimo gi hinyowa. Omiyo agombo ni kaka ng'ama tiyo gi sirikal machiegni ahinya Joseph mondo okel confidence ne jopiny ni yes gik mwatimogi to hinyou to adiera matin kendo wuoyo about how money multiply, but how does money multiply when you overcharge people? Money multiply ka ikero pesa ni e bank adhi takawe asatiyogo anyiewo gima ne Joseph nigo. That is how money multiplies, eh? Or alternatively when central bank again loans the banks, which is not a very good thing nikech sani kata Kenya ma wantie sani liquidity issue nitiere banks te ma gi depend on central bank. Moko onego bedi onego bedi ni bank achiel achiel ema timre nade ema nyalo dhi kwayo omenda e central bank, but kiyudo ni koro banks duto ringo kocha matiende ni they are having liquidity issue. Why are they having liquidity issue? Pesa mane gimiyo ok giholo jopiny, jopiny are not able to pay back. Ang'o momiyo jopiny ok nyal duoko loan mane omigi? Nikech ngima ni malo to ngima mani malo ni omiyo jomoko wito tijegi, jomoko timre nadi ok yud mapato mane gin go manyalo miyo gi service loan margi. Omiyo agombo ni jopiny mondo ong'e ni nitiere gik ma sirikal pod nyalo timo manyalo miyo ngima odok piny, and we'll continue talking about it, especially subsidizing fuel. Kunyalo timo kamano to bokonyo jopiny. Wilberforce ne penjo gima wanyalo timo kaka jo opposition. Kineno kaka jo Azimio wuoyo, including myself, en ni ngima ni malo to ngima ni malo to nitie certain measures including subsidies mwasewuoye. Ing'e ni when you subsidize fertilizer, nikech ang'e ni Joseph bonyisa ni we subsidize fertilizer, it was very cheap, jowa ne oyudo chiemo mang'eny, bando mang'eny. Tabo nyise niya jowa noyudo bando mang'eny to bende wasenene ka bech mogo odok significantly down minyalo kwan koso bando pod sani 2 packet of kgs are trading at 150. Ang'o momiyo ok wanyal yudo bando even at less than 100 shillings mondo ji duto oyud chiemo? Nikech cost of producing kata ni miyo gi fertilizer ma chiemo dok piny, to cost of producing cham no entirety ema ging'iyo ni ta produce gi pesa marom nadi mondo watere e shelf gi pesa marom nadi after the value addition motimne. To seche ma jo baba gini kwero kata kaka nyi baba owuok, ang'e ni maybe it's part of what we'll discuss. Kowuok oko makwero niya ooyo, jatend piny ok onego bed ni luongo judiciary mondo giwuo godo. Watemo kwero mibadhi, to seche mikwero mibadhi ni itimo marach kata nyathini minyuolo, seche ma in kode to nyathini osiko ka timo gik moko mok ber, tiwacho iwuok oko ting'i ang'e ni nyathini tema nokwalo gwend jirani, tiwuok oko ni ooyo ok abi yieni ni wuoyo marach ewi nyathina, to nyathi to ng'e ni en emokwelo. To nyathi nyisi ni babi winjo kaka ng'ano wuoyo koda, tibi wuok oko tiwacho niya ok abi yieni ni wach ni nyathi nokwelo, kar wacho ni nyathi gimikawono ka in godo to itimo ang'o, iduoki michwade. Seche ma ker obok wuoyo gi judiciary, ok en wach marach nikech they are interdependent. Legislature timo kelo laws, ker mare en implementing, to jogi are custodian of laws. Gineno niya laws mane jo parliament oloso ka be ker luwogi kaka onego bedi. To kineno chik append chik 161 I think of the constitution, no 181 of the constitution ma wuoyo about the judiciary, either 161 or 181 ma wuoyo about the judiciary, tiyudo ka giwacho talking about the independence of the judiciary. Omiyo kaka onego giti ma onge ng'ama onego wuog oko ka kwerogi ni in koro, it's article 160 of the constitution, in koro wuog oko adwa ni ti kama kama kama. Pend chik onyisogi kaka onego bed ni gitiyo kendo they should not be controlled by anyone. Omiyo adwa nyiso Wilberforce ni seche mwakwero ni gima kama ok onego timre, Mano ema ukonyo kedo gi mano mibadhi, giketo ema sirikal wakonyo tesre. kedo gi mibadhi kwawacho ni ooyo, we judiciary obed independent, we judiciary oti kaka onego ti. Ok ni nyise sweet kaka nwaneno ka gidangle sweet ne judiciary ni oh, koro sani wadhi miyou wadhi medou another 25 judges, koro tiju dhi bet mayot. Ooyo, 25 judges mimedogi, first and foremost ng'ama dhi chulo? Haya, aneno ka wachiegni dhi e yueyo moro matin. Nitiere wach midwa medo kapok waketo tenge twak ma kamano, kapok wadhi e yueyo bende? Yeah, Joyce, adwa duoko Recho. gima Recho wacho. Kendo aduoko jopiny kapenjo, adwa wacho weche adek kende mapiyo piyo. Mokwongo wacho wach mar corruption ma en gima duong' kabisa e piny masani. En adier ni corruption nitie e migepe te. To an anya wacho ni corruption, mondo mi wa fight corruption kaka jo Kenya, en one man effort. Wachakore ki wan wuon mondo mi wa fight corruption. Kapok ochopo gi jotelo, wan giwegi, wan manyaka wachak fight mar corruption kendo wuon. Sirikal boketo policies ma watiyo kaka corruption mondo wageng' corruption, to wachakre ki wan wuon. Mar ariyo, e wach mar romo gi jotend piny mag jatend judiciary gi Mano to kik imul kaluwore ni mano e twak mar ariyo mwadwa yueyo. Wakaw yueyo mondi. Yes. Aya, nyakwara Ramogi Ajwang', wakaw yueyo mokwongo mondi e twak marwa mokwongo e chenro mar Upinyo Okinyi ma kawuono. Pod antiere kae kod Rachel Omolo kaachiel kod Joseph Owino. Watwak otudore kod weche mopogore opogore matimore e pacho. Wamodho pi matin, waduogo, kik idhi mabor. Kik ipenja gimoro amora. Arus mara moda timono, ok abi timo ka. Ok bi timre. Bang' winjo mbaka mari miwacho mar Banaras, ing'e ni koro sani Vikram Diwan rango mana wachno. Mano e gima odichgo. Kuom ndalo adi? Wachna. Aparo nitie kumoro masaneno otambani. Ang'o momiyo an awinjo ka gima ang'eyo otambani? Design nyaka gi rangi mare. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, ei, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie gogo. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Ah, owinjore kendo ondisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitarigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manum. Sukar ore, ng'ich bende ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chwenyra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo hidho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni en ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'awo. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny ma jaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar ma ka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang', erokamano kuom medo bedo kodwa okinyi ma kawuono e twak marwa mokwongo kama watwak otudore kod chal mar Kenya. Nyaka sani koro jotelo mopogore opogore osebedo ka wuok oko ka gikwedo romo ma jatend piny Kenya William Ruto yande oromo godo kod telo mano mar doho e pacho kae kaachiel kod jotend od bura e pacho ka. Ka moko kuomgi wacho ni mano ponono nyalo rocho chenro mar doho chung' kende maonge yiengore kumoro amora. Kata kamano, ka jatend piny Kenya William Ruto yande wuoyo ka entiere kaunti ma Nakuru, nopuoyo okang' ma kamano kowacho ni otemo mar riwo bede duto mag sirikal mano bed mano mar executive, judiciary kaachiel kod legislature mar mondo mi oti e twech achiel. Kata kamano, en tiyo e twech achiel kose en mako gi mafwanda? We awinj ane kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso monde. Hawa watu wote wakora na wezi na wafisadi ndio ilisababisha jana tukaketi chini na Chief Justice na viongozi, spika wa bunge, na tumekubaliana kukabiliana na wafisadi wote pamoja na wakora na matapeli na hawa maland grabbers. Na mkutano wa jana ni kwa sababu kama serikali, as the entire three arms of government tumekubaliana ya kwamba ufisadi inarudisha nchi yetu nyuma. Wale viongozi wa mahakama, viongozi wa bunge, sisi viongozi wa serikali, sisi wote tumekubaliana tutaungana, tutashirikiana. Mchango itatoka kwa legislature, mchango itatoka kwa executive, mchango itatoka kwa judiciary, tuhakikishe ya kwamba tunakabiliana na ufisadi. Aya, mano kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso ka entiere kaunti ma Nakuru mano juma mokalo. Kata kamano, nyaka sani koro wacho ok juma mokalo mano mano e chaka jumani. Kata kamano wacho kanyo ni pogruok e bede migepe mag sirikal nyalo pogo oganda jo Kenya. Ang'e ni mano e wach ma bende idwa mulo Joseph. Bende en adiera ni ponono kaka noromo kod judiciary oromo nyaka kod jotend od bura. En temo mar mondo mi giti kanyakla. To en tiyo kanyakla e yo machalo nade? Wang'e ni judiciary onego bed ni chung' kar kende ma ok onego bed ni yiengore kumoro amora. Legislature ma od bura bende onego bed ni kata ka ng'ado bura to ng'ado bura kaluwore kata kalo chike onego bed ni gikalo chike mago mabiro konyo jopiny ok monego bed ni konyo sirikal kaka ponono jatend piny Kenya dwaro. Joyce, abiro kopenjo question no in the gi question mipenjago no in a way ma mondo make it very simple mondo adhi awacho machielo. Mokwongo, romo gi jatelo mar Kenya Ker Ruto gi dho migepe adek mag sirikal en konyo jo Kenya en mondo mi gi make sure ni services ma gidwaro kata delivery mag agency go be tiyo kanyakla mondo mi wakony jo Kenya. En adier ni judiciary bad doho nigi independence mare from article 61, 61 to 167 bosoma iboyudo kaka mondo wach ni gin gi thuolo mar tiyo kendgi kaka doho. King'iyo parliament be gin od bura be nigi thuolo mare mar tiyo kaka od bura. To romo gi kanyakla kik ji ne ni omako gi mafuanda. Awinjo kowacho ni omako gi chal gima omako gi mafuanda. Bobo konyo jo Kenya. Plan mar government ber ka tiyo as one approach. Ok nyal bedo ni sirikal tiyo ni executive tiyo kende kocha to fight. Ere kaka sirikal tiyo kocha mo fight corruption ka judiciary is not involved? Ere kaka wadwa fight corruption ka legislature is not involved? Mondo gimiwa laws. So nyaka wabed nyaka omigi 30 days all migepe go te mondo mi gimiwa policies ma will make sure ni ang'o ma ni gik ma fighting corruption otimore nade gitieko. To ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo romo ma kama waneno mana tok ka ji nosetero buche mopogore opogore e doho machungo chenro mag sirikal ema koro ponono sirikal obedo kod ich wang' to penjore ni ang'o momiyo doho koro chungo chenro magwa. To gin doho tiyo mana tijgi kaluwore ni ka ja Kenya ochwalo bura e doho kacha to gintiere kod ratiro mar winjo ja Kenya ma ok winjo gima sirikal dwaro bende. En adier ni mondo mi sirikal ti maber nyaka winj duond ja Kenya mondo mi nikech services mwatimo go te te gin makonyo jo Kenya. Sama jo Kenya odhi e court moter wach e doho ni for example wach mar affordable housing mane upenjo gi wach mar NH, H, H, Social Health Insurance Fund wacho ni policies Rachel nowacho kaka ni policies ne onge in place. Kata mar affordable housing wacho ni onge policies in place. Mano ber bedo gi oversight and sirikal in as much ni ginya criticize it is objectively mondo jopiny otimo criticize the policies. Mano e kwanya ni gap nitie kar ka to loso gaps go kata waketo policies go kik lose the bigger picture. Policies mane onge lakini the benefits chalo nade. Koro mano e kaka aneno those aspects in as much To bing'e ni ogai mar Azimio Raila Odinga bende ne seyo ni romo ma kamano ponono ok onego bed ni otimore e kar jot mar jatend piny Kenya mano State House ni ponono onego bed ni itere e neutral place to bende ok time mana kod jotend doho nwaneno Martha Koome kantiere kacha kaachiel kod jatend od bura mano Moses Wetangula ponono onego bed ni itime e neutral place ma ponono jogo mantiere e doho kacha ok nyal fail. Bing'e ni kidhi od ng'ato to en ema en gi sei kacha ponono in ionge duonde but kudhi koma neutral inyalo wacho ni kae to kama neutral wanyalo wuoyo ma wachop e winjruok moro makare maonge luoro moro amora. Aparo ni jatend piny Migosi William Ruto en e president mar Kenya. Kama monya rome kodi pod en president mar Kenya. Kata obi ma judiciary obi ma kanye pod en president mar Kenya. Od State House e kama president odak be kama otiye. Mano e ofise. Kik wanene in a way ni odhi intimidate jogo. Jogo biro kacha by right. ni gin jatend migepego. And gibiro kacha by right ni gidha konyo jo Kenya. Wang'i ni agenda mane mane giwuok e meeting no. Niwacho ni oyie migi, Rachel wacho ni ang'o momigi omigi judges, ang'o momigi pesa, ang'o momigi kamano. Nyamburko bo osigni ibiro nyiew negi. Ibiro nyiew negi. King'iyo kaka bad doho mar Kenya tiyo sani mar doho, en adier ni gionge kata mageche. To oketi ni judge ma idhi winjo kes Kisumu. Ndalo moko iwinjo ka ginyiewo kata mana ndege manya konyo mondo gi ang'o. Nikech wadwaro mondo cases mantie e doho watiek gi ang'o orum piyo piyo mondo wayud konyo jo Kenya. Ere kaka konyo jogi mondo obed efficient? Ka sirikal wacho ni sawa, mae ywak ma un godo muwacho kata ni corruption nie Kenya nikech cases ok dhi mbele. Koro ma ng'ama ni godo ema mare iwinjo mokwongo. Kara wamiu thuolo gi judges gi infrastructure ma gi pesa mondo otim ang'o cases go orum mondo watim ang'o wabed gi clean judiciary. Ere gima rach kanyo? Ok en mako doho mafwanda. By default sirikal ber ka konyo doho komiye resources ma doho ma haki ya doho mondo gibed godo. We wawinja ni Recho bende aneno kobuonjo bathi kanyo. Akia ni oyiere kodi koso pogre paro kodi Recho. Ahero kaka Joseph explain ne jopiny mondo otem ka understand. Otemo mondo oket pache e pach Ruto. Ni gima kama emomiyo Ruto ne nyalo bedo ni timo gimoro. Kik wawuond jopiny ahinya nikech bet ni judges kata they are understaffed, judiciary is understaffed. Ok en wach manyien ne jo Kenya. En wach mosebedo kanyo kendo ne en gima ber ni kane Ruto okawo telo, president okawo telo, sorry, to donjo kochako nang'o, gima nokwongo timo was to appoint the judges. Mondo cases ma backlog mane ng'eny go, mondo ng'eny gi otimre nadi odok piny. To dine bed ni president, sorry, Chief Justice ok owuoyo, ok apar ka dine romo ni obetie. Nang'o? Nikech mokwongo, ne gi task the president ni iwacho ni mibadhi nitie. Ang'o ma moni luwo yore mitieko godo mibadhi kata king'eyo ni ng'ato otimo marach? Nitiere yore monego itim ang'o? Onego iluw. Nikech wang'eyo ni the information which you are privy to, ma kata wan seche moko watimre nade? Waonge go. Ang'o ma moni tero wechegi e JSC, Judiciary Service Commission, mondo olugi malong'o kiyudo ni an Koome, an ema mibadhi omiena, to koro iset a tribunal mondo otim ang'o? Mondo ong'i weche ma the allegations ma miwacho. To dine bed ni giling' aling'a kaka nyocha giling' ga. Kiwacho ni ooyo kama kama otimre to ling'. Ineno kata ka jalup ker bende nyocha owuok kawacho ni adhi donjo ne judge motimre mano orule against my rule on my case. To gigi ema nomiyo koro president mar judiciary owuok oko mondo wach ni ooyo miwauru independence marwa, wan ng'eyo tije mwadwa timo. Ka in gi gimoro marach mineno ni ng'ane otimo mar, luwa luwa the due process mondo ikel wachno mondo wabed piny wang'i the merit or the demerit of the case. Omiyo ok wanyal wacho ni ker noluongo jogi e meeting nikech noneno ni mondo jogi obed effective e tijegi, achiel ariyo adek must be done. This should have always been done. In fact, nene gibedo past the parliament ni in this new what is it called, financial year 2023-2024 wadhi medo judges machal kama. Mano ok en gima nwaneno kotimre during the budget process. Omiyo ok onyal wuok oko to wacho ni sani ema nene ber mar medo judges ma waonge kata gi kaka wadhi timo nade, which was not factored in. Omiyo ok ane ka adiera nitiere wach ma Joseph owacho ni ker ne nigi hero mar mondo o strengthen judiciary in how they work. Ni koro wadhi miyogi nyamburko nikech judge moro onego bed gi kes Kisumu to onge kaka onyadhi, pile gidhi ga nade? Dong nitie judges Kisumu, why not just employ enough judges mondo you deploy them to various parts of the country? Omiyo koro kik wabed niya judge moro nigi kes Nairobi ka kendo kinyne mowuok, just employ enough. Employing enough means what? You ensure you factored this in the budget. Nikech seche ma budget biro to all these migepe mag sirikal gitero margi ni higa ni wanyalo dwaro ni wa employ judges kata 100. Ang'o momiyo mano ne onge? Was it factored? Was it there? Is it part of the plan? Niya, gini endi e gik monego bed ni wa achieve this year In this financial year, mae achiel kuomgi. Mano en ler mane onge. Omiyo onge ratiro kata diera e wach ma Joseph owacho. Mano e gima ang'eyo. Mana mapiyo piyo kapok wadhi e wach machielo. Thuolo be naneno ka dhi mapiyo. Kendo iwacho ni kaka owacho ni president nigi ratiro kata mar luongi in mondo idhi e od bura kama odware bura obedi. Mano adiera. To ok nyal bet niya, kasewuocho ni ikosona ekiluonga koro ni bi e oda kae, asichako nyisa gik ming'e nagombo winjo. Isechwanya, as koro iluonga e odi, asinyisa gik ming'e nagombo winjo. Ang'o mamono e bura mane ong'adni? Mondo nwawinji achiel ni kuom jo corrupt judges mane, mane ker wacho en ng'ane gi ng'ane gi ng'ane. Ang'o momiyo wachno nok owuok oko? Mondo wabe wang'e kaka jo Kenya ni rais kara timo maber ni ok oyie gi mibadhi manie judiciary omiyo pinpoint ni judge mang'ane kama oyud gi mibadhi ma kama kata nitie wach momiene ma ok dhi maber. Omiyo mano mar ariyo manyiso ni ne onge adiera e meeting mane gikelo. To most importantly, seche ma baba wacho ni ni iwacho dholuo moro ni omakgi mafuanda, mafuanda. To ineno ka ker kodonjo gima nokwongo timo to weaken parliament. O weaken parliament nang'o? Nikech waduto wang'eyo ni joma noyier gi parties moko gi ne ng'eny moloyo joma noyier e Kenya Kwanza. Mano adiera makende. Omiyo the opposition was even going to be stronger if that stood, which is it is up to now, ni koro wan e jo opposition. Mano ne dhi bet stronger. To timo nang'o? O weaken. And it's the same thing ma koro timo this other arm of government mondo oket gi ni en joma rubber stamp gima odwaro. Nikech sani kata kitero gimoro amora e bunge to o make sure ni gigo dhi kalo nikech ang'o? Nikech gi mobilize or the we people towards their side. Aneno ka wach moro ilo Joseph Owino kae. Chal ni en bende odwa duogi kaluwore kod gigo miwacho. Yes, mapiyo piyo Joyce, mondo watiek wach mar wach bura mar doho ni wacho ni Rachel Okono wacho ni mondo mi wati ang'o miyo wamiyo jogi gigi sani. Ang'o mi gigo bedo request kendo mar ariyo ang'o miyo nok wawinjo ni ere judge ma was corrupt among these things kata issue mane migawo mar doho otero ne jatend king. Wawacho maber ni ka nitie ni pacho wacho ni ka nitie wach moro kata jatend doho Martha Koome wacho ni ka nitie wach moro nitie channel miluwo. Channel nitie constitution. What maybe ne, it's being taken up. To mondo mi wa strengthen that channel mondo mi gigo obed effective. No bura ma resolution no wacho ni jogi te dhi bedo gi a combined policy framework mamiyo nade wabedo gi ang'owa wa achieve the gik koko mantie kanyo. Ma reconciliation ok ochuno ni mana sama isego koko ji nyaka go koko ka ji winjore. To chwanyruok ema kelo winjruok. Koro akawe in positive ni at least gik mane chwanyruok obede no emomiyo wang'owa wayudo that approach. Nyaka bede makosa moro kwa neno ang'owa kwa neno pogruok. Mar adek mondo mi adhi piyo kiyie nadok chien matin. Nitie migepe mag Kenya mang'eny manya konyo jopiny en medo kadok e wach mar uchumi chande wach ma very important mondo mi okonywa e gero medo mwandu e piny ma milambo kata e Kenya mangima. Wan gi migepe mang'eny anya kwano kata adek moko. Wan gi kambi moro ni KIRDI, Kenya Institute of Research, Industrial Research Development Institute manya konyo jo Kenya e timo ang'owa manufacturing part. Wan gi Kenya Institute of Estate KIE, Kenya Estate Institute of Industrial Estate mamiyo loans kitimo ang'owa kida chako any manufacturing kata production moro. Wan gi research institutes makonyowa obed on the agriculture side, obed KALRO, obed sugar, obed everywhere, obed coffee, kila kitu. To migepe jo Kenya mago ok ti kodgi kaka dwarore. Mokwongo maybe nikech lack of information. To en challenge ma kaka sirikal ni mondo wa make sure ni mondo jopiny ong'e ni migepe ni exist gi tich ma giweyo ka jopiny yudo kuomgi ber ma jopiny yudo kuomgi. Mondo mi wang'e ni agriculture marwa kodhi maber, ang'o maber kwa tiyo godo. Extension officers mokele gweng' kama county ere kaka biro tiyo agriculture mondo mi okony jo Kenya. Ken cooperative kaka cooperative wacho ni nyaka inweng' miger ang'owa itimo ohala mondo anyiew mondo eka grow pesa. Mano is true. To wang'iyo the economic system ma wango sani wacho ni pesa odok chien because of three things. We don't have availability of credit, we cannot have enough production. Donge kaso be ka wan gi less disposable income, we cannot purchase enough, ok wanyal yuto monyip makare. Gigo te as a result gin gin result mag inflations and those aspects, the macroeconomics of the micro now, under the macroeconomics ma is global. To jo Kenya nyaka wayud, nyaka wabed very innovative. King'iyo the migawo mar, for example, digital economy, wang'e ni how many jobs have they created so far and how much are they doing. Nitie that data is there manyiso ni watiyo kama. Kendo kichak ng'iyo, sirikal temo matek. King'iyo the diaspora remittance 2023 2023, wayudo ni it has increased by 4%. Nyiso ni pesa medore, ikelo mang'eny. To mago be mejo mondo wa stabilize ang'owa the shillings against the dollar. Aneno ka thuolo marwa dhi ka rumo. Wach ma Yeah. Ama yes, amati. Koro kwa jatend wacho ni wabomiyo jomo wamanyo jomoko piny wa export labor is a global trend. Ok en gima wendo, en a global trend. Wach mar exporting labor no be ema dwa ni walose ka ogai mar Azimio mano Raila Odinga nyaka sani oseyo chenro mar jatend piny Kenya William Ruto mar siko dhi e pinje maoko kowacho nomanyo ne jo Kenya tije, ka bende owacho ni kar dhi e pinje maoko kimanyo ne jo Kenya tije mar mondo mi jo Kenya owuog e pacho ka odhi oti e pinje maoko, ang'o mamone mar mondo mi kik olos thuolo mag tije e pacho kae? Nitiere ripot mane olos no odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Chris Owino. We wawinjane monde. Ogai mar ODM Raila Odinga otero siasa mag machungwa e kaunti ma Kilifi, kama ne omako amen kod jatend piny William Ruto ewi chenro mare mar manyo ne jokenya tije e pinje ma oko. Kata odoko ni Ruto osebedo ka sungo chenro ma kamano kaka yo mar duoko piny nok mar tije e kind rowere e pacho kae, Raila wacho ni ok en tich mar jatend piny mar miyo jokenya tije e pinje ma oko. Kazi ya nje, kila Mkenya ambaye ana uwezo anaweza kwenda kujitafutia, sio kazi ya serikali. Responsibility of the government is to create jobs within the country, not to look for jobs outside the country. Raila neno chenro ma kamano kod wang' mopogore ka opime kod chenro mar dhi loko jokenya wasumbni e pinje ma oko. Hii ni kusema unataka kutuma Wakenya kwa utumwa. Kazi ya nje, kila Mkenya ambaye ana uwezo anaweza kwenda kujitafutia, sio kazi ya serikali. Responsibility of the government is to create jobs within the country, not to look for jobs outside the country. Siasa mag ywaruok e kind bede sirikal bende odhi nyime e kinde ma Raila oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom mako mafwanda tend od bura mamalo. Ne oseyo okang' mar spika mar od bura kaachiel gi senet mar dhi e kar jot maduong' mar jatend piny e kinde ma jatend piny keto koko e paro mar chik ka owacho ni ma en ataro mar katiba. These days we've seen the Speaker of the Senate and the National Assembly going to the State House to stand there witnessing the President signing the bill. This is because the legislature has been captive, have been captured by the executive. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna bende otiyo kod thuolo ma kamano mar chayo piny owacho kuom duoko piny omenda mane onego chwal ne duond bura mar ODM. Kwa sababu yeye anataka kuvilemaza vyama vya kisiasa na taasisi zote na asisi zote za kidemokrasia. Alipeleka mswada bungeni, wakanyoa shilingi milioni 800 kutoka kwa ile bilioni 1.4, zikasalia shilingi milioni 600 peke yake, eti zigawanye kwa vyama 48 ambavyo viliqualify kupata fedha hizo. Sifuna lieko ni ma en chenro mar sirikal mar mbeko duond bura mar ODM e chenro mare mar keto piny owacho e koke. Chris Owino, Ramogi TV. Wach maduong' madwa ni walose kanyo en chenro mar jatend piny dhi e pinje maoko koloso kowacho ni asemanyo thuolo mag tije ne jokenya e pinje maoko, koro jokenya owuog e pacho ka odhi oti e pinje maoko. Gino miwacho ka en ni exporting labor, onego bed ni export labor koso imanyo thuolo mag tije ne rowere e pacho kae, Joseph? Joyce, gima jatend piny timo, migosi William Ruto, en gima konyo jo Kenya mang'eny kaka bo expound. Mokwongo, asayo migosi Raila Odinga kuom neno ni watero jopiny bedo misumbni. An sama adhi ga Kisumu, aneno kaka nitie molasses plant mar migosi Raila Odinga. Dochake gi mare mokwongo, miyo jo Kenya tich kanyo mokwongo. Mondo wang'i jo Kenya tiyo kanyo adi mondo mi kata lead by example. Namba ariyo, awacho ni sama wamanyo tije oko ne jo Kenya, mondo wakony jo Kenya. En gima timore e pinje mamoko mok ma Kenya ka. Thuolo momiwa mondo water jomoko ok en mar Kenya kende. En within the East, pinje ma kaka European Union omiyo the Eastern Africa countries ok en mar Kenya kende as a country. Koro en by quarter. To gino konyowa on issues mar ang'o mar kaka wanyalo duogo dola piny in the immediate term. Mar ariyo kendo awacho ni nawacho ni waseng'eyo ni the dollar remittance mar joma ni oko osebedo increase by 4%. Mano nyiso ni watemo nikech wamanyo at yore te manyalo duogo dola mondo odhi piny mang'eny. Koro gin mar temporary efforts. Jogo ok dhi kanyo dhi dak kanyo forever. To mondo mi omigi thuolo mar tiyo gi environment maber e pinje maoko go, nyaka sirikal donjre. Moko bedo gi jomoko odhi kamoro, jomoko tho kamoro kamoro. En policy ma obedo done by Ministry of Labor, State Department of Labor, Ministry of Foreign Affairs and Diaspora. It's a well structured policy. Ma chieng' moro achiel ukawe ung'i anena mondo ung'i kaka mondo you understand the framework. Ni jogo ok dhi tiyo atiya kaka wasumbni, to they are going there as professionals to support building of those countries. Kenya kaka sirikal tije maduong' kabisa en keto lai maber mondo mi tije obed created. Government don't create jobs, government give environment to conducive environment mondo mi tije obedi. To onego bed ni gi create conducive environment e yo machalo nade mondo konono nikech adier wayudo ka nitiere kata lakteche ma otiegore e yo makare to gionge Kenya ka, giringo gidhi e pinje maoko kaluwore ni ponono lwasi ma kono ber, chudo bende ber, dak mano time pacho kae mondo wan bende Kenya ka kik bed ni joma beyo ema export e pinje maoko. Daktari ok nyal thiedho e kor yamo. Nyaka obed gi osiptal, nyaka obed gi yath, gi tools makonye tiyo. Yudore ni development marwa mar gik migepe kaka mag osiptande ang'o nosebedo ga chien moloyo. To higa ka higa nyithindo to somo kendo yudo tiegruok e migepe mopogore opogore. To kuonde ma ginya tiye ok bed expanded. En jukumu mar joma weg kembe kata sirikal. For example, on issue mag social services, obed jopuonj, obed ang'o, mondo wa expand ang'o capacity on infrastructure development mondo wayud jogi dhi ma jogi nya tiye. Mano pok otimore, mano awacho ni pok otimore. To king'iyo on the past 1 year, inya kwano ni osiptende adi ma sirikande osegero. King'iyo counties gero osiptende. Namba ariyo, most of these functions be ma government timo, obed health, most education ang'o gi, watere ne county. Onego wapenjre mokwongo counties magwa gi to timo ang'o kuom migepe ma omigi mitimo mok ni sirikal maduong'. To counties mekwa kaka ma wantie, be wapenjo governors ni to e mandates ma un godo kata the function mabedo devolved mondo oter e counties, ang'o ma gise achieve moloyo ng'eng'e ni sirikal maduong' ok tim agriculture sector maduong' tim kama. Recho korka kori weche mag exporting labor ma jatend piny pinde kinde ka kinde osewuotho e pinje mang'eny ahinya nyaka nocham muma kaka jatend piny Kenya mar abich. Kinde mang'eny kodhi koduogo to wacho ni aseloso ne jo Kenya thuolo mag tije. Koro en jukumu mar jo Kenya mar wuok e pacho kae dhi e pinje maoko. Kata kamano Raila ma en jatend Azimio ma bende en ja ODM kaka in kwedo wach ma kamano. Ing'e ni en wach malit ka a young person kaka Joseph wacho ni the government export labor mondo giger pinje moko. Ang'o mabodong' ne Kenya? Ka jowa made oger piny ema wasiko kwatero loka kocha mondo oger pinje moko, and you're calling them professional. The first ever agreement mananeno mane Kenya Kwanza otemo timo ahinya ahinya nyocha ne gi export labor to Middle East. Saudi Arabia. Yes, Saudi Arabia in particular. To wang'e duto gi sigana mosebedo kiwachonwa gik matimre gi nyithindwa modhi kuro ni dhi tiyo. Omiyo adwa support gima mwaluoro migosi Raila Amolo Odinga wacho ni nyithindwa itero kucho mondo lokre misumbni. Nikech mane picha mwaneno kendo waneno kata ka jo sirikal wuok madhi go mbaka gi joka kanyiso gi ni oyo kaka utiyo gi jowa ok en tich maber. Omiyo baba has all the right to defend and say ni yo ma sirikal timo godo ni ok en yo maber. Nikech seche mikawo jogi motegno duto itero oko kata mana kidhi e lweny ok inyal kawo jogi motegno te ni itere lweny no. Nikech jogo duto nyalo tho. It is the same thing. Ok unyal kawo jowa motegno duto, youthful people, ni utero mondo odhi okony pinje maoko mondo gigere to Kenya to dong' kamano. But ang'o momiyo sirikal timo kamano? Ema onego wawuoye. Ang'o momiyo sirikal timo ni mondo jowa matindo owuok ka in the name of we are creating jobs loka? Sirikal kaka isewache maber Joseph, is to create an enabling environment for any business to thrive. Ibo neno ni nyaka nyo Kenya Kwanza odonji, how many investors have folded their businesses? Kendo gidhi e neighboring country miwinjo kata ka moluor rais ma Tanzania Suluhu wacho gi dhoge ni kwa jirani hapa kumewaka moto. Omiyo joka wuok kucho kabiro koni nikech kucho ok dagre. Seche ma koni ok dagre ma Unilever oloro chande, oloro their processing plant. Seche ma Eveready oloro chande, even though moko noloro kata kapok udonjo. To seche ma giloro no, ang'o matimre gi joma ne tiyo kanyo? Mage joma you are purportedly saying ni u export. To nyocha gikonyo Kenya kaendi. Omiyo gima sirikal onego ne kendo pod wabonuoyo ni onego u create enabling environment for investors to come. I'm glad ni kotu nyo wuoye en gima wasebedo kowacho niya build or restore investors confidence. Mondo gimidwaro niya odhi otim kucho cha obi jogo nyalo biro kae ma gi put a plant here mondo jowa otimre nadi oti kata e Kenya kae. We can be a hub of so many things and we are known for that as Kenyans. Omiyo ok en gima ber ni wawuok wawacho kaka rowere niya wan gi mor niya rowere wetewa sani odhi tiyo Dubai ni ng'at mane nigi degree osomo maber iwachone ni kok inyal tiyo e mjengo to kara in idhi bed watchman Saudi Arabia. En wich kuot, mago gik moko onego wabede. Kendo Joseph owacho wach more about the health sector. We know health is devolved. To waseneno ka mano e sector ma ywak osebetie ahinya, kata chudo ok osebet maber, kaka kata environment ma gitiye be ok osebedo maber, whether it was in the former regime or even in this one. And little efforts timre mondo jogi oti obed kuonde maber. Waseneno kata Mama Lucy Hospital kaka ji ywak, nyocha waneno ka nyathi moro otho mane musmwal obet e wiye mana Kenyatta Hospital butwa kaendigo. Ang'o momiyo magi timre? Magi timre nikech seche ma in gi jomindiko, to jomindiko gi ok i-treat gi kata maber. They feel ni they are doing you a favor mondo gibed kata kamindiko gi no. Omiyo waneno ka Kenya osiko ni we are exporting professionals, especially nurses, to London or UK or Europe and that, such like thing. To wan Kenya kae, we don't even have enough nurses. Ang'o mamonowa ensure ni the health sector ni we have enough nurses, for example, enough doctors, kapok waterogi e pinje maoko in the name of we are creating Adwa jobs for nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono kaeto awinje pachu mogik ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono thuolo marwa emorumo. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni Atuoli ni wang'eyo ok wang'eyo kite wuoyone bende ok wendo kuomwa. Kotu protect tijegi wach jopiny ne gisebolo piny. Sirikal nosesoyogi e mfuko to koro chal ni mit bilie mane sirikal miyogi odok piny koro nyaka giwuo. Odhi mbele kowacho kanyo ni ng'ama oyieng' ok go koko, ng'ama odenyo ema goyo koko. An kaka mwananchi wa kawaida amor nikech pek mar ngima affect ji duto nyaka friends of the government. Oketo kanyo in quotes. Mbele pod pek, siri en mana rido kanda mondo kik gini bembwa. After all, life must continue. Awinjo twak ka an umoja. Erokamano ahinya. Vicky Victor bende wacho ni gima ng'eyo ni Kenya corruption ok nyal rumo kapod Ruto nie telo. Ka koro president ochayo nyaka court orders, mano wan Kenya kose Uganda? Aya, ka bende wacho kae ni Vicky Victor kawuok Ndhiwa aneno ru piny maler. Bernard Okeyo bende wacho ni an Bernard Okeyo samaki ka an ka an nyora kadem. Ong'isa kae ni gima penjo ni en ni ka usuru ema uywago. Bende un gi geno ni osara inyalo medi ne jotich? Mano penjo mopenjo, mano luwore kod kambi ma ng'ato tiyo. Tinga Tinga bende wacho ni mibadhi ok nyal rumo e piny Kenya ka. Our leaders are the most people with mibadhi e Kenya ka. Wilberforce Otieno bende wacho kae ni Joseph wuondo jopiny, katiba omiyowa separation of powers, executive luongo judiciary for dialogue, kata luongo judiciary for dialogue is corruption and blackmail. Ote mogik, Kevin Odhiambo wacho ni Ruto, Wetangula, JB Muturi, magi jo UDA te. Martha Koome ema nopuodho Ruto kaka president. En adier makende ni romono jogo ne discuss kaka gidwaro hinyo jo Kenya. Jogo joka ng'at achiel. Onge agenda manyalo konyo wan mana ma wacho ka manyalo konyowa mane giwuoye. Wan warito yiero mar higa mar 2027. Mago ma moko kuom paro ma joneno magwa ochwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Joseph, wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono mana mapiyo piyo. Erokamano Joyce. Kaluwore gi penjo ma jogo penjo, mokwongo adwa wacho ni COTU nigi role margi mar kedho ne jopiny kendo kwedo sirikal. Sama gikwedo sirikal, ok onyiso ni gin gi sirikal. Nyiso ni weche mapok odhi ma ginya wacho kuom sirikal matimore kanyo onge. Ka nitie wach mane wuoyo kaka wach mar ngima piny tek gi yuto mar jopiny odok chien, giwuoye. Mano onge richo kanyo kendo kik wane ni nitie pogruok kendo e kind chung' margi jo COTU. Mano tijgi. Namba ariyo, romo mar president gi migepe mopogore opogore mar od bura gi jodoho, awacho jo Kenya kik nene in a way ni wanyayo mibadhi. To en wang'iyo kaka wanyalo kelo bedo machiegni mondo wakony jo Kenya nikech kanyo milose od bura, chike iloso od bura, judiciary e custodian mar od bura to sirikal implement. Ere kaka jogi dhi tiyo kanyakla mok giromo kata gin gi separation of powers. Namba adek, Mana mapiyo piyo. Matieko, wacho ni kembe lor mang'eny nikech ngima tiyo Kenya ka tek. Mokwongo ok wanyal bedo ni wan kembe ma wan godo gin moa oko ma kata tax ok gichulwa nikech tax mang'eny kaka jomoko jo Kenya kembe mobedo e Kenya kaka mwachako kiwegi nitiere. Kendo kapo ni piny tek to gidok ang'o kuonde ma giaye. En jukumu mar jo Kenya mondo wang'i kaka wanyalo create kembe ma mekwa owuon maloso the same services mok ni wa import gimoro amora mondo okonywa. Erokamano ahinya Joseph Owino. Recho, wachni mogik mana mapiyo piyo e bwo nyiriri 30. Erokamano. We achak mana kama Joseph oweyo. Yes, mondo walos kembe nyaka wa ensure ni there is an environment ma kata jo Kenya wegi nyalo loso go kembego. Seche miketo osuru malo kabisa, mano matiende ni kata ng'ama dwa chako yawo kambine ok bi tiyo e yo maber. To Kevin owacho gimoro to wach ni kineno ka the three arms of government kaka ne gibet to I mean I stand guided but naneno kata chair mar COG bende ne nie meeting no. Koro akia ni en to nochung' e which arm of government. Emomiyo someone can easily say ni macha ne en UDA affair nikech I don't know which arm of government COG county what is it called? County government. Yes, county government. En otimo ang'o e bura mar three arms of government? Which position? Or have we created another arm of government? Mar COG and we don't Mana know. mapiyo piyo thuolo Mano marwa ok rumo timre. Recho. Ato katieko to nitie gima timre ma it would be unfair koka wuoye to an ng'ama miyo. En ni waseneno e kinde mokalo ka nyithindwa manyiri inego ahinya. En gima adwa kwayo kendo mana with a lot of humility ni ang'e ni ngima tek kendo tek ateka ahinya to ok ochuno ni iyud ngima bende mayot. Kata mumb Nyasaye mahero ahinya, Nyasaye wachonwa niya ni mana e luchi emibo chieme, ok ni e luch ng'ama chielo. Omiyo nyaka iwuog oko mondo iti, mondo iyud gimoro, kata mana kiuso lodi mondo iti. Omiyo akwayo nyithindwa manyiri ni yieuru mondo uhoru. Ka nitiere kata joma nodhi tedo, mana neno kaka nyako japuonj manoneg nyocha. I think that was in Migori. En gima lit ni dak e ot mok onego idage. Omiyo karach ahinya yie mondo iwuog oko kendo iwach ni nyarawila ma chi Sakwa Bondo ema nowacho ni ka dak tek ahinya to mondo awuogi koka an maiti. Erokamano ahinya Rachel Omolo kaachiel kod in Joseph Owino kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak thuolo marwa morumo. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak mar okinyi ma kawuono. Wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to chenro mabiro en pok opogore kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Kik idhi mabor. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. An Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Kopo ni kata indiko ng'ato to odwa wuok, e miya mi opportunity no, en be otimre nade? En bende oyud kaka onyalo chiemo. mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko, to kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni ni penj laktar. Ah, ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara we blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. Ah. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. I Mohamed Kudus en jatugo ma sulwe mar adhula mawuok e piny Ghana matugo kaka jatugo ma e dier pap kendo maloyo ne tim noendo mar Premier League mong'ere kaka West Ham to kod tim mar piny Ghana. Nyakwar Mojwang'a machiegni, ma en chenro mar pok opogore. Okinyi ma kawuono abiro achiel kachiel kawuok e puodho mano mong'ere kaka Kenyatta Road Hydroponic Farm. Okinyi ma kawuono ang'e ni nyalo bedo ni penjori to Sharon Ong'awo. Idwaro menyonwa kit pok mane e puodho okinyi ma kawuono kaluwore ni iseneno greenhouse mopogore opogore. Ooyo. Okinyi ma kawuono nitiere mbui ma bende oyang gi moko kuom rowere e puodho ma kama. Mbui ma bende osebedo ka konyo jopur mano mar medo yuto magi kowuok kuom pur gi pith. Adhi romo gi achiel kuom rawera ma kamano ma bende osekonyo mano mar loso mbui ma kamano mosebedo ka konyo jopur. Bed koda nyaka giko mar chenro ma kama mar mondo mi wapuonjre matut machiegni. Nyakwar Mgajwang' gi sani koro adaro poro wach gi achiel kuom rawera ma bende asenyisi ni osebedo ka yango mbui mano mar lony manyasani mano mar konyo jopur e pacho kaendi. Kama ntiere ong'ere kaka Kenyatta Hydroponic Farm e gwenge gieki mag Kiambu. Arwakni machiegni ma en chenro mar pok opogore. Kwachako inyalo machako gi nyingi gi ginero ma bende utimo. An iluonga ni Caleb Ochieng', awuok Kisumu County to koro kae atimo ohala e Kiambu County ka. Koro Caleb en japur to koro watiyo gi lony masani ema koro wan kaka vijende wakete pur mondo wakel pur obed mayot. Caleb, nyakwar Mgojwang' maneno wanyalo penjo ni chenro ma kama nuchako karang'o? Chenro ma kama wachako higni 5 mokalo. En chenro mane bang' kane warado gi Equity to gi tieng' mopogore opogore ne ndalono ne nitie kech. Anya wacho ni ne nitie oro ma ndalono ninyalo neno ka ji ne dhi Northern Kenya ne dhi chiwo chiemo. Koro ndalono ema jok mane koro wabiro go together ne oneno ni ka wanyalo manyo youth mang'eny mano vijende mapod tindo tindo e Kenya ka mwatieg gi e lony manyien ma ginyalo timo go pur, ok wanyal bedo gi shida ma wan go e pinywa mar Kenya ka. Koro ema ne Omanywa yudhe ma mang'eny ma an naneno gino e social media. Chon ne atiyo tich mar puonjo, lakini ka naneno to naneno ka ne an interested gi pur, being that ni ne en lony manyien. Koro kanyo ema ne abedo kodgi. Koro bang' mano ne watimo, ne wadhi e college. Koro college no ema nopuonjwa e tije pur ma opogore gi mwatimo ga ni. Koro bang' mano ema ne wakawo loan, nikech koro chako pur no chake nok yot, nikech koro nyaka ni ilos greenhouse, nyaka ni ilos gik inyiew gik technology go, iketgi, eka koro ichak pur. Koro nodwaro pesa mang'eny. Koro through Equity, bank mar Equity, ne wanyalo secure 1.2 million each of us, the few of us manokawo loan no. Koro ema ne wabet biro together ma wabiro wayudo lowo ka. Koro lobni ne wa lease. Kane wasemanyo wuon go to wamiye pesa. Koro omiyowa lowo ma koro watiye sani. Koro nwagero greenhouses waka mwasebedo ga kwapidho fruity vegetables wagi to wauso gi Nairobi, to moko be nyalo dhi e pinje maoko. Ang'e ni kinde ka kinde ng'ato koneno chenro ni nyalo penjo ni to kara Sharon pok opogore en ga uloso gi wi talanta. Ang'e ni gisebedo ka gineno greenhouse koni gi kocha. Kata kamano Caleb, nitiere mbui ma bende uyango ma bende konyo jopur kanyakla kod jogo eko ma bende timo pith. Inyalo mana loso kotenore kod mbui ma kamano. Teknolojia mwatiyogo ka en lony ma maduong'. En lony ma bang' kane wasea e training, the first year ne wan gi challenges mang'eny, being ni koro nwawuok e kidieny mopogore opogore, nok wan familiar gi pur. Koro ne wayudo challenges ma koro nyaka ne wa address kaka koro joma nyien e pur. Koro mane ma koro number one, ne wadonjo e greenhouses to waneno ni ang'o mwanyalo kelo mamiyo koro kwapuro to wapuro in a way that gik mwapidho gi chiek maber kendo golo mang'eny moingo ng'ama kawaida. Koro kanyo ema nwakelo gimoro iluongo ni automated irrigation. Koro ka ng'ata ng'ata mowinjo greenhouse kaka gitime ga e yo machon cha, iyudo ka greenhouse ni kanyo gigero tank mamalo ma koro giyawo pi manually through gravity, but wan koro watime mopogore. Automated fertigation ni en ni fertigation en miyo gik mwapidho pi gi chiemo. Koro chiemo ni wakete e pi. Kwasekete e pi, koro gima wapidho cha en koro wakete gi gima iluongo ni timer. Timer ni en e dhano matiyo kod matiyonwa, lakini en koro ok wachule mshahara nikech en wanyiewe. Kwasenyiewe mwakete kacha, koro iyudo ni bang' saa ka saa okiro pi ne gik mwapidho. Koro iyudo ka with that, iyudo ka gik mwapidho yudo chiemo moromo. Koro koyudo chiemo moromo, to miyowa harvest maber. Automated fertigation ni okonyowa number one e labor. Dene in gi ng'ato ma sik yawoni pi seche te, bang' saa fulani odhi oyawoni pi. Lakini koro iyudo ka itime koro gi machine. Number two, iyudo ka koro gino yudo chiemo e sama dwarore. Ing'e ni koro machine ber moingo dhano, ochalo robot. Koro program mikete cha kinyise ni saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 ochiw chiemo. Seche go ema ang' nochiw. Opogore gi dhano ma ang' wiye wil, koro machine wiye ok wil. Koro iyudo ka plants mwapidho chiemo e sama kare. Mar adek, iyudo ka koro gino koro kelo tich mayot ne mkulima. Koro ok ochuno ni nyaka ibed kanyo. Koro kata idhi timo tijegi moko, imanyo, i fight gi market kocha, tiyudo ka puothi to dhi mbele. Koro kata ionge machiegni. Koro with that nwaneno ka nokonyo. Apart from that, ne wachako wayawo, wamanyo app mane koro nwaneno ka management kaka ji ne timo record gik moko e buge chon, waneno ka wanyalo tiyo gi lony masani mondo all information manie farm bedo kamoro ma ng'ato nyalo access, to kata ka in gi shida kaka mkulima, inyalo yudo kony mapiyo. Koro kanyo mane wa interact gi jowa ma nie ICT program ma ginyalo losonwa app, ma ne gilosonwa app ma koro watiyogo e manage greenhouse. Koro app ni en gi weche mang'eny e iye ka mokonyowa kaka watayo greenhouse. Koro number one, app no konyowa e record keeping. Koro iyudo ka record chieng' mwapidhe plants, the number of the plants, gimoro amora mwa wakete plants kanyo, obed ni chiemo, obed ni en yath, records gi wan go kate. Koro iyudo ka sa asaya mwadhi harvest, record wan go kanyo. Pesa moro amora mwauso, wan gi record kanyo. Koro a farmer nyalo neno ka oloso pesa kose olal. Koro with that kikete app kacha, okete e yo mayot ma ineno go, ma ok ni koro ielo buge, ichako manyo kata buge okethore. Iyudo ka gino information te in go kanyo, onya konyi e loso decision ma quick ki in case ni ineno ni nitie shida kamoro. To e app achiel achiel ni, kopogore gi record keeping, en gi ginene, en gi section ma in case ni ineno gima funny e greenhouse kanyo, kata ineno gima chalo chalo tuo, kata gima ok ber e puodho, tinyalo goyo picha tipost en e app kanyo. Koro e app kanyo nitie set of agronomist madhi neno gino to miyi instant answer: gima chal kamano en gima kama, inyalo tiyo gi gini kata gini mondo ilose. Koro iyudo farmer ok chiw pesa mang'eny ni odwa dhi manyo ng'ato agronomist kamoro modwa biro ne. Koro iyudo ka process no bedo shortened, cause ka ang' post picha cha kacha, to not only the agronomist, kata farmers ma experience mane app no nyalo nyisogi ni na experience gima chal kama, to kama e kaka natime manotiyo. Koro iyudo ka facts ni kanyo. Ng'ato nyalo penjo ni app no un ema koso? Wan ema wayange, to wachako tiyo kode to wa introduce it to more farmers, ma in fact okonyo farmers mang'eny sani. Sani en e Play Store. Kinde ka kinde ng'ato koloso app nyaka obed gi ber moro ma oyudo wiye. Nyiso matut kotenore kod ber ma samoro yudo e wi app ma kama. Nying app waluongo ni Superfarm. Waluonge ni Superfarm, en e Play Store. Koro Superfarm ni, kaka asewache, okonyowa e record keeping, to okonyowa be ka iyudo shida moro amora to ok ing'eyo ni idhi tackle nade. Koro idhi yudo ka experience farmers ni kanyo mose tackle shida go. Inya yudo data information mar different stages mar pur, to gi different challenges mantie, to gi kaka farmers go osetiyo gi challenges go mo oyudo success. Bende kopogore gi app ma bende nisenyiso nyakwara Mgejwang' nyinge, bende niloso kotenore kod kaka useto pi ma bende dhi e cham ma bende upidho, kata mana kata wach ni vegetable fruits ma bende upidho. Akia pi kisete mano be un mano yango kaka otiyo koso nang'o? Wan mwayange nopuonjwa kaka inyalo keto chiemo e pi to gichamo. Koro the kind of irrigation no, kwasetimo research, waneno ang'o matimore loka, ang'o matimore koni. Koro kanyo mwayudo ideas to watiyo gi local materials ma wan go available e Kenya ka. Te mwayango koro the likes of kaka watiyo gi timer, kaka watimo go drip irrigation kae. Bende pi bende napok inyisowa kama ugole pi, ugolo kanye? Kae pi watiyo gi pi mar kisima. Watiyo gi pi mar kisima, alafu ema koro watiyo go e irrigation. Seche moko ka pi mar kisima no ni piny, wanyalo tiyo gi pi mar city council. Koro nitie kaka wa treat en, aeto bedo easy for farming with. Teknolojia ma bende ubiro godo, nikech kinde ka kinde iwacho ni yor lony manyasani bende ema osebedo ka kelo lokruok. Akia ni ber mane ma bende useyudo kaluwore gi teknolojia kata mana chenro mar yango mbui manyien ma bende uyango? Yango tiegruok ma kama osekonyowa, nikech koro tich bedo mayot. Iyudo ka koro shida ma deno chami pesa mang'eny, isevo pesa no, nikech koro information moro manikia iyude e yo mayot. Namba ariyo, kaka ipenjo ka be wasetiego jomoko, yes, iyudo ka nitie farmers mane tiyo gi old way, jopur mane tiyo gi old way, conventional farming. Koro iyudo ka koro gineno ka warade chiro, gineno ka gikwa beyo, gineno ka wan gi consistence, gibiro to wapuonjogi. Koro kanyo be kendo chak miyowa ohala matin, nikech wapuonjogi, gichulo, aeto gidhi gitimo. kuma gin kuma gintie. Gitimo the same thing mwatimo ka. Koro iyudo ka konyo community to kendo miyo gi tich mayot. Gimoro amora mantiere gi ber, Caleb, nyaka ber gi nyaka bed gi achiedh nade. Ang'e ni isebedo kilero ni nyakwar Mgajwang' manenowa sani ber mopogore opogore ma bende teknolojia ma bende nuyango osebedo ka konyou godo. Achiedh nade bende ok nyal koso. Akia ni gin achiedh nade mage ma bende samoro usebedo kuyudo. Achiedh nade manyalo bedo en koro finance. Koro being that ni wan ing'e ni pachwa ahinya ni e pur. Koro iyudo ka koro app no mondo pod wan gi gik mang'eny mwadwa develop e iye kanyo. Koro iyudo ka pesa mang'eny dwarore kaka onyalo bedo managed nikech en be en kidonjo e tiegruok koro iyudo ka nitie maintenance fee mare. Koro mano ema koro nyalo bedo ni nyalo chandowa matin. Koro wa hope ni wabo yudo partners in future ma wan gi vision ma same ma ka mbele kanyo obedo maber to wadonje e finance, wa finance maber to nyalo konyo ji mang'eny nikech sani ji mang'eny matiyo kode. Wacho ni loso app ma app no bende iseyango ni nitiere Play Store manyiso ni ng'ato ang'ata nyalo donjo kacha to download, obed gi wifi, obed gi iwacho ni mobile data. Akia ni ka gin gise download, un jok moyango app ma kama, ber mane muyudo? For now ok wane ohala mar app. For now nwakelo gimoro ma solve the problem ma wan go. Koro sani we want as many farmers as possible to use it. Eka keto data. Nikech data kanyo, apart from record mar inputs mwakete puodho, wan gi daily activity program ma farmers feed kanyo. Koro iyudo ka kila farmer ka timo gike, few successful farmers mabobedo e the same wall. Ka nitie farmer moro man gi challenge, oneno ni farmer ni en otimo ga ang'o pile pile. Koro iyudo ka information no odhi yudo e app kanyo. Any new farmer manyalo donjo e app no madwa chako farming, oyudo information mar step by step mar crop production. Koro koyudo information kanyo dongo konye. Koro maybe in future ka koro waseketo data moromo, koro wanyalo chieme, but sani pod waketo data e app no. Niwacho ni niloso app ni gi rawere mamoko. Akia ni nuyange gi rawere maromo adi kama? No, nwachake ka wan ji ang'wen. Ne wachake ka wan ji ang'wen ma three of us were farmers and then ne wan gi one developer and the company mare. Koro wanyalo bedo ni wan ji heads ang'wen manochake. Kaka kaneni Caleb in rawera to achiedh nade ma bende thoth rowere nitiere godo kata mana mang'iyowa okinyi ma kawuono en kaluwore kod nok mano mar tich. Akia ni in diwach nang'o kaluwore kod achiedh nade mopogore opogore ma bende useyango mano mar konyo jopur. Gin yore ma bende rowere pacho kaendi nyalo kopo. Gima anyalo wacho ni kata rowere ma pod koka dwaro join schools, kitimo course, tim course ma idhi ndikori kendi. Kata kidwaro manyo tich, tim tich ma yot mondo indikri kendi. Koro iyudo ka tich mwatimogi en tich ma ok digomb mondo ondiki nikech iwacho ni tich onge. Koro ki ibedo ni idwa manyo tich no, tich ni kae e pur ka, kikelo gimoro, anyalo nyiso yore ni think or par gima nyalo kelo solution e gimoro e community mari. Koro mano ema lony konyogo. Gimoro amora manya kelo solution ok dikos chiemo e iye. Ang'e ni nikech chenro mar pok opogore, wan wachako achaka gi app kata mana mbui ma bende konyo godo jopur. Waseno greenhouse mopogore opogore. Yang ni nyikwa Ramogi Ajwang' ni gin kit pur gi pith mane ma bende utimo e gwenge gi mag Kiambu? Greenhouse maka watimo gima iluongo ni hydroponics farming. To koro hydroponics farming en pur kwatiyo gi pi, ok wati gi lo. Gimomiyo ok wati gi lo, lo iyudo ka nigi tuoche kuonde moko, ok awacho ni kuonde te, kuonde moko iyudo ka lo nigi tuoche. Koro kin ka ang' ipidho, kin koro ipitho kaka japur, tiyudo ka koro tuoche kaka ang' oketho ni gimipidho cha. Dong' ineno koketho ni ohala ok idhi yute. Koro wan kaka koro hydroponics farmers, wan jopur ma ok wadwa asara mawuok ni gima wapidho ok otimo maber. Koro mano emomiyo waneno ni kik wati gi lo man gi tuochego. Koro watiyo gi media, gimoro amora manyalo mako roots mek plants. Koro Koro kwatiyo gi media no, chiemo gima wapidho yudo koa e pi. Koro wan pi no ema wakete chiemo, koro kwang' waolo to ochiemo. Koro iyudo ka gima watimo ni be waloso chiemo ma crops dwaro kende. Nikech iyudo ka koro kipidho e lo, tiyudo ka nitie minerals moko ma crop ok tigo. To wan waketo minerals ma crop tiyogo kende. Koro iyudo be ok wakete mang'eny be ok wakete matin, wakete moromo ma crop dwaro. Koro with that kidhi ineno crops mapidho chunygi ng'ich nikech giyudo gimoro amora ma gidwaro. Gima ng'ato deno pidho e lo to samoro lobno onge gino, wan wachiwe ka entie te to wachiwe e sama dwarore. Koro emomiyo ineno ka mekwa bet timo maber to nikech lony. Miwacho ni pi ma bende dhi kata mana e pith ma bende utimo kaendi gin mawuok e kisima to chutho chutho wang'e ni pi kisima otimo pi chumbi. Akia ni iwacho ni pigni utimo nade mar mondo mi alot kata mana alode naneno kata mana iluongo ni nyanya ma bende upidho. Akia ni utimo pigno nade thieth mane ma bende umiyo pi ma kama? Nitie kaka koro wanyalo golo excess salt. Koro mano koro nitie kaka wanyalo golo excess salts, aeto nitie kaka koro wakawo fertilizer to wakete e kidieny madwarore. Koro kwasekete madwarore gi plant to wa dissolve e pi. Koro kodhi to odhi kaka nutrient solution. En pi man gi chiemo. Ema koro watiyo gi lony kaka wakire ei pith, e gik mwapidho. Bende ang'e nyaka sani ang'e ni oganda mopogore opogore samoro nyalo bedo ni penjo ote mopogore opogore kaluwore kod jogo eko madeher yudou. Akia ni yudou e yo machal nade, jok madwa tiegruok, tiegruok uchiwo negi e yo machal nade? Kidhi e mbui mano Instagram, Facebook, waluongore ni Agroponics Enterprise. Koro inyalo gochonwa be e namba mar 0 7 0 5 5 2 5 3 0 0. Bende ng'ato nyalo penjo ni kaka rawera, bende ng'ato samoro wacho ga ni kaka samoro 5 years from now, future plans ma intiere godo, lakini in gi chenro mane e kinde thuolo mabiro? Number one, ka koro puothwa ni kaka koro nwasechake kae ni, osebedo higni 5 maber ka. Wasesomo gik mang'eny ma koro sani an gi knowledge mang'eny e wiya ka kaluwore gi technology to luwore gi farming. Koro sani kae chalo kaka demo farm kama jok manyalo bedo interested gi pur ginya biro gineno gima watimo aeto wapuonjogi. Koro kanyo wapuonjogi kaka watimo to gidhi gitimo e puothegi to gitimo go ohala no. Aeto namba 2, an be koro an gi plans mar koro awuog kae kama jowa nitie ni mondo an be koro adhi e puotha mondo koro achak puotha kama koro abo yarora to kendo abo medo puonjo jok makorwa. Koro kaka sani koro an awuok Kisumu, gini ok ine ka koro watime Kiambu County ka, koro an be atere Kisumu mondo jowa be onee gima watimo ni mondo gimbe gisome kit pur ni, gimbe gigoye ohala kaka ji goyo ohala koni. Wadak e piny ma gi dho ngere wacho ni every day is a learning process. Akia ni un bende uchiwo tiegruok nikech ang'e ni modak e piny ma koro ji dwaro mana skills, ji dwaro ng'eyo tije mag lwedo. Tiegruok bende uchiwo? Aparo ni shida man Kenya kae en iyudo ka ji odhi e skunde mek universities gin gi papers to kendo koro gibiro gibet go ma ot. Kata ka koro gibiro gi koro giwuotho awuotha gima gisomo no ok gichieme. Koro wan kit puonjo ma wapuonjo en wamiyi skills. Ibedo gi knowledge mar timo gimoro. Koro onge chieng' mibo kawo papers go ni itero kamoro. In gima skills cha kosedonjo e wiyi tidhi itimo gima chal kamano tiloso kode pesa. Koro wan wamiyo ji skills. Ok dang' awuondi ni koro kisebiro isomo kuoma to abo timoni graduation moro, an ok abi timoni mano. An kasemiyi gimi rieko misesoyo e wiyi, koro rieko no emidhi itiyogo iloso go pesa. Kaka jogo eko ma bende osebedo ka yango yore ma bende oganda ma pacho ka ni nyalo konyore godo. Mbui ma bende yango konyo jopur kaka ginyalo timo pith to pith wuok e yo makare kendo giyudo yuto mabup. Akia ni kwayo mari ne piny owacho nyalo bedo ang'o okinyi ma kawuono ahinya mar siro rowere ma bende yango chenro mopogore opogore. I'm happy ni jatelo ma wan go sani ok ang'eyo kata koro obo timo kaka owacho no, lakini owacho ni pur e agenda ne maduong'. To kaluwore gi kaka koro ndalo machuok go aneno ka bech fertilizer bet odok piny matin. To agombo mondo med dok eka koro pur obed mayot, wakel chiemo mang'eny. Ma ka serikal nyalo konyowa weche weche gik mwatiyogo e pur obed mayot. Koro iyudo ka koro wanyalo loso chiemo mang'eny mamoko koro dhi oko. Koro iyudo ka mano dhi miyo koro chiemo bedo mayot e Kenya ka, to kendo nyalo ywayonwa pesa mang'eny ka koro watero chiemo oko. To kendo koro nyalo miyo koro ji mang'eny donjo e pur. Caleb bende rowere mopogore opogore ang'e ni neno chenro mano mar pok opogore okinyi ma kawuono. Kaka jal ma bende osebedo katimo chenro ahinya ahinya mag pur kod pith, iwacho ni higni ero osechopo 5. Akia ni en jip mane ma dichiw ne rawera okinyi ma kawuono nikech tinde iwacho ni mwandu nitiere e puodho. Rawera dinyis nang'o okinyi ma kawuono kaluwore gi chenro ma bende utimo? Anyalo nyiso jowere ni pur masani ok chal kaka pur machon maning'isi ni kaw gembe idhi ipurgo matek. Sani watiyo gi rieko, ok wati gi teko. Koro pur masani yot malich. Ka rowere nyalo manyo jomolony kaka wan ni mondo wanyisgi kaka itimo ma gidonj e pur nyalo bedo maber zaidi. Koro an anyalo nyiso rowere ni kik gibed gi paro moro mar ni kidonjo e pur tidonjo gi teko. Sani wadonjo gi rieko to waloso pesa e yo mayot malich. Caleb, kanyalo nyisi ni nyis nyakwar Ojwang' wachni mogik okinyi ma kawuono kaluwore gi kit pok ma bende intiere godo, akendi wach nang'o? Wachna mogik en ni ka wadhi e wach lony, technology, nitie gik mang'eny minyalo tim manyalo solve the situation ma wakale e Afrika wa kae. Koro youth manitie kik waninda ninda, wang'i ang'o shida mane manitie to ang'o mwanyalo loso kaluwore gi lony, to watim research. Koro kanye tijwa bire, kik waninda ninda ni koro tich onge, ni koro wabet abeta ni warito ni chieng' moro kwayudo tich to sawa. Wang'i shida mane mwakale to ere kaka wanya solve, to wakelo lony to waloso go shida no, to kendo tich koro bedo mayot, to kanye ema koro kendo wadhi chieme. Caleb Waguni, erokamano ahinya kuom nyiswa kit pok ma bende timo e gwenge gi eki mag Kiambu. Kok ma nyakwar Ojwang' mane pok ma bende nwamenyo okinyi ma kawuono, pok mano mar yango mbui kata mana lony manyasani ma bende konyo jopur e kit pur ma bende gitimo. Naloso kanyo gi rawera mong'ere kaka Caleb Ochieng', achiel kuom rawere ma bende ntiere kaka oloso app ma bende konyo rawere, ma bende konyo jopur e pacho kaendi e puodhone mong'ere kaka Kenyatta Road Hydroponic Farm mayudore e kaunti mano ma Kiambu. Geno mara ni chenro ma kawuono iyudo godo puonj makoni kod kocha. Namba nosechiwo, mbui miyudo gi bende nosechiwo, bende nosechiwo nyaka nying mano mar mbui margi ma bende yudore e Play Store. Gikanye makelo e giko mar chenro ma kama, warad kendo e chenro maket kod ma chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'aw. Rituru masani. Wangu. Imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out. Pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Mi nshabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities, and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Nyakwar Mgajwang' dakika en 11 tok saa 3 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni, chenro mar mbaka oromo. Kaka pile ing'e ni chenro mar mbaka oromo nitiere kod kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo, mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo. An ka mar mi chal mar fwambo. Ka wanasetieko nyawadwa Cleophas Oluoch dhi bedo ka ikre makare mar mi twak e chenro mar mbaka oromo. Posters bende nwasekeyo, omiyo iseng'eyo ginero ma bende watwakie okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono moko kuom weche ma bende waluni nyakwar Mgajwang' duto mibobedo kiyudo e weche magwa manyien. Mineno ka en tipo mano mar Isaac Mwaura. Isaac Mwaura en jaul wach e lo piny owacho. Omiyo okinyi ma kawuono entiere gi twak moluongo jofwambo. Koro twak ma kamano biro bedo katimore e laro mano mar KICC chakre saa 4:30 mano mar okinyi. Po nono ni twak ma kamano biro bedo kachako, wabiro bedo kwa kiloni achiel kachiel. Wach modhi lose pok oyango. Nyalo bedo chal mar piny Kenya, twak e lo piny owacho nikech Isaac Mwaura en jal maloso e lo piny owacho. Wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo e kar jot mar KICC mano mar luwonwa twak ma kamano. Kopogore gi mano bende kotenore kod weche mago mag thieth, ang'e ni kambi mar AstraZeneca ni jathoro winjo e kinde ma bende midhusi mar corona notimo newa e pacho ka. Kata kamano odiochieng' ma kawuono kambi mano mar AstraZeneca biro bedo ka chiwo test kits mong'ere kaka PSA. Ang'e nyalo bedo kipenjo ni PSA en ang'o? Mago gin tests ma bende ipimo godo pim mago mag kansa mong'ere kaka prostate ma bende jathoro mako joma chuo. Koro gibiro bedo ka gichiwo PSA test kits madirom 5,000. Wach ma kamano gibiro bedo ka gitimo mano e apisi mago mag NCI mantiere buore Nairobi. Wach ma kamano ang'e ni waluwo ni machiegni nyakwar Mgajwang' nyawadwa Judith Omondi jaluwo weche motenore kod thieth. Obiro bedo koluwo wach ma kamano e yo makare. Kopogore gi mano miyo weche motenore kod siasa. Duond bura mar ODM bende pod dhi nyime gi timo kisera mare mano mar ombulu. Odiochieng' ma kawuono duond bura mar ODM pod ogoyo tach e gwenge mago mag kadho wadh Nam Chumbi. Odiochieng' manyoro wang'e ni duond bura mar ODM nantiere e gwenge mag Kilifi. Kawuono gigo tach e gwenge mago mag Kwale ka gitimo kisera margi mano mar ombulu. Chenro ma bende chako sani mano saa 3 mar okinyi biro bedo karumo saa 11 mano ma midhiambo. Wantiere gi jafwambo marwa George Aoko e kaunti ma Mombasa. Obiro bedo maluonwa sero kata mana ODM e kinde ma bende koro gisero jokanyo maggi mar mondo mi oriwre gi duond bura ma kamano. Kopogore gi mano buore Nairobi ka Nyakwar Mgajwang', gavana e kaunti ma Homa Bay. Kwanyalo mana ng'iyo gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga bende okinyi ma kawuono obago romo gi joket mwandu mopogore opogore e magawa moro mantiere buore Nairobi. Romo ma kamano dhi nyime wantiere gi jafwambo marwa Lydia Okeyo maluwonwa romo ma kamano buore Nairobi kaendi achiel kuom magawa ka bende nitiere romo mong'ere kaka Homa Bay International Investment Conference mano ma higani. Giyo joket mwandu mar mondo mi oket mwandu mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay. Ang'eno bende wanyalo bedo ni watudre gi Lydia kwa dhi nyime gi chenro ma kama mondo nyiso matut kotenre kod romo ma kama. Ang'e ni Cleophas Oluoch nyalo loso kode kwa dhi nyime gi twak ma kama. Bende e kaunti ma Mombasa, weche motenre kod doho, ineno kanyo jadolo Paul Mackenzie. Bende achije 39 e kind achije 94 Nyakwar Mgajwang' ma bende itudo kod nek mano mar dhano magalamoro e bungu mano ma Shakahola. Odiochieng' ma kawuono bende ibiro bed ka ichwalogi e nyim doho mano mar nyithindo mong'ere kaka Tononoka e kaunti ma Mombasa. Ka bende achijego kotelnegi kod jadolo Paul Mackenzie, ibiro donjnegi kod ketho mano mar sando malit nyithindo mathoth kendo hinyogi. Moko kuomgi bende notho nyaka. Moko kuom ketho ma bende ibiro donjnegi godo bedo odiochieng' ma kawuono en kaachiel kod rocho ratich nyithindogo mano mar dhi nyime kod sombgi e kind mamoko. Bende wang'e ni ma timore mano bang' jadolo no kaachiel kod achije mamoko 94 kwedo ketho mano mar nek ma bende nodonjnegi godo e doho ma Mombasa. Inyalo paro kanipenjogi to ne gikwedo okang' ma kamano chieng' tich ariyo mano mar jumani. Aoko luono wach makama. Adhine kendo e kaunti ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay nitiere apaya ma bende jatend piny Kenya noyango. Mana apaya matudo Mbita, Magunga, kidhi e gwenge mago mag Sori. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono mano Ali Abich. Obiro bedo kong'iyonwa chenro dongruok mar gedo makama. Ponono ni gedo makama osechako kata ooyo nikech wang'e ni noyange mano higa mokalo. Ka bende gedo mano mar apaya makama nego bed ni muonyo omenda maromo siling bilion 2.9. Igeno ni gedo mano mar apaya matudo Mbita kadhi Magunga nyaka Sori biro muonyo omenda mar siling bilion 2.9 ka bende igeno ni biro bed ka itieke e higa mar 2028. Atikane gi kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya bende nitiere romo odiochieng' ma kawuono ma bende ibiro bed kitimo gi jodito mago mochung' ne weche mag thieth e kaunti nero ma Siaya. Mano kaka inyalo ng'i okenge mar kedo gi malaria e kaunti ma Siaya. Bende ichano tim pok mano mar nets mag suna e kaunti ma Siaya. Nitiere gi jofwambo magwa, gibiro bedo ka giluonwa chal mar wach ma kamano. Adwaro mar mondo mi atiek kanyo nikech sa oseringo, dakika en 17 tok sa 3 mar okinyi. Par ni weche duto ma bende samoro pok amiyi Nyakwar Mgajwang' duto ibiro bedo ka iyudo e weche magwa manyien. Kok kamano Nyakwar Mgajwang', okinyi ma kawuono anyisi ni atayi e chenro kata mana e chal mar fwambo. Nyawadwa Cleophas Oluoch bende aneno kosebedo e bath studio kocha, odwa oikore e yo makoni kod kocha mar kelonwa twak mano e chenro mano mar mbaka oromo. Samoro Cleophas kiwinja kanyo inyalo nyiso Nyakwar Mgajwang' wendi bende osechopo, moko kuomgi aneno ka. Nyisa matut kotenre kod twak mintiere godo e chenro mar mbaka oromo. Aya, agoni erokamano ahinya Sharon Ong'awo. Bende mana sama iloso sani, welo medo mana donjo. Antiere gi welo adek, kaunti ma Nairobi, studio mano ma Nairobi ka. Mano ka wantie gi MCA ma osedonjo e studio ka. Kawuono watwak e weche mag mibadhi e counties. Tiende nang'o? Mano kama gintiere kar kanyo. Aneno MCAs ma oseyuoro e studio kanyo man bathi kanyo Sharon. Mana kaka inyaneno kar kanyo wan gi MCA ma Imbo East. Mano Mheshimiwa Francis Otiato, erokamano ahinya kuom chopo e studio okinyi ma kawuono, kaachiel koda ka MCA ma North Nyakach, mano Tom Nyaoke, erokamano ahinya kuom chopo kar kanyo, kaachiel koda ka MCA ma North Kariobangi, entiere koso Kariobangi North, ang' okona ni mane machako, en Kariobangi North, North koso North Kariobangi, MCA ma North, ma Kariobangi North, mano Joel Munuve, bende osechopo kar ka. Mano wuod Luo, ang' okonwa, sigande wasewinjo e Ramogi TV e kinde mokalo. Kata kamano kawuono wadwa bedo ka warango bende e kaunti ma Kisumu, wadhi bedo kod wendo mano MCA ma Kolwa Central, Calvin Oraro. Erokamano ahinya bende kuom yudo thuolo mar bedo kodwa e studio e kaunti ma Kisumu. Kawuono watwak kendo wadarango ni mibadhi ni ochako ga kanye. Jopiny bende wamiu thuolo mar golo pachu kotene kod gigi duto. Twak machako sani saa 3 osekalo dakika 19. Welo duto osechopo kar ka. Ang'e ni ok ineno kanyo Mheshimiwa Joel Munuve entiere studio kar ka, odonjo mana sani kato bang'e wachako twak ayanga. Sharon, mane twak madhi bedo go kawuono kendo wadhi chwale e counties. Kisumu osekona kacha ni giikore e yo makare, jopiny dhi golo pachgi. Homa Bay dhi golo pachgi. Migori nitiere koko moko mantiere e boda ma bende jo juma luwo. Okona kanyo ni kata kamera okia kodhi ting'o e yo makare nyaka gibed kod obila. Waluwo mano bende ang' wakonu achiel kachiel. E kaunti ma Kisii Crispin Otieno nitiere kar kanyo kendo oikore e yo makare ang' wamiyi wach motegno korka mano. E, matimore e kaunti ma Homa Bay to kata kamano itime Nairobi ka weche mag joket mwandu Sharon bende waluwo Lydia Okeyo ni kanyo ang'e ni ang' wayudo thuolo mag neno pichni go achiel kachiel mag joket mwandu mawuok e pinje mamoko ma bende daketo mwandu maggi e kaunti ma Homa Bay. Nyasi ma bende oyuore kod jotelo e sirkal mamalo kod mago mag kaunti kotelo kod gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga. Mago kod mathoth Sharon, ang'e ni wadhi bedo kod chenro e yo makare. Korka kori niwinjo gigo mane jakom mar EACC Bishop Daktari David Oginde nolose e weche mag mibadhi. Kawuono ang' warangane ka kendo wago mbaka kod MCAs mawuok e counties mopogore opogore. Erokamano ahinya Cleophas Nyakwar Mgajwang' isewinjo mano twak mana nyaka iluw e yo makare. Kokamano, we wakaw yo matin bang'e nyawadwa Cleophas Oluoch donjo gi twak e chenro mar Mbaka Oromo. Rituru masani. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ng'at machako ok onego bed ni give up e gimoro amora kata bed ni pesa ema oonge go ya nyaka itim kinda kuom gimitimo mondo mi okelni nyak makiny. But challenges jo kale kado nitiere mang'eny. Challenges nitie. Mapek be samoro minyalo biro miwach ni to bin jua kali. Kopo ni kata indiko ng'ato to odwa wuok e miya miya opportunity no, en be otimre nade? En bende oyud kaka onyalo chiemo. Koro tij ofis gi mara ne mara ma jua kali ka jua kali ni ber. Yosef En-Nesyri en jatugo ma sulwe mar adhula matugo kaka jaloyo ne tim noendo mar La Liga mong'ere kaka Sevilla to gi tim mar piny Morocco. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Don't joke bwana. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makelo ni luwo benga luwo rumba kaachiel gi ajawa. To koro ka odwa bedo mondisore. An amiel amiela sipea onge ng'ama wacho. Wela thum chandaga. Tumechiwa kanindo. Ramogi Night. Tumoketho wiya makinungo. Tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Kik bayi, winj mit mar thum kendo imiel radar. Gisemona wendo simoringo weya. Kik od belo bayi. Belo namba Number one. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakora moke jwang'o yawre kendo machiegni mantiere kar ka okinyi ma kawuono okinyi ma jaber owacho ni mae thuolo ma wayudo mar twak kendo goyo mbaka kaka joka ng'ato mondo wabed ane kod ng'eyo ni gin gik mage ma chiegni ahinya kod dhood chunywa ma iye mago oting'o weche manyien ma bende muomo kuonde mopogore opogore ka wayudogi kendo kawuono wada twak gi gigo ma bende osebedo kanyo ka item go lweny mare kata mar kedo kode e kindegi duto ka wantiere sirkal mamalo kata sirkal mar county apise madongo gi matindo gino goyo tach ji oluonge nying mopogore opogore nyalo bedo kata ni chilo mar mibadhi nyalo bedo ni mieni in bende nyalo bedo ni intiere kacha kod chilo machalo kamano onyalo bedo gino mantiere apisi maniyudo kanidonjo kata ma in iwuon in ema ichake to nyalo bedo ni in ema ichake adier ne ochakre e kinde mage wadog ane chien onyalo bedo ni en mibadhi ema nomiyo kata ruodhwa Yesu Kristus bende ne ogur kata ne nitiere pesa mane okalo iwacho ni mana ni kuom siling 30 kende ne gichiwo jawar mondo mi ogure ondike muma mano ok wechega kata kamano iwacho ni kichiwo omenda mondo mi otimni gimoro kata iyudo omenda e yo mok ni kare kata idwa ni mondo mi iyud gimoro kaluwore kod tich ma itimo ne ng'ato ma en ataro mar chik gin gik mage mantiere kar ka e piny Kenya chike nitiere kendo nitiere duol ma ochung' ne rango kaka oganda jotelo obidhre jo Kenya bende obidhre ok jotelo kende nikech ka en weche mag mibadhi ochako koda ka in kama intiere kar kacha kidwa ni mondo mi idhi e apis moro to nyaka igol asoya matin mondo mi iyud chenrogo in bende in achiel kuom jogo manyayo wechegi mag mibadhi mano e twak ma watwago kawuono to wadwa range ahinya e rang'inyno mago mag county machiegni e chenro twak en mibadhi e counties nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokew nyaka Chisango tudri kodwa sani nyaka giko mano kama wadhi bedo kata kwatayo chenro ni kod welo man ga e studio kaachiel koda ka in janeno marwa ma wageno kindegi duto tudri kodwa e mbui wa duto te mag Ramogi TV wantiere live Facebook X YouTube yudo kacha Ramogi TV an bende tudri koda e Facebook fan page mara yuda kacha Cleophas Oluoch Cleophas Oluoch SMS line wa bende oyaw en 2 3 6 0 0 machiegni nyakwar Ramogi Jwang' nakoni welo mantie godo e studio mana kaka nasekoni kar kacha ada mana mondo mi arwakgi ayanga mondo mi gimoswa mondi kapok wachako twak ayanga mano kama wantiere mano ka wachako kar ka achiel kachiel gi welo mantie studio ma Nairobi ka adhi chako mana mondo mi amigi thuolo gi duto mondo mi giulrenwa arwakoni machiegni e Ramogi TV okinyi ma kawuono Mheshimiwa Francis Otiato Yes. Thuolo en mari ulre aora ne oganda kendo imose oganda kaachiel koda jogo ma itayo e county ma Siaya. Erokamano ahinya Cleophas. Ne nyikwa Ramogi Ajwang' gi nyinga en Francis Otiato, MCA Imbo East. To ni jo Imbo duto waduokonu erokamano and an gi geno ni ang' wago mbaka maber. Erokamano ahinya. Ageno ni gin bende gintiere kar ka ka gin gi penjo gior ka gin gi kwayo moro amora mane gibed godo kotenore kod telo makare mano kantiere Imbo East kata e Siaya County mangima wadhi bedo ka kodgi achiel kachiel nyaka Ramogi Jwang' chak oro ote mari SMS line ne wasekoni en 2 3 6 0 0 antiere ka bende kod MCA ma North Nyakach Tom Nyaoke Mheshimiwa oyawre kendo machiegni Ramogi TV mosi oganda Oyawre ahinya Cleophas an iluonga ni Reverend Tom Nyaoke MCA ma North Nyakach Ward. Kendo ahero mar kawo thuolo ni mondo agone jo North Nyakach mos ahinya nikech kawuono waiko jaod chairman marwa mar party mar ODM ma North Nyakach odiochieng' ma kawuono. Kiny waiko, kiny wagole kawuono. Akawo thuolo mondo agone gi mos ahinya nikech jo North Nyakach te kiny norom kanyo kiny. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kendo machiegni. Mos ahinya ne jogo duto mawuok e anyuola ma jakom mar ODM mano North Nyakach. Nyasaye mondo oket chuny mama kama okwe. Kama chielo wantiere kod Mheshimiwa Joel Munuve. Akia ni ang' ichak gi ang' ichak achaka mosa mosa oganda kaeto iulri ne oganda to ote ma in go ni jogi ma Kariobangi North. Erokamano Cleophas. An kwanza adwa moso nyikwa Ramogi. To an iluonga ni Joel Munuve. An wuod atol maloso dholuo matin. To amor kawuono nikech irwaka kae. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kod Ramogi Jwang'. Koro ibedo kod ng'eyo ni wendo to koro welo mane studio gin jomage. Kawuono wadaranga ne wechegi mag mibadhi matimore e counties. Ere kaka inyalo tiekgi. E studio mar Kisumu wantiere kod wendo Calvin Oraro. Mheshimiwa MCA ma Kolwa Central. Oyawore kendo machiegni ka iwuok e boma ma Kisumu mose oganda okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas. Aloso ka an Kisumu County e ofiswa ma Kisumu kendo teknolojia omiyo wanyalo loso odiochieng' ma kawuono. Dahero nyiso jo oganda luo maneno Ramogi TV ni wakaw thuolo ni mondo wapuonjre gi freedom mokel ma press oyiene kabila ka kabila mondo obed gi TV station margi mondo giwach wechegi mar puonjruok. Erokamano ahinya. Mano e thuolo madhi bedo godo ka achiel kachiel mana ka wabedo kar kae ka warango chenro gi duto mana kaka bende wasebedo kae ka wayudogi. Nyakwar Ramogi Jwang', twak ma kawuono en twak ma okel kod twak motelo ne chenro ma kawuono ni bende mano okel kanyo kod jakom mar EACC mane olieko ni nitiere chilo mag mibadhi mamako kata mokwako counties mopogore opogore. Gin gik moko manyalo bedo ni ok lose to gitimore. Ka omulgi ka giwuok e counties wa ma Kaluo nyaka e boma ma Nairobi gin gik mantiere kar ka. Jok mage manyayo timbe machalo kama? E mana penjo madhi penjo welo duto mantie godo e studio kinyi ma kawuono ka en adieri ni mibadhi nitiere e counties ma wawuok. Ang'e ni wuok e counties mopogore opogore. Ang'e ni Mheshimiwa Reverend Tom Nyaoke kaachiel koda ka Calvin Oraro mago mawuok e county ma Kisumu. E county ma Siaya Mheshimiwa Francis Otiato, county ma Nairobi Joel Munuve. Uduto un gi paro mopogore opogore kaluwore kaka county ka county bedo ka itayo. Achako gi Mheshimiwa Francis Otiato. Yes. En adieri ni mibadhi nitiere e counties? Yeah, Calvins, mano to adier makende. Cleophas. Yeah, Cleophas. Mibadhi en a problem mosebedo komakowa and ok en kata county kende. Wawacho ne national wide. I Kenya mangima all sectors wagi duto mibadhi ogoye tach at levels mopogore opogore and my problem wasebedo go e Kenya kae emomiyo ineno ka be omiwa Kenyan Constitution 2010 watemo kabisa mar mondo mi wang'e ni to ere kaka dwa deal gi mibadhi nikech en gima osebetie to en gima inrooted so o affect wa both a national even a sectoral department moko mwan go in all angles of the ministries. With that alone ok dang' dawachi ni e Luoland kata e counties mawa are safe. Wasebedo kod issues to en adier makende mibadhi nitiere nyaka e counties. Nyaka e counties gintiere. En gino miyiere godo Tom Nyaoke koso ijabedo gi paro mopogore kochako malo koro idhi nyaka e counties? Cleophas, mano en adier ni mibadhi nitiere. Ok kata mana county kende to chakore mana kaka nyawadwa osewacho nyaka national government kidok piny all sectors wate duto te kamoro amora gini nitiere kamoro kata obed mana e matatu inya yudo ka mibadhi nitiere. Koro weight mar mibadhi ka mibadhi ema koro wadhi temo ane chambua ni to e county level magi mwanyalo neno ni chal kama, national level wanyalo neno ni chal kama, magi machalre together but en gima nitiere. En gima timore e counties. Mheshimiwa Joel Munuve, county ma Nairobi, ma e county mantie gi boma maduong' ahinya e piny Kenya. Nyalo bedo ni Weche ma liekore kata ma jakom mar EACC wacho gin gigo matimore adier mag mibadhi. Adier mar kele ni mibadhi nitie. Kwanza aswa Nairobi ka ong'eny kabisa. To ing'eyo the moment ni Raila Amolo Odinga nodwa okel wach devolution ni, nodwa walos Kenya alafu wa separate mondo kila community o benefit. Lakini wach mar mibadhi ni oketho gini kabisa. Nikech e county wa sani mibadhi opoto. Opoto kabisa. Koro en vice ma onego wa discuss alafu wa condemn kabisa. Nikech it hinders development mar jopiny. Erokamano ahinya. Paro ma kamano bende achwala ne en Calvin Oraro ka entiere county ma Kisumu. Mheshimiwa, Jokolwa Central neno chenro kinyi ma kawuono. Penjo maduong' ma gipenjo ka ywak nitiere ni nitie mibadhi e county. Nikech ma en mana duond jopiny kama gintiere, kama gichiwe paro. Kendo twak ma kamae kwabedo godo, mago mana pachgi ma giwacho ni adieri, gik ma kama nyalo bedo ni timore. Adieri mar wach nyalo bedo ni en mane korka kori. En gino mokwako counties. Koso osedonjo ponono nyaka kata e ward mari ma Kolwa Central. Mibadhi en gima nitiere. Kaka jowete na osiloso kendo giwacho wach mibadhi, mibadhi en gima nitie. Kendo en achiel kuom gino mamiyo counties mang'eny ok dongre. Wanyalo ng'iye e yo malach mondo wane ni mibadhi ni nigi ber koso rach. MCA ma Kariobangi owacho ni devolution nokel to achiel kuom gima devolution okelo en mibadhi e counties. Manyiso ni mibadhi obedo devolved from malo national government to counties. Konchiel ober nikech pesa ma jogo kwalo osegero counties, gigero ute madongo dongo neno maber. To gima rach ni general public ji mang'eny ok ne pesa mar devolution. Koro mibadhi en gima nitie. Aya. Erokamano ahinya. Kendo yo Wayiere waduto kama wantiere twak okinyi ma kawuono an kia kod MCAs ang'wen mochung' ne kuonde mopogore opogore kendo yierruok mantie ka nyakora Ramogi Ajwang' miwinjo kata kanyo kawuok kuom Mheshimiwa Calvin Oraro en ni mibadhi ni en gimoro manitiere rem nyalo bedo ni nikanye MCAs tiju en rango ni governors tiyo nade devolution ni otelne kod governor kaachiel koda ka MCAs kama gintiere e loch mar kor gwenge waduto ka wayiere gi mano rem ni kanye mwaneno ka gigi duto timore kuo mantiere kata kutimo weche mag oversight mag assembly gin gik mage mantiere kar ka ma penjo ma waduto chak ang' waduoko duto mondo mi ang' wadhi nyime achako kodi Mheshimiwa Francis Otiato onego bed ni urango kaka county kuom ranyisi e county ma Siaya ubedo kanyo kurango ni county ma Siaya gik mage matimore e county ma Siaya sirkal tayo chenro gi e yo machal nade mibadhi gi donjo nade kendo kama ineno omenda moko lal mane liekore kar kanyo mane jakom EACC wacho MCAs mamoko kawo omenda e yore chudo mogajore kendo yore chudo mogajore gi tiende ni owuok owacho ni wadhi e romo kata somo paro kumoro machalo Kampala kata gidhi Dar es Salaam kare romo ma kamagi ok otimore MCAs koduogo kwayo pesa go kawuok e county tichiwo ichiwo negi ne tich mane ok otim kata limbe mar tiegruok mane ok otim kumoro rem ni kanye kaka ting' mag MCAs e rango ni adieri lweny mar mibadhi ni odok piny kata otieke. Cleophas, adwa wacho ni lweny mar mibadhi en lweny ma iye tek. To yot were, in fact mibadhi counties oloyo i counties or even the government marwa ni ohingo kata deal kod drug lords ma loka. En syndicate maduong' ahinya. To en kod a lot of issues. Wanyalo ng'iye, kwadwa ng'iye wanyalo ng'iye i failures mawa maybe kaka MCAs ma bende nitiere a lot of nitiere issues mang'eny ahinya kwadwa ng'iyo kaka MCAs and capacity marwa kaka MCAs to do our work. Kiduogo ing'iye maybe at the executive level nikech nitiere gik moko ma systematic or ing'eyo ni gi sani nyo yierwa tiyierowa ga ni Sama wachung' kwa campaign tiwacho ne japiny ni wadhi timo ma gi ma gi ma. Sama wacho mano, an ga gi hopes ni sama wadhi rado gavana madhi rado en gavana mabiro winja. An ga gi hopes ni sama ang' wadhi chako loso kata obed budget obed ang'o en gik moko mwabiro betie to paro mar japiny cha idhi kaw. The moment ma mano is not followed to gik moko koro kethre. Ing'e ni kuomwa waduto te kae tich ma wan go maduong' en oversight. To sama ang' ndara okethre kata olosre marach kata bridge moro omuoch kata japiny wuotho kama onge ndara, ng'ama igono koko en MCA ni ndara ni to rach nade. So ochopo kama misplaced roles oketo MCAs to obedo vulnerable. Chuna chuna ni mondo koro nyaka ang' nikech ibiro yudo ka ofisa seche moko aonge gi emergency mar loso ndara biro chuna ni ang' adhi ir gavana gavana yie ikonya sama adhi kadhi kwecho to an e police mane onego bed ni ng'iyo gavana ni an compromise already japiny wacho ne waori dhi iti gi gavana gavana ne bende chik wacho ni onego bed ni ang'iye matiende ni in one way or the other onego bed ni an awuon gi an gi yo moro ma danda konygo japiny ma kochuna ni nyaka adhi ago mbaka gi gavana so that is one point mamiyo assembly wabedo weak gi teko nikech omiyi tich you see now nitiere a debate moro mosegabedo kiwacho kae pile ni bende MCA donge tije en oversight ang'o momiyo gidwaro pesa mar development MP tije en oversight ang'o momiyo en gi CDF senator tije en oversight ang'o momiyo gidwaro pesa sani mar oversight so nitiere gima gini relate go nitiere manyalo koro konyo ma kata kadhi ir gavana to the moment ma pod gimoro amora ni e lwet gavana ma gavana ema timo everything nyaka wabed compromised two ing'eyo ma to en the naked truth ma be seche moko ok wawachi kibiro kuomwa koro e assembly ka wan jogo manie assembly ang'o mwadwaro japiny nyo oyiera ang'o madwaro nitie jomobiro loso pesa ma mano e gima nyo okelo gi assembly gibiro timo gimoro amora ma digitim tek na ni giyude gimoro ma gidhi go dala gin investors by being in that assembly to nitiere jomoko bende mwayiero ma nikech an ang'eyo sama bet ang'e go mbaka gi mine kendo e chiro kanya betie kila siku wan kodgi kae an machiegni ahinya kod mama omiyo population ni nyono koda to pesa be an go nitie manyalo yudo go pesa banyo yiera but the truth en niya aonge gi capacity mar timo oversight oversight tij MCA opogore gi tij councillor councillor was not a legislator so sama ikelo ng'ato ma seche moko kowinjo kiwinjo kichako goyo mbaka mar accounts mag books of accounts and how to follow ng'e ni ng'ama oversight ga en ng'a the people ma directly responsible to me gin ga ji adek governor cha noyierwa kod ang'iye somebody may subject to my vetting in the assembly en ga CEC to kod chief officer qualifications mag jogi gin ang'o these are graduates professionals in the field ma gintie iluonga kae aluongi adwa penji penjo kawuono to penjo mapenjo you are more qualified than me e field mineno ka penji penjo brings level moro ma undermining dhano en dhano sama wago mbaka tayudo ka seche moko gimitemo penja ni aonge gi grasp moromo I will not I'll tell you what I want nikech ang'e ni ok inyal dhi beyond giming'eyo like now you want to audit 8 billion look at Nairobi Nairobi nigi pesa adi in ema idwa chair budget ni in e budget committee ni or in e public accounts committee idwa ng'iyo gigi so the bottom line en niya are we having jogo manyalo follow these things to the letter do they have the competencies enough Nyalo bedo ni mibadhi biro nikech ok omiu teko mar timo tijeu mag oversight mapiyo mondo mi ang' adhi ane Mheshimiwa Tum Nyaoke. yes mano mokwongo ae mar ariyo seche moko nikech watemo ng'iyo the generally gik madimi mibadhi gi kwam kuomwa so ok wan able mar mondo mi wati tijewa nitiere gik mang'eny mamako lweti ka sama idwa move Nikech finally seche moko an e sirikal ma Nairobi en mar Jubilee, mar UDA. UDA ne kae to gin ema gin go majority e assembly. Sama ang' governor timo marach, to ja UDA moro neno ni governor timo marach nowuok ni dwa wacho. Tiwacho ni bwana igori gi sirikandwa. In at risk. Joka biro bedo whipped. Seche moko ka wago mbaka kama ilose sani kiyudo leadership mar house kama oting'o majority leader and everybody man e house ka motelonwa gi gin jogo mag jo sirikal tiwacho ni jo party ema nyo okelou tiju maduong' en tij luwo gima party dwaro kata obed mibadhi kata obed ang'o mano e gima nyo party oro in ok ipingo to koro idhi offside gik ma party dwaro. Haya. Mheshimiwa Tom Nyaoke, iwinjo gima ne Mheshimiwa Calvin Oraro bende owacho. E kaunti ma Kisumu kuom ranyisi, mibadhi ero ka donjo, ineno mana ka ute madongo dongo ema igero. Ute madongo dongo igero kendo miyo jomoko thuolo mag tije ndiyo. To moko nyalo bedo ni adieri gin wechegi mag mibadhi. Nyawo ni kanye e assembly in kaka MCA? Ting' mane ma ponono wacho ni kaeto waserem kaka MCAs e duoko piny wechegi mag mibadhi e counties? Cleophas, owadwa Mheshimiwa Otiato osewuoyo maber. Gima anyalo medo kanyo en niya, gigi transform. Kineno kata, in fact, a clever governor will make sure ni en gi hands in the election of the speaker. To once ni lwete nitiere speaker, lwete dhi bedo e majority leader, lwete dhi bedo house leadership. Already that assembly is compromised to the core. Nikech seche ma koro leadership mane kata lwet governor nitiere. Koro for example, tinde apani tinde system moro biro ni party ema yiero house leadership. To party no be ema noyiero nyaka governor. Koro idwaro a team ma will give governor an easy time to work. That is the presumption. To idhi yudo ka koro this leadership bende koro chak ng'iyo friendly people to be in the committee. And gima asesomo maneno, the committee is formed on the basis of on ng'ama weak ahinya cha emikete very sensitive committee. Iyudo ni ka in engineer, in MCA ma engineer, to they will make sure ni ok oketi e committee mar roads. Idhi keti e committee moro ma bende is not very ok en committee moro be minyalo konyo ahinya. Gichak gibet piny to pick pack, waket ng'a. Waket bende ng'atwa ma ok bende dhi chandowa e gigi, ma kata gik moko dhi marach to ng'acho ok bi chandowa e gigi, ok dhi chando executive. Koro iyudo at the end of the day, the whole setup mar mano onego tim kata oversight gini ka, iyudo kobedo compromised to the advantage of the executive. Gima kendo lit kabisa en ni jopiny to ng'eyo ni responsibility nitiere kuomwa te. Kana achako introduction nawacho ni wan gi liel moro to yo madhi e dalano ka chairman ma Nyamori barabara ne rach completely. To chuna nikech jopiny wacho ni Nyaoke koro maiti ok nyal ting' gi wich to in e MCA mane wayiero. Koro ing'e nadonjo e ofuku na taloso ndara barabara madhi ka jakom mondo bi ter maiti kacha. To jopiny to neno ni kok itimo mano to kare nwayieri nang'o? Koro wan gi a lot of challenges to in fact magi gik ma koro kelo corruption nikech the right things are not being done. Nikech even the governors themselves sani endi a clever governor nyaka make sure ni speaker nitiere kore, majority leader nitiere kore, house leadership nitiere kore te. Koro in case nitiere gimoro marach monego bed ni watimo ne oversight kata minyalo penjo, ok inyal penjo. Mana kaka ne mheshimiwa nosewacho ni koro kaka for example Kisumu County 135 MCAs and 34 ODM. Only one independent candidate. Ma bende sani and naturally becomes an ODM member. Koro in that kind of a circumstance, ok inyal raise anything that can go against the executive. Nikech chief officers go, CECs go, obed appointed gi governor. The moment midhi summon kata mana chief officer, ne otimo makosa moro, it is like koro summon the governor. Omiyo koro iduogo plain ni bwana party ok dwa ni watim go. Party dwa ni wawe ne governor time mar koro wach moro mar oversight cha bende koro bedo watered down. You cannot do anything. Omiyo maybe in future as we go, as we learn, mana kaka His Excellency the President nowacho chieng' moro ka ni odwa neno ni assemblies are autonomous. The autonomy of the assemblies nyaka bed maintained. Ma assembly bedo assembly yore to executive bedo executive yore. To at the moment sani kitimo kata mana requisition from the assembly to the executive, they have the gine ma gine ma decide ni gibiro golo pesa no koso ok gigol. Kodwa dhi e trip nyaka gitim requisition ka executive. Ka executive owacho ni gionge gi pesa, we have nothing to do. Beduru piny. And what can you do? Ok inyal timo. To ka executive owacho ni nigi pesa to gigolo pesa to trip ok odhi to pesa oyudo kaka liekore gi jakom mar EACC. Moko kuom counties mane yore ma gitiyo mondo giyud omenda. EACC bende wanyalo blame on one side or the other. Ka ginyalo wacho, in fact I saw that kane chairman mar EACC wacho. To ka nitiere that problem, to koro iwacho mondo watim ang'o? Ok gikaw action to such kind of people. Those are, I mean, independent people. Ka nitiere gimotimore kamano, to gikaw action. Kar mondo giwuo awuoya to gigo giweyo aweya dhi mbele. Chal ka gima koro en aena wer ma koro ji wero, to mano ema ji dhi ng'iyo godo. Ma kata next time, kata ka wan wawuok sani, the next MCAs madhi biro, pod dhi mana dhi e those circumstances ka dhi mbele. Gik moko maricho onego chung sani before pok wadhi mabor. Aya, erokamano ahinya. Nyakwar Mojwang' nowakoni kanyo ni inyalo gonwa simu, inyalo tudri kodwa achiel kachiel. Namba mar simu nitiere piny kanyo ka ngirango wang' jowi. Ikona sani nitiere simu moro ma donjo kar kama koro sani odani mondo mi watudre godo. Amiya miya thuolo mondo mi en be ogol ane pache twak kapok abiro ir Mheshimiwa Joel Munuve mondo mi ang' wadhi nyime ka wadhi nyime kod twak kar ka. Ka kod alo Chris Owala. Wanyalo yude sani koso en e yamo koso ero lal. Wamanye kendo ka inyalo go simu kendo go aga simu ang' watudre kodi achiel kachiel mondo mi wapachi kotenore kod twak ma wantiere go kar kae achiel kachiel. Mheshimiwa Joel Munuve antiere kuomi kaunti ma Nairobi kuom ranyisi nyawo mane mantie ka inyalo wacho ni ka en weakness mantiere executive koso gintie jogo maloso chike matayo kaunti kaka MCAs mibadhi donjo nyaka iye ka tiyo wacho e twak mari mokwongo ni ogo tach ongirore ahinya e kaunti ma Nairobi. Obiro kaluwore kod nyawo mag MCAs koso teko ma executive nitiere godo e kaunti ema ni malo ahinya ma MCAs ponono bedo gi teko matin ma gima ginyalo timo mondo mi gidwok piny weche mag mibadhi koso gin ema gin gi mibadhi MCAs kama in bende achiel kuomgi. Erokamano. Koro pacha en a bit different. To wach makende, wan MCAs wan gi role maduong' mar oversight. Kendo katiba omiwa powers mang'eny. Lakini MCAs mang'eny giluor matek. Nikech gin interest magi en mana loso daf. Koro ok ginyalo cheko executive kata gichek CC kata gichek chief. Nikech wan power marwa ni wan gi roles adek. Achiel en oversight. Ariyo en legislation. Adek en representation. Lakini oversight oduong' kuom all the rest. Lakini wan MCAs waluor. Nikech ineno ni ki ichako question governor kata CC, koro governor biro chako wacho ni in igoyo sirikal. To kigoyo sirikal mara, koro in ok anyal miyi trips. To interest mar MCAs mang'eny en mana giyud trips matindo tindo gi iwuondri gidwa dhi kata India gidhi kanye samoro gikawo akawa pesa ka gisecha send gino gidhi adhiya ot giolo mos and then gibiro e county giwacho ni koro wadwa pesa cha to en adier mantie they never even spent a coin. Koro ka kata governor nikech ing'eyo kata governor en dhano to en be odwa daf koseng'iyo kosefwenyo ni kumbe MCAs gi gin be gin kech to gidwa gimoro en be koro obiro play game no. Koro kisedonjo kuom governor koro iyudo ga pesa matindo tindo gi. To wach ma mar adier en niya, MCAs to my friends biro accept wadhi kawo ga daf matindo tindo. Ni 10,000, 20,000 e gavana. Koro kikawo pesa matindo tindo go, inyalo timo oversight adier? Ok inyal timo oversight. Mar ariyo, wan MCAs wan gi weakness maduong'. Nikech samoro amora ka gimoro otimre marach, waneno ni koro kwawacho to wan wadwa next round be 2027 wadok e kom. Koro waneno ni eh, to ka achako goyo gavana ni to gavana en close gi party leader kata gavana en close maybe in the setups mar party, abiro yudo certificate mar chama adier. Ineno ni ah, koro an ok adwa wachno. Koro giluor, ok ginyal wacho. To ing'eyo, adwa nyiso MCAs mar Kenya te, tichwa maduong' en oversight. To onego wachung', wachung', watim oversight kabisa. Lakini ka walegea, onge gima biro dhi mbele. Mar adek, ing'eyo wach mar devolution ni nobiro mondo kata ki support government, things will still come to your county. Kata i support, kata ok i support. Lakini sani, governors gi gisechako tabia moro marach ka ni nikech ni goya. Koro kiwacho ni kata contractor moro ka okawo contract mar loso kata ndara e ward ni, onyiso executive koro kik ichul macha. Koro kila ng'ato luor. Nikech ng'ato neno ni koro an koro ok abiro loso ndara, to I will not do this, to interest marwa kabisa kaka MCAs en wach 2027. To ing'eyo, a good leader, kidwa bedo a good leader, kik ipar wach mar next general election. Par wach mar legacy. Ibiro keto legacy mane? Tich ma itimo sani. Sani. Ing'eyo, wanyalo wacho donge wan kae for 5 years. Lakini nikia mar kiny. Nikech mar kiny en mar Nyasaye. To ka kawuono Nyasaye okawi, koro iserve 1 year. Koro kitho to idhi, ibiro weyo legacy mane? That should be our main focus. Mondo wayud teko mar fight governance. Nikech gikwelo sana. Gikwelo sana. Erokamano ahinya. Iwinjo kanyo mano twak mantie ka kod MCAs mano kama wantiere kar kae. Nitie simu machielo kose mana simu modonjo mokwongo cha manyalo yudo sani? Aya, alo, oyawre kendo machiegni. Mamba koromo wantie kae Ramogi TV achiel kachiel. Ulira ne nyako Ramogi Ajwang' to ikonwa ni pachi en mane kotenore kod twak madhi go nyime kawuono e Mbaka Oromo. Alo. Awinji e yo makare. Erokamano, nyinga iluonga ni Chris Owala. Chiwo migawo mar sirkal arango weche kaka devolution tiyo, kaka jopiny tudre gi sirkal, kaka sirkal tiyo ne jopiny yore mopogore opogore. Wasetimo nonro mang'eny, wasetiyo gi devolution kane ochakre, and kirango matut tiyudo no assembly ema nyalo determine ka devolution nyalo tiyo ne jopiny kata ka devolution ok nyal tiyo ne jopiny. Nikech assembly nigi roles mang'eny. Mokwongo, assembly onego bed ni loso chike. To chike ok inyal loso ka ionge machiegni gi jopiny. Nikech chikno milos ma improve ngima japiny e yo mopogore opogore. Mar ariyo, ka gitimo oversight. Oversight ok inyal timo ka in gi divided attention. Mar adek en legislation. Mar adek en representation. Chik wacho no assembly onego bed gi close contact gi joma gitelo nigi. Iyudo ni kinde ka kinde gik ma assembly timo omono gi gik ma jopiny dwaro. Nikech kirango kaka assembly allocate pesa, nitie committee moro ma important e assembly kiluongo ni PAC, Public Account Committee. En ema onego bed ni orango kaka omuom otiyo, kosetimo audit, audit onego bed ni biro presented before that committee. Committee no ka committee no scrutinize, ka nitie rem moro, ka ng'ano ok otiyo kaka jo committee no owacho, to gigo bed nobedo escalated giluongo ni implementation committee. To kirango matut iyudo no committee ni is always underfunded. To counties moko ma kaka Siaya iyudo koso nego committees go, ginego gi koro gikawo pesa giketo giluongo ni general oversight. Koro general oversight ni en the whole house oversight. But kinde ka kinde ka ji ng'eny, ji ok nyal tiyo. Devolution democracy no eme nokel committees. Ka ji ng'eny to ji tiyo i committees to committee kelo to the main house. To kisonego committees, binego committees, then weak link to donjo. Ka ok inyal loso chik ma olingana kaka ji dwaro, as most of the MCAs sama wuoyeni, gin ma gitimo tenders in their wards. Most of the MCAs sama wuoyeni gin ma gi choir master mege governor. So governor kotimo marach to ng'ani dhi were ni tiyo nyaka nowe or nyalore or ang'o ang'o. Koro ibiro yudo ka nitie ng'ikruok. Ka ndara los marach, assembly ok owuoye. Kata wach mibadhi mar ndiko ji tich, MCAs okelo ng'ate to kotimo ok oluwo yo makare. Ere kaka no make governor account? Nikech koro giduto gi conspire mondo gima japiny ratiche. Koro en about themselves, is about gima dhi ofukegi. Koro an akwayo nu mondo devolution odong moti mondo okony jopiny. Jo MCAs gi nyaka bed nu gibedo oversighted gi bende. Nikech assembly, public assembly service, assembly nigo body ma service board margi ma bende ndiko jotich. Ba, assembly board ni ema bende kalo budget. Tiyudo ni budget mar assembly ni o remain opaque. Kaka gitimo processes gigi ok teri public participation, access to information in counties also lwar. Gik moko duto itimo with a lot of secrecy. Iyudo kata na nitie nyathi ma oromo yudo bursary ok nyal yudo. Koro MCAs wa kata kaluo nyaka gichiew mondo gikony jopiny nikech yore mang'eny kata kirango sama wuoyeni jopiny ool to ka giseol MCAs gi be coalesce around political party interest, so they stop rango interest mar japiny cha. Koro gimwa kata auditor general kogolo report today gigole to en assembly onego bed ni discuss as first level of oversight. Assembly ok nyal rango gigo matut nikech gik moko mieno gi chilo. Koro kosemieno gi chilo to gigi kelo to koro kiwuoye ka japiny tiwacho ni igori gi sirikal. Koro gima wakwayo jopiny, jopiny nyaka chak organize themselves in groups, in the communities, in the projects, kamilose projects go, gichak luwo, mokwongo gichak dhi court, girang kaka wanyalo tiyo mondo jodhi jogi kaka giketho pes jopiny, nyaka wachak timo naming and shaming kuonde ma gitime maricho, nyaka wachak hayo gi. Otherwise, devolution kaka okete sani kod kaka ne bedo intended opogre. Emiyo nyithindo pod biro drop out of school, to fee pesa to nitie, odhi ofuke ji ariyo adek, ndeche itimo maricho, itimo higa ka higa. Assembly no MCAs no en one contract. Assembly no en ema odhi kawo pesa e toke. Koro an wachiedh kanyo, hospital yath onge, to keep to oversight moro gitim cha. Nikech iyudo ka ng'ama ni kanyo seche moko miye pesa moko e back door. So wan mabor kod kama onego wabedie. To gino gima hinyowa en kwaya ma wantie ni wa jo party. Party no onego bed ni protect interest mar japiny namba achiel. Yaka party no bobedo meaningful. To kwabedo gi party ma bende mibadhi no ema celebrate to koro kama wadhiye onge. Mano e contribution ma. Erokamano ahinya. Mano Owala Chris kendo ilere e yo makare. Aneno ka MCAs man e studio bende ayiere kodi kod weche mamoko. Ang'e ni Mheshimiwa Francis Otiato nigi paro Siaya omul kanyo mathoth ahinya. Dibed ni gigo motimre e kaunti ma Siaya dibed ni otimgi e yo machal nade? Mawacho ni kolok pak koro oloke general. Okelo pogruok machalo nade? Ang'e maber ni nitiere wendo machielo mantiere e kaunti ma Kisumu kaachiel koda ka weche mamoko ma koro wadwa kawo e kor gwenge e kinde ma wantiere sani. To sani abir ka Mheshimiwa Calvin Olaro mondo mi itwak ane kod oganda. Kama nang'adi kiloso kane pok aduogo e studio ma Nairobi ka, ne imulo kanyo weche mag mibadhi mantiere e kaunti ma bende ineno ka udi gerore, gik moko timore madongo dongo e kaunti to magi gin pesa mawuok kuom chilo mag mibadhi ponono. Ka gik ma kamagi useng'eyo ni timore to ne jotelo manie kaunti. Gik maliekore nyaka sani bende duond bura nyalo bedo ni omako mafwanda ma kata yweyo ok uywe makare. Mibadhi timore to kaka unyalo wacho gi onge. Gima ber ni ji chiemo to ng'ato wacho ni bende kichiemo kik iwuo ka chiemo ni e dhogi. Adieri mar wach ni kanye? Dibed ni ma bende gima timore e kaunti ma Kisumu e bwo tendi bende ka isebedo kacha kaka MCA ma Kolwa Central. Erokamano, erokamano Cleophas. Gima nadwa wacho koluwore gi jowetego wacho, gi ng'ama ogo simu Chris Owalo wacho, adiera maduong', wan gi gima iluongo ni constitutional problem. System ma onego otiye Kenya is more like parliamentary system. Monego bed ni serikal iriembo gi committees. Kaka National Assembly osefail nikech MCA, the committees mar parliament onego bed ni play oversight role ka ng'iyo the line ministry. The same thing, gima chal kamano emokele county government. Bang' kele county government, mokete county government, jo county government MCA omi thuolo ni bede committee, and committee achiel kuomgi en sectoral committees monego bed ni ka in e sectoral committee mar finance inono kaka department mar finance ni tiyo gi pesa gi gik ma gidonje to ere kaka gigo kelo konyruok ne japiny, ere kuma pesa lale. But iyudo ni gini nokel, katiba nokal, devolution ochakore, sani wan e the third assembly after the devolution, tiyudo ka gik moko pod ok dhi maber. To jok mamewo e county government gin jogo mobedo machiegni gi the system kata executive gi MCAs ma siko pak executive, and MCAs gi thothgi dhi yudo ni komi leadership e ot kata e assembly leadership to gimomiyo gilos mang'eny nikech nitie tender moro omiye kata nitie tich moro omiye otimo ma en jamoko nikech thuolo mimiye gi serikal. Kuma wachopo ni kaka oganda ok en Kisumu kende, ok en Luo Nyanza kende, but en a problem ma omako counties mang'eny. Nikech system mar siasa mitugo e Kenya en about party politics. And ka oyier governor gi party achiel to MCAs be oyier gi party achiel, governor bedo gi teko mang'eny nikech en ema obiro deal gi the party leader, en e ng'ama chalo ng'ama pango weche party mantie e county no. In to in ng'a MCA mayalo ya kanye mabiro ni koro in miriek inyalo pango kaka ni mae mibadhi nitie. Iyudo ni MCA koro tekone mar timo oversight dok chien. And iyudo ka gik moko timore maricho to ok inyal wuoyo nikech thuolo no ok bi miyi. Thuolo ni ok miyi gi ng'a? Ok miyi gi telo mar duond bura, ok miyi telo mar duond bura koso ng'ama ok miyi teko machalo kamano. Japiny osemiyi teko mar bedo MCA. Teko mane ma pod idwaro kaka MCA mondo mi ichung' ilosi? Koso en luoro mana kaka Mheshimiwa Joel Munuve wacho ka ni uluor ni 2027 kochopo ka iloso weche mag mibadhi matimore e county ok dhi yieri? Winj koro kuma wacho about teko. MC watiyo gi gima iluongo ni committees. Ka awuok aonge committee ni, ere teko momiya mondo alose wach mibadhi e line mar committee ni to members noseket e committee monego bed ni ilose wachno. Gimoro timore marach tiyudo ni kaka Kisumu iyudo ni ji nong'anyo gi gik mimuko gi. Ere kaka inyalo loso kaka MCA to ionge planning committee? Koro yo ma opango assembly gi committees kaka tiyo, miyowa kaka jotelo ok wayud thuolo maber mar timo the oversight wholesomely. Kwawuoyo like pick and pack onego bed ni ng'iyo report mar Auditor General. To pick and pack obedo compromised. Ka ionge committee no, be inyalo lose e wechego koso ok onego ilose e wechego? Miyo MCAs through committees iwinjo ka nyawadwa moro wacho ni the moment governor osebedo e kom to oyiero speaker ma mare, oyiero chief majority whip gi leader of majority ma meke, Mamagi mapango ji e committees, ka oyud ka in gi paro mopogore to ok ichal ng'ama nyalo bedo loyal, manyalo pamo, tibiro yudori e periphery. Aya. Mheshimiwa Calvin. Koro mano achiel kuom gigo mosinyo counties. Erokamano ahinya. Ilere e yo makare. Wacho ni ka ok in ng'ama pamo, ka ok in ng'ama wacho, jath moro wacho ma en mana kamano, kamano wuod Jesse, inya yudri oko. Onya bedo kama tek. Erokamano ahinya kuom lero. Ang'e ni pod twak dhi nyime. Wadwa yawo pap ne jopiny, wasewinjo pacha Owala Chris, kanogo simu kar kanyo. In minya gonwa simu, namba nitiere piny kanyo. Ka idiye to wadhi make, to watwak kodi kaachiel kachiel. Ang'e ni wasechopo kidieny nyakwar Ramogi Ojwang' ma koro onego bed ni wawinj ane twak kama ochomo koro. To ang'e ni mae ang' aduog ir MCA ma wuok e Siaya County, East Imbo, mano Mheshimiwa Francis Otiato. To kapok wawinjo ka owuok kuome, wawinj ane gino mane jakom mar EACC, mano Bishop David Oginde, gino ne olose kotenore kod mibadhi. Gik mage ma osebedo kacha katimore e counties wa. To ahinya, wawinj ane mae ma ponono ka nie county ma Siaya. Ne oloso kod jafwambo wadwa Trevor Ombija e chenro mar duol, mano mana juma ma wantiere ni. Wawinj awinja sani, mana kaka ne owache, kaeto bang'e wawinj ane paro mar MCAs bende ma wantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Makwalo pes sirkal. Mano sirkal mamalo, to sirkal ma county nitiere joma be ung'iyo e iye ka? Wang'iyo sirkal mamalo, wang'iyo sirkal mapiny. E county ka ang'o muneno? Nikech awinjo ki iluongo mana nying Siaya gi Tana River to gi Makueni. Kanye kendo mung'iyo? Gi Kitui. Kaka sani an Kisumo ka. Ka wabiro Kisumo ka, wabiro nono region ni to wadhi nade. Kani e region ni wan kod counties adek. Wan kod county ma Kisumu, wan gi county ma Siaya, wan gi county mar Vihiga. Koro nyoro wayudo report kaluwore kod regional manager marwa kanyisowa ni to ang'o madhi marach e county, not county, region ma Kisumu ka. Ema wanyisigo ni Siaya, county mar Siaya, waseyudo ni jogo matiyo e sirkal mar county mar Siaya kwalo pesa kaluwore kod claims ma miriambo. Ginyalo wacho ni gidhi e romo moro, gidhi e romo Eldoret, gidhi e romo Kampala, gidhi romo Kisumo, to imiyogi pesa mar dhi e romono. To kinono gadiera, tiyudo ni onge kama ne gidhiye. Jogo ok odhi e romo moro, gidhi giwuotho awuotha kon gi kon to giduogo to gimigi pes sirkal. Pesa no kochok duto romo chiegni bilion 1 ma gikwalo. Bilion 1. Nyaka Ramogi Ojwang' ok en pesa matin. Ka irango ni mano gik ma nyalo bedo ni lal e county kaluwore kod yore mogajore mago mag neno ni ochul gigo ma oganda ok otimo. Mheshimiwa Francis Otiato, iwinjo mano jakom mano mar EACC, kendo ka watemo luwe tok kata chenro, owacho ni migawo mare mantiere kar kanyo mochung' ne weche mag tudruok, owacho ni jakom ok en jasiasa. Kendo kata kom mare no en oyudo mana briefs kawuok kuom regional coordinators. Mana kaka owacho, kwan ma kamagi oyudo ka brief mawuok kuom joge mane ground. Mae wach mantiere kendo mae machal ni e gimoro ma okelo liet ka gin jogo ma ondiki e county. Ok ginyal bedo kata pono ni gin MCAs wetegi, gima jogo mondiki e county. Gigi timore e counties wa, to jopiny ok ne kama pes jopiny onego bed ni tiye. Pachi kotenore kod gima jakom owacho kanyo. Erokamano Cleophas. Adwa wacho ni Mano kaluwore gi nonro manotim are higa mar 2013 nyaka higa mar 2022. Mano kaluwore kod governors mosebedo kar kanyo katiyo gi jogo mosebedo kata kondiki. Nyalo bedo ni governor osewuok e apis sani en adier higni 10 mag devolution oserumo. Kamano dhi adhiya nyime. Erokamano. Adwa wacho ni jakom oloso maber. And I really support his sentiment. To ere kaka odwa konyo japiny? Pesa ni lal nade? Cleophas, awacho mae as a a former investigator ei police. I worked for some time with the EACC. Ang'e gima EACC timo. An e Public Accounts Committee. Ang'eyo kaka ilo bugegi. Gima danda wache gi sani, jakom olosonwa maber. And kata wan wabende wachandre. Tadwa wacho mae ka atudo to kod story mwasebedo kwawacho about dwaro duogo e assembly kapo ni siemo mibadhi. Adwa wacho ni kapo ni iluwa maber chien kacha from 2017 to 2017 to 2022 nyago koko mang'eny ahinya Siaya kwatemo luwo e weche mag mibadhi gi. Adier makende mana kaka winjo jowagi wacho ni gi sani kata kiwuotho oko gimiwinjo ka japiny wacho kacha osiepa watiekre chuth ni to kata sani kiwinjo ka ng'ato wacho ni ng'ane dhi yombo 2027 jok ma sani siemo ga ni dhi yombo 2027 ok siemgi ga nikech nitie gima gisetimo but ka giwuotho sama gidonjo e liel gigolo 50,000 kama gidhi kacha gigolo 10,000 ka gitieko loso to kapata kapok gichako wacho to ni jodalawa wang' ni en atiekruok chuth donge wadwa loso maber an kodu ka kawuono to kang' nuwuok gi 500 kende 1,000 tineno ka crowd te odonje so meaning ne the politics masani nitie kaluwore from the whole national government gima ng'ato ka ng'ato wacho sani kata kawuono kiwinjo ka ng'ato wacho ni sirikandni nyaka dog e tam mare mar ariyo ok iwach ka nodok ga nitie nikech iwinjo ng'ato pod ywak ni ngima tek gik moko richo sijui cost of living to gikone pod giduogo wach wach mar mibadhi ni ni ati nikech pesa ang' niyud kure kionge pesa 2027 ibed dala iweri kod dwaro gini now jakom waloso gima owacho en ni nitiere mibadhi Cleophas, it is very wrong mondo wabed gi such state. Ineno sama nyan ga OCS abedo nyaka OC crime Nairobi ka abedo OCS Nairobi kae. Wan kod time limit mag timo investigations. The moment mwaweyo EACC ni nyalo bet file katimo investigation for 10 years ma result wuok ka witnesses nosetho jomoko nosewuok a pod wabro naga bedo kod this koro chalo story. Osiepa ni nendo wache kamoro ni kaber onego bed ni in the next kapo ndwa bedo gi amendment moro even in the chike wagi ma give specific period of time gini ne wakelo e BBI to BBI nolwar kane chiwo specific timelines to investigate koro sani winjo kowach niya ni mibadhi otiap Siaya mibadhi ni nyago e koko for almost 5 years wandiko nyaka tero an awuon atero nyaka motion ka apenjo specific cases manobedo reported to the EACC and status mag-gi Be niyudogi? nyaka kawuono pod warito sirikal to nosea koro sani iyudo ka gavana manyien dwa ting'o osigo nikech gima koro dhi en branding like now gima dhi en branding Siaya nitiere to corruption mwalose sani en ma 2023 Ma sirkal county mokalo. Mane okalo ng'acha nodhi to gino dhi to koro pako wang' ng'at man kanyo ma koro e corruption ma wan go iwinjo corruption mane iwacho nikech awinjo kanyo chairman kodhi mbele to openje to en Siaya kose Homa Bay to wacho ni Homa Bay to ng'i auditor report to wacho ni niya ne counties mapok otiyo gi pesa mar development Homa Bay ni kuro molal gi to nokwal nadi so matiende ni idwokwa ga chien so to cases man chien gi Trevor nade Cleophas cases wa man chien gi an agombo ni the EACC as an organ odwar yo moro kata mana iwinjo gigi dinyok wabedgo sani kidhi Senate kapo ni idhi Public Accounts Committee mar Senate tiyudo ka sama ibet sama Auditor General obet kacha to nitiere EACC to kod DCI officer kae ma sama proceedings dhi nyime to gibe gi pick up files case ni achal nang'o ng'ani oduoko penjo ni nang'o MCS ne ka penjo penjo gi ministers gi kod chief officers gi to EACC be obet winjo from that meeting gi pick up those issues to gidhigo gitimo investigations nikech wan kata assembly Cleophas kata atem manadi the end of my investigations my oversight en ga making reference asetieko file marwa wasetimo report wawacho ni the following people Nikech ok anyal wacho kaka assembly conclusively, ok inyal wacho ni ng'ane okwelo. What you can only say, kaluwore kod gini gini, dwarre ni mondo otim further investigations. Waluongo EACC mondo otim further investigations. Waluongo DCI mondo otim further investigations. To wa forward file. Kwase forward file, it is now them ne mondo gi act on this file, gimiwa feedback. Nto file janyo wasetieko ng'ane wayudo kan gi makosa, wasetero file ka DPP. So cases wa kata mar oversight wagi kae mwagik gae. So an akwayo jaduong' oloso maber kendo en wuod Luo. Dando konywa nade e pinywa mar Luo ka. Kamano. Cases wa mwaywalo higni 10, higni 20 mapod olal oko ni. Nwatim nade? Otherwise gibiro yudo people culpable to ok gibi yudo witnesses nikech jomoko osewi nyaka tich. Aya. Erokamano ahinya. Mano penjo maduong' ang'e ni wabiro loso chenro bende machielo mondo mi waluonge jakom mar EACC obi okinyi kawuono mar mbaka oromo to wagoye mbaka kendo e yo moro malach seche moko 2 gi wiye ka wantiere kar ka. Aya, wabiro luongo kendo ka wantiere ka. Ang' aduogo Mheshimiwa Joel Munuve kaachiel koda ka Mheshimiwa Reverend Tom Nyaoke kaachiel koda Calvin Orara mondo mi wanon ane chenro ma pod odong' mbele kae kapod wadhi nyime. Sani en mondo adhi e kaunti ma Kisumu, nowacho ni chenro mar mbaka oromo wamiyi weche manyien matucho e kaunti mopogore opogore. Koro wachako gi kaunti ma Kisumu kama nitiere romo mar neno ni adieri arita makare ne nonro mag jopiny ochopo kare. Mano gino madhi nyime kar kanyo ka nyaka sani nitiere kwan ma gichiwo manyalo bedo ni buogo oganda ahinya. Iwacho ni jogo ma oroch ratiro maggi kotenore kod golo nonro maggi aoyaye. Iwacho ni ka nitiere cases kata buche mosechwal kata kwayo mag mondo mi orang buche marom kamago maromo 5,000 to kuomgi 4,700 kende koso te emosebed kata ka irango. Iwacho ni kwan nyalo bedo ni pod nitiere malo. Wadwa tudre achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo mondo mi wane chal mar wach e kaunti ma Kisumu mondo mi okonwa ne achiel kachiel ni gin to gin gik mage matimore nyaka sani. Twak kawuono bende wang'e maber wadhi nyime gi weche mag mibadhi. Kata kamano Millicent Adhiambo oyawre kendo machiegni wadani mondo mi imiwa ne kaka chal mar wach en e romo ma intiere kaachiel koda gigo bende ma iluwo e kaunti ma Kisumu. Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu owachio maber. Oganda osewuok oko mar menyo koni kod kocha, chieng' bende rieny. Gi e thuolo ni endi kotingo kod thor wach ma wan godo ewi twak mar mibadhi e counties. Wadwa ni wakaw pach jopiny achiel ariyo mondo ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade, gin gi mibadhi mage ma gineno ka osebedo ka dhi nyime e yo mok owinjore e counties, kata obedo ni counties nokel mondo mi ochwal dongruok kata okel kony ne japiny machiegni. Machiegni ahinya abiro chako kodi king'iyo kamera ichakna gi nying mondo inyisa ni in kaka jadak ma Kisumu County. King'iyo county ma Kisumu, gin mibadhi mage ma osebedo ka dhi nyime minyalo kwano ma kaber to owinjo bed ni jotelo manie level mopogore opogore e county ni nyalo loko mondo mi county ni odongre kaka owinjore. Erokamano, an iluonga ni George Abok, ajatim ohala Kisumu ka. Mibadhi ng'eny e sector mopogore opogore. Mana kaka otimore e county kaka otimore national government. En adieri makende ni noyier jotendwa mondo mi nokonywa. Mondo mi noyier jotelo gi mondo mi okony jopiny, en ni sama noyieri, nitie sector ka sector monego bed ni ikete ji kaka wan joma youth sani. Nitie gik monego bed ni imiyowa ni mondo watim ne joma ne wayiero. Koro kapo ni ok gitimonwa gik mane giwacho seche mane gi campaign mondo mi ne watim, kochopo sani ka ok gitimonwa gi, mago waluongo ni gin mibadhi. Nikech sama iyudo ka samoro ne wayiero ng'ato, to iyudo ka wedege ma sani iketo mbele. In fact, kendo loch masani madhi sani ni, ka jatelo telo kamoro, wedege mong'iyo moloyo jomamoko. Koyudo ka samoro joma ni offices kuondego en awat jatelo. Kok in jawat jatelo, ok inyal yudo tich. Be kuonde kata i apply machalo nade. Youths mang'eny olewo kuondegi go bok mag-gi, mag tiegruok, mag e colleges, mag universities. To ka gidhi malo kucho gi apply yudo service maber mandike gi kuonde monego bed ni gitiyo kalingana gi tese ma gin godo. Nikech mibadhi momako jok manoyier ma jotelo ma mekwa. Ng'ato telo to manyo mana nyathi watne moro mane odhi tieko skul ema dwaro mi tich mondo mi oti. To ne joma moko kaka yudhe mamoko kaka wan go kamae, samoro idhi nikech wati onge kanyo ma jatelo. Ibo end up ni koro itami e nafas no ok inyal yudo nikech ok in wat kanyo. Koro magi waluongo ni mibadhi. Achiel kuom mago kendo ibodo ka samoro kuonde mwatiye town kuonde gi tiji nitie mawuok ei county. Wa kaka samoro ute manokel sani ma michulo ma bechgi yot michulo migero igero. Iwacho ni onge tijegi imiyo yudhe mondo yudhe mondo otimgi. Seche ma tijegi koro biro kaka sani koro igedo, kaka sani wan gi moro igero piny ka ma Kasembo. En iyudo ka samoro kidhi kuno iboyudo ka jok matiyo kanyo gin mana wede jotelo ema jogigo ema giyiero gimiyo tije mag kuondego. Common man kata youths mane mathagore matindo tindo mago biashara matindo tindo tindo gin ok giyudo tijego. Kidhi kuno inyisi ni tich no onge. Koro iyudo ka ng'eny jowagi gihinyore emomiyo Kisumo ka iyudo ka sani kuo bedo mang'eny, igo ji okinyi left and right nikech tich gionge godo, gima ji timo onge. Koro mae mamiyo nyiso ni kata mana ka tije monego bed youth onego bed ni tiyo, to jotelo ma wan godo tijgi malong'o onego bed ni youth ma wantiere godo onego ging'i ni jowa mane otimonwa campaign gi gin tije mane monego wamigi. Ok onego bed ni waluwo bang' gi pile pile ni ka gibiro to walawo mana bang' gi pile pile. Onego gimiwa tich mondo wati mondo mi kik walaw wang' kon jogi koni gi koni. Tijego ka de gimiyo youth ma watiyogi to jogo biro kobedo kool ma ka ng'ato gotieno biro tame. Sani iyudo ka Kisumo ka insecurity rach kabisa. Omiyo an mane gima dawachi ni at least jotelo mane wayiero e Kisumu County gimany yo moro ma ginyalo biro go mondo mi yudhewa mag Kisumu County ka oyud tich mondo jogo wek go minewa matindo mawuok ka manyo kod machielo achiel ariyo adek gi mondo mi jiwa duto te mantie county yudhe yud tich maber. Mibadhi no e gima watamore kendo wan wakome Kisumu County ka en kama ber kabisa ma e kama wamenye. Mibadhi owuog e Kisumu ka. Ji ondik kaka ji ondik ji machalre te. Erokamano. Machiegni chungi kae. Akwayo Nyasaye ne oganda duto te manie Kisumu County ni ngima ma wantie sani to tek. Piny omoko gi ji. Ji kaka yud kaka ginyalo konyore onge. Kijende onge tich ma ginyalo timo. Wan mana jojua kali. Jajua kali mariembo tuktuk kata mariembo pikipiki nigi chandruok nikech kata kuonde ma gitiye maber bende onge. Nikech sirkal manwayiero kata mana country manwayiero, jogo manwayiero monego telnwa ok nyal telonwa nikech kata wachwa ok ginyal winjo. Onge ng'ama nyalo dewo a common man ma jo ohala mar aswekra. Kata ng'ama ong'e kuma entie bende onge. Jotelo manwayiero ok ong'e kuma gintie, kata mana yudhe ok ging'e kuma intie. Magi endi ema kelo tabu kendo kelo ni ji chandruok e Kisumu County kama tamre gi nono. Nikech kata kisetimo tiji moro matin to kidok e odi tiyudo ka ng'ato riti e bath ndara. To wang' nomayi mane iseyudo matin. Gisebedo ka gimayo mine kijende, iyudo ka ng'ato tong' gotieno nikech onge ng'ama nyalo kata mana mondo owuo kodgi. Kata mana sirkal ma wan e bwoye bende ok nyal ng'eyo ni kijende nigi chandruok. Miyo wantie waywak to waywak ne jotendwa mane wayiero. Councillors mane wayiero, county rep mane wayiero ok nyal wuoyo kata gi raia mondo mi ging'e ni raia nigi chandruok machalo nade. Miya akwayo ni Nyasaye mondo odonj e chuny ogandawa manitie Kisumu ka kaachiel gi jotendwa mondo ging'e ni joma noyierogi ni mondo gitelnegi gibolo giweyo ma kata ng'ama konyogi kata ka wach omuok matek ma koro ji dwaro kony kaka tong' gikonyre kata ng'ama luw bang'gi kata ng'ama swek kodgi onge ni gin gichung' ma kar kendgi. Ineno kaka gik moko timore ma ok beyo. Mae ma wakwayo ni ka Nyasaye nyalo donjo e chunygi to mondo ging'i oganda manoyierogi mondo giyud kaka ginyalo konyogi mondo mi wayud chiembwa ma pile pile. Ok Ng'adi, jatend EACC mochung' ne nono mibadhi madhi nyime e counties nyoro nowacho ni Kisumu County kaendi en achiel kuom kuondego ma mibadhi mar lowo miyako nie malo kaachiel kod jogo matiyo kod obok ma bandia e yudo tije ni malo sana. Gin ji maromo 170,000. Ma inyalo wacho kaka jadak ma Kisumu bende en gino ma hinyou kaka oganda? Kendo magi gik ma hinyowa mamiyo wadok chien nikech ng'ama odhi sikul mosomo maber ok nyal yudo gima timo. Koro ikawo akawa jomoko mok odhi kata sikul nyaka wang' dhi ti tijno. To odhi tiyo tijno nikech ne ng'ato osoye maonge ng'at moro, onge obokene moro mane odhigo malong'o. Koro miye no nyalo tiyo atiya kaka odwaro nikech onge gimochune, nikech en noseyudo gimotimo. Nikech jogo modhi sikul man gi certificate ok nyal yudo tich. Nikech gima mone yudo tich, nikech nitie wuod ng'ato moro ma ng'ato ong'e ng'ato. Ng'ama ong'ene ma wang' nosoye gino to kendo ma wang' nomi gino. To jogo mosomo manyalo ng'iyo kaka oganda nigi chandruok, mano ne gibolo ma giweyo. Ibiro wach lo to bende anyalo wacho ni yore mag lo nitie Kisumu ka. Jotelo ge mong'eyo gin be ma ginyalo yudogi. In raia kata kidwaro gimoro kaka inyalo yudo nyalo bedo matek nikech onge ng'ama wang' nokonyi ng'ato ma common man ma onge ng'ama ong'eyo. Ging'e mana jogegi ma girwako e sekta go to yudo gik ma gidwarogo. Koro wan wadong' adong'a ni wadong' kamano. Koro akwayo ni weche mag mibadhi to county ma wantie gavana marwa mondo ong'iye weche mag mibadhi nikech mano be mayudo koteko loso. Jaduong' wakwayi ni weche mag mibadhi gi emidonje motegno mondo olosre mondo mi wayud kaka wanyalo konyore e bwo Kisumu County ka. Mana kamano Cleophas, mago moko kuom duol mag jodak ma Kisumu ka giwinjo ka gikwano moko kuom weche mahinyogi e kaunti ma Kisumu kaendi ma gineno ni mago biro kaluwore kod mibadhi mag counties kotenore kod weche tije kaka nyocha ka jatend EACC wuoyo ne oyango ni Kisumu County kaendi en achiel kuom counties go ma bende inone weche mag mibadhi ka bende noyud ni Kisumu kaendi otelo e weche mag mibadhi mag yako lobe kaachiel kod jogo ma bende tiyo kod otese ma bandia e yudo tije kendo kwan jogo ne oyango ni gin kwan joma romo 170. Magi e weche ma bende onyonore kaendi koke ni jotelo mag kaunti winjo ywak jopiny to wageno ni gibiro luwo magi mondo ging'e ni to gitieko mibadhi jopiny oyudo konyruok koso nang'o. Ka ok kamano taduoko ni e studio Cleophas. Agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo, itwak gi jopiny e yo makare, wawinjo pachgi kaachiel koda ka duondgi kotenore kod twak man go okinyi ma kawuono. To mago kwan mabuogo oganda ahinya. Iwacho ni jok mayudo tich gi otese ma bandia 120,000 thoth ahinya to jok moko onge tich man go otese mag adier, otese mag adier. Iwacho ni otese mag tiegrego e gigo mopogore opogore. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo e wuok e kaunti ma Kisumu. Nyakwara Mogi Jwang' paro thoth, welo man e studio nigi paro mathoth ma gida medo e twak sani. Sama walose sani Nyakwara Mogi Jwang' okalo dakika 30 tok saa 4 wakawo ywa mokwongo e chenro mar Mbaka Romo. Ka waduogo, twak dhi nyime kendo pod wabiro e kaunti kama intiere, kik idhi mabor. Tintoeti komanya nabo nkotenaye kera engaki. Eseki. Ase eng'encho ase obogima bwane aye nobwa eng'encho mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Rero oroche muswati omuntu ari omuya kombua nandi mambi nochoteba omusani ono omuya kombua nandi mambi ende nochoteba eamate yane nenkiya. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mioyo tamanyaini. Baya, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na inshura. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Mondo mi iyud tuma mar gonya thuolo, dial *860*416#. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ero uru kamano. Min shabiki na nadeku place tena. AFCON 2023 is here. Kuwa champion na shabiki.com. Pata 10% refund kila siku beti yako ikizama. You will never lose with shabiki.com. Wekelea na shabiki.com. Shabiki.com ina give. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Aditi be in kare? En ang'o mamiyo? Vikram, asayi, kik ipenja gimoro amora. Arus mara ma wadwa timono, ok abi timo ka. Ok bi timre. Nyakoromo Kajwang' machiegni wantiere kar ka kendo pod en mor mara ni ikete Ramogi TV e chenro mar Mbak Romo. Wamedo twak kendo wamedo puonjre, wagolo dhok e itwa kendo warang kaka wanyalo dak e yo makare gi jotelo kaachiel koda ka telo mag counties e gigi duto matimore e alworawa. Ka wan walose mibadhi e counties, wasewinjo duond jodak e county ma Kisumu sani Yienwa mondo mi wayud ane pach jopiny kokalo e mbui magwa mag Ramogi TV. Iyudwa kacha Ramogi TV e mbui mar Facebook, X kaachiel mana mar YouTube kama bende isebedo kata ka ioronwa gi achiel kachiel. Wayud ane ote mago madonjo e Facebook kaachiel koda ka mago madonjo e mbui mar X. Ruth Nyathi Ochieng, mibadhi mag counties ok nyal rumo nikech MCAs mathoth imiyo asoya, asoya gi mondo Kik gigol siri. Senators bende chiemo gi governors. Kore kata iyako counties itieko to giling thi. Mit bilie osekethogi. Ote mar Ruth Nyathi Ochieng. De Paul Vincent, mos notiato. To Cleophas adieri makende en ni MCAs gi governors ema medo mibadhi e counties. Nikech iyudo ka kuom every one week Nyaka iwinj ni MCA oromo gi governor indoor meeting. Why? Ok onego urom gi governor. De Paul wacho ka wacho ni ero uromo once a week. Un gi indoor meeting. Indoor ni uwacha uwacha ang'o? Jahom Junior SC en gi ote marabora wang'inje machalo kama wach mibadhi e county chakore gi tenders michiwo gi pesa madongo ne joma ok oso, ok osomo tek ni en gi connection ir governor. One. Two, onge jatend county moro amora mosemaki motwe nikech mibadhi. Oyiere gi wachno mane Otiato bende owacho kar ka, meko gi ni kanye? Mar adek, jopiny koso ng'eyo tij county kod weyo keto tesre jatend budget mar county. Mano bende MCAs utimo gi koso ooyo? Kokalo kuom ote gi ang' uduok penjo moko madonjo kar kanyo. Koro moko nyalo bedo ka undiko, wiu kik wil, ka unyalo mako bende umakgi. Namba ang'wen, cartel mag county mondik e tije county maonge oboke wacho ni jotije ma nyawawa bende nitiere kar kanyo, weche mag mibadhi. Pogruok e winjruok e kind gavana gi MCAs mage Mano chiwo thuolo ne gavana yako pesa. Ero. Ruth Nyathi Ochieng chako duoko kar ka kowacho ni mibadhi ogo tach thur ka kendo kirango mos to ochakore kodwa wawegi. Jagol asoya gi jakaw asoya duto joricho. Ji tinde oliero ji tinde oliero asoya nyaka kama asoya ok dwarre. Asoya osedonje nyaka e kanisni. Ruth Nyathi Ochieng. Odhi mbele kowacho ni osiptende nyaka e sikunde. Koro rumbe rumbe ok nyal bedo mayot. Mae gima onego non gi kukune. Kendo ng'at moyud gi mibadhi onego twe maisha. Aparo ni mano nyalo duoko gini piny nikech mibadhi thiro Kenya. Awinjo ka an Umoja. Ote pod nitiere kar kanyo. Peter Juma, an Juma awuor. Mibadhi mane mane Homa Bay pek to anti corruption walo walo cases gi cases gin go To tero jogo e court otamogi. Gin gi mibadhi moloyo ji. Ero, anti-corruption boy oluorne donge. Koro kama gintie ote machielo mantiere kanyo, Leaky Hans wacho ni oversight is a threat we are facing as a county. It's poor from bottom to up. Bottom up. Chake to chopo kar ka. Nyakwar Ramogi Ojwang' mage ote madonjo kar kanyo kawuok e mbui mag Facebook kod mano mag SMS. Nyakwar Ramogi Ojwang' medo mana orogi kama gintiere kar ka. Ang'e ni waduto wan gi paro kotenore kod ote machalo kamago. Calvin Oraro ka ni Kisumu ang' abiro iri mana e kinde mabiro ka to sani Mheshimiwa Tom Nyaoke iwinjo ote madonjo kar ka kaachiel koda ka motelo mantie kar ka. Wan gi thuolo matin dakika 20 to watieko twak mana kama wantiere sani ka mondo mi koro kwawuok to ang' wadhi adhiya ka wasebedo kod ng'eyo gik mathoth matimore kar ka. Ote mag jopiny. Mano e paro ma giwacho. Dimede ang'o? Paro mar jopiny kendo ayudo ni jopiny kare koro ong'eyo kuma koth goyowa godo. Chris Owala nowacho gini maler. In fact anyalo wacho ni akia ni osebedo MCA kapok obedo to en achiel kuom MCAs moko mok nyal tiyo ka onyalo gombo bedo MCA. Nikech mano endo e gima bende executive ng'iyo ahinya kendo gi monitor. Ka in ng'ama bet riek, rieke ng'eny to nyaka ne kaka koro iketi piny mondo mi kik item timo oversight kaka idware. Aneno ka nyathi Ochieng' bende owacho gigo maler kabisa. Bedo ni winjruok moro ma ok nitiere e kind governors gi MCAs. In fact, aneno ka jomoko wacho kata ni per week ni ji romo gi governor kawe gimoro. Indoor meeting. One to Kisumu County, we are lucky. I think mondo ine Professor Anyang' Nyong'o ok yot. It's not easy to meet him. Kata naparo ni pok aromo kode nyaka ne yiera and I don't know when we will meet. To okay, nitiere maybe kod decide noromo gi the leadership. Koro leadership ne moromo gima gitimo gi leadership mar to koro ok wang'eyo. Jo EACC jakom owuoyo maber. Gima de gikonywa godo nikech gigi watimo gi assembly. EACC dong wacho ni en gi coordinators kata mana in each county. Ang'a mone keto officers mar active even in the assembly ma seche mwa discuss gigi. Nikech seche moko in the assembly I'm allowed kata ka ok an e committee kaka nyawadwa nowacho cha, anyalo raise a point at the assembly, at the floor. To ka entiere to onyalo take note of that ma kowuok ni i to file ne mokwayo ni miya ni uru file ni adwa ni adhi understand gima ne mheshimiwa makama makama ne wacho e document machal kama. Tikete live so that okawo file no sano to odhi o investigate kaka opare to onyalo duogo kata result kata onyalo recommend what can be done. Samoro wanyalo discuss kata mana gine mar committee. To wanyalo ng'iyo ni ka nitie presence mar sometimes gin be gin mana tie. Seche mwa discuss kaka mag pick pack iyudo ka EACC bende nitiere, control of budget nitie. To still documents gi biro dhi machak kaw kendo another 10 years pod iwinjo mana ni story dhi mbele. Omiyo gin bende gimiwa tich mayot. Sometimes one we are willing to do the oversight kaka idware but wan be ng'ama wanyalo mako nwatero somewhere bende onge. Koro thagruok iyudo ka koro miketo at loggerheads even gi executive ni in ema koka tinde in our Luo Nyanza counties tinde nitie thuol maber kabisa mibuogo godo ji ma kitemo ni idwa raise any problem tinyisi ni ja UDA. Koro in be kisewinjo ni ja UDA tiduogo ing'wony mos iwacho ni yawa kik jogi nega. Koro iduogo iling' gine kosechwadi ni ija UDA bas. Nyaka jopiny bende ni kodi in koro idwa weyo ODM in e UDA. Dong koro iduogo iling' mos. Magi gik matimore. Mheshimiwa Tom Nyaobe, ang'ada ni imak gi kanyo ka duogo iri ang' iwach wach mari mogik. Sani koro deno aring kwachopo ir Calvin Oraro ang' miwa wach mare mogik ka sani antiere ir Mheshimiwa Joel Munuve. Wach mari kotenore kod ote ma ineno ka sani nitiere oko kama bende moko wasomo, moko iwinjo ka ji wuoyo Kisumu, iwinjo ka jakom EACC bende oloso. Gino madimedi ewi parogo gin mage? Koro an aneno ni kwanza jopiny tinde giriek sana nikech gineno gima dhi mbele. To gima anyalo wacho ni chairman wacho maber ni gisefwenyo nitie some corruptions. Lakini adwa penje en kaka chairman osemako ng'a, osetimo ang'o, osetero ng'a e court nikech wan kaka MCAs wan tichwa ogik gi oversight. Kosewacho ni ma it is not working well, this is not good, kae gikwalo pesa. Koro en kaka chairman onego oter ji e court. Kaka Nairobi ka ne nitie investigation maduong' kabisa mar corruption. Kendo gima viable to gin gi kata evidence. Lakini no reach a point investigation sani ochung'. Koro akia investigation ochung' nang'o. Mar adek, Ruth owacho ni en be owuoro awuora. Okia ka jo ACC be chamo gimoro kuom governor gi kose en ang'o. Koro an be anyalo penjo chairman nikech we have a lot of issues and a lot of things have been raised. Lakini in kaka chairman, kwani jogi gidhi ka governor gin be gichiemo gimoro nikech there is nothing that is happening. There is nobody who is being taken to court. Wadwa neno ji e court. To koneno ji e court, that thing will reduce mibadhi ma en e county. Erokamano ahinya. Radhi e okang' machielo bende koro achomo kama koro wadhi ka watieko to kanyo ema dawinje wach mogik kata wach machielo bende madhi bedo kanyo ka wayudo kawuok kuom Mheshimiwa Calvin Oraro, mano Mheshimiwa MCA ma Kolwa Central ka en e studio ma Kisumu. Iwinjo kanyo jodak e kaunti ma Kisumu ka loso mibadhi ogo tach, ywak mag nitiere, chenro ok chopnegi e yo makare kaluwore kod mibadhi mantiere e sectors mopogore opogore. Dimed e wi ang'o? Mano ka loso kacha weche mag kaunti, jotije mondiki e kaunti, mibadhi mantiere kar ka gi kaka inyalo duoke piny mondo jopiny bende oyude fungruok mantiere kar kanyo. Imede gi wach mari mogik ka watieko. Erokamano ahinya. Gima omora ni topic mukelo ni en gima nitie kuom oganda. Oganda nokawo geno keto kuom josiasa kaka an gi josiasa mamoko mondo watem gi nyalowa mondo watem siro wach mibadhi nikech ging'eyo ni sirikal mar counties kaka marwa ma Kisumu nyalo bedo gi mibadhi meke to gigeno kuom MCAs. Awinjo kuom jadolo Martin Ogindo kaka oloso wach anti wach corruption. Mano David Oginde. David Oginde, not Martin, David Oginde. Tineno ineno pattern moro miketo ma fix dhano ma jaluo malelo ni. Lumumba PLO ma ya Yimbo nomi tich mobedo e EACC kanyo. Wabukala maja Anglican nomi thuolo mobe otiyo kanyo. Sani no gitemo ng'at Nyasaye moro mondo obed kanyo. To kinono mos tiyudo ka jogi te onge matunda ma ginyayo. Manyiso ni gitemo wacho ni mibadhi ni okalo nyaka those people mwanyalo wacho ni gin holy. Gin jok mawacho awacha wach to action mikawo onge. Gima Ogindo wacho kidhi e report auditors report giluongo ni unclaimed what unsupported claims. Iyudo ni pesa ochul ng'ato pesa to receipts manyiso ni nodhi wuoth ok oketi. Gigo nitie reports mek pick and pack ma auditor general ooro. To gigo pick and pack is a committee ma receive those audit report. Onge chieng' mano report from pick and pack owuoyo kuom jogo mok oduoko pesa gi reimbursement giyudo pesa but onge document manyiso ni nogidhi wuoth gi gik machal kamano. Now, e position mwantie odiochieng' ma kawuono, ere kaka anti-corruption nyalo konyo counties? Mano is the big question ma kata ka ubiro dhi mbele gi topic ni to en yo mane ma wanyalo loso mondo wamed duoko mibadhi chien e counties mondo ji mang'eny oyud thuolo ne ber devolution. To mogik, mibadhi ochopo e level nyaka wach ndiko ji tich. Iyudo ka japiny neno ni josiasa oherore, jogi ema indiko tich, gin ok nyal ndikgi. Gionge kuom geno institution moro amora mar county gifeel jogo ok nyal bedo fair. En tijwa kaka MCAs gi governor mondo wane yo mwanyalo miyo picha mar county wa neno maber. Namor nikech governor noyiero MCAs moko gi executive mondo gidhi run Naivasha mondo gilorre in-house. Wach midhi los kanyo ageno ni en weche manyalo konyo Kisumu County. Nikech wan ka Kisumu e reserve e gwenge barabara mang'eny richo, tich ok timore maber, ji neno ka gima wan MCAs ok wati. Koro wakwayo ni ka dipo ni nitie yo moro amora ma the leadership of the county nyalo timo mondo mi ji geno e sirikal mar county to watim. To weche mibadhi makalo pending bills miyudo ni pesa mar pending bills ok rum to pesa lal through pending bills wagombo ni weche ilago otieki mondo wabed e clean bill of health otimne japiny maendeleo. Mano e weche madawacho Bwana Cleophas, erokamano kuom miya thuolo mondo wago mbaka kodi. Agoni erokamano ahinya in bende Mheshimiwa Calvin Oraro kuom yudo thuolo mar twak kodwa e Ramogi TV. Okinyi ma kawuono achopo kama bende adakawo weche mogik kuom welo mantie godo e studio. ma Nairobi ka wachomo giko mar chenro okinyi ma kawuono. Wach mari mogik, Mheshimiwa Francis Otiato. Mibadhi nitiere counties waseyiere waduto kar ka, kaka inyalo tieke, kaka wanyalo bedo kodgi ka achiel kachiel nyalo bedo mane. Wach mari mogik. Okay, Cleophas, wach mara mogik en ni lweny mar tieko mibadhi onego wariwre waduto. Wawe keto blame games e ng'ane e ng'ane. Aduoko erokamano nosiepa ma Chris Owala. Chris Owala has been part and parcel of lweny mwasebedo kwagogi and under civil society. The only way mwanyalo wuok go out of this en ni civil society must come out strongly nikech seche moko uncaged to civil society en japiny ma kawaida ma en gi gine ma mage nitie gike monyalo timo outside. The reason momiyo wan gi civil society mondo mi okonywa e lwenyni. Cleophas, I am saying this with a lot of authority. Nasetiyo EACC. Ang'eyo gima dhi nyime kuro. Kej miwinjo gi ywak miwinjo waywak kaka MCA gi. Kata mana EACC kuro jogo ywak. Most of the officers are frustrated. To sama frustration ni owuok nikech seche moko gibende in gi kes mari mi endelea go ki investigate o iwacho ni mano koro we file okawo mi ng'at machielo because of interest. So corruption mwawacho ni is deeply rooted in us ni affect all these other angles. Jok michungo e tich, junior officers michungo e tich kata na EACC kuro are too many. The rate of turnover is too many. So ok inyal continue. Ng'en cases mwa handle are very complex. Economic crimes ok gin crimes moko ma ang' niwuog awuoga kae ichalo ka ng'ato en assault ma ng'ato ogo to ikawo P3 titero. It need consistency. Eka inyalo sustain kata cases go e court. So gini nyaka wanywakne. Paro ne para ni kinde ma in akia higni gani mane civil society was real civil society. What happened to them? If we don't check this, ni koro kama warieyo ni sani to pero pod ober ber nikech piny medo bedo matek. Japiny ywak. Sama japiny ywak cha, gigi te duogo ilwar e lwetwa. Reverend owacho kae niya, shida te duogo kuome. Chuno ni ka sama koro nyo obet marach nikech nyo ogo koko gi gavana, ni gavana nyo otimo gimoro marach. To koro chopo kama en gi liel e kor gweng'. Kaka ji dhi liendno onge. Odhi ofuke nikech be ang' kok odhi ofuke mondo otim mae. To sama ang' gavana obiro, kochung' e liel kanyo to penjo ni MCA un an pok anene ga. So othuwi gi japiny. Koro gima nakwayo kendo awacho ni gini oriwowa waduto, let's come out kaka community. The civil society must be strong on this. Ok kik wabed exposed. Seche moko an anto wach mar yiero ni taduoko ne jo Imbo East erokamano. Nyago koko gi gavana nyaka dakika mogik. Nok adhiga e meetings miluongo moko mag ute kod private meetings. I never attended any. And even now I'm not keen on attending any. Wachung' mondo mi wati ne japiny. To japiny no bende seche moko chopo kama japiny biro chung'ie kodi. Koro our colleagues, as long as in gi japiny cha, ok apar nitie ng'ama nyogo koko siaya mohinga. To joga go koko to saka dakika mogik mochopo kata kama ng'ato bedo financed against her, to bad japiny ma kawaida cha nyochung' koda. So we encourage all our MCAs. It is very difficult, but we wakasuru korwa to japiny bende okwayo un jopiny yieu support wa matin. Erokamano. Erokamano ahinya. Adani imaki kanyo ikona ka nitie wach matimore Transmara. Nitiere lweny moro mantiere tong' ma Transmara sani. Jo Juma oyawre waneno romo ka wachomo mana giko adong' mana gi weche mogik kae mada yudo kuom Mheshimiwa Tom Nyaoke kaachiel koda ka Joel Munuve to watieko twak. Inyalo miya ane chal mar wach nyaka sani okinyi ma kawuono uchiewo e yo machal nade e kaunti ma Migori to ahinya e tong' mar Transmara. Gin gik mage matimore nyaka sani? Erokamano Cleophas, kaunti ma Migori wachiewo makare. Kata kamano, nyaka sama wuoye ni wantiere e tong' mar kaunti ma Migori kod Narok, gweng' mong'ere kaka Ang'ata Baragoi. En kama bende koko kata yieruok osebedo kuom kinde malach, ahinya ka otende kod wechego mag lowo. Kinde mar romo dwe achiel mokalo ne nitie bura ma bende ne oket e tong' counties ariyogi mar ng'iyo kaka inyalo kel kwe mosekel kod ywaruok mar lowo. Lowo ma bende acres moloyo 50 ma bende nyaka sani osebed ka ywaruok osebedo e kind oganda ma odak e tong' kae. Ka bende okinyi ma kawuono oganda ma odak e tong' kata ahinya e gwenge mag Gitembe wacho ni kata bed ni osebed kiketo buche mathoth gi apisas go mag piny owacho, nyaka sani onge lokruok malich ma giseyudo. Juma achiel mokalo nitie ng'at achiel mane ogo kod asere, mane ochuo kod asere bende nyaka sani wach ni yudo thieth. Ka bende kata mana e station mar Ang'ata Baragoi kama wantie kae ni, obila ma kawana obila gi ariyo bende juma mokalo nochuo kod asere ma bende nyaka sani koro pod yudo thieth. Ka ywak margi maduong' en kaka inyalo tiek ywaruok mosebedo ka, to ahinya lowo maduong' osebed ka ilaro ma bende sa ka sa mosebedo ka kelo ywaruok. Giwacho ni kata kopogore kod ywaruok mar lowo no osemiyo kata mana kuo mag jamni osebedo ka koro thoth, en kuo mikwalo gang'enge. Ka ywak margi en ni en gima osekawo higni mathoth to onge lokruok maduong' ma gineno. Giwacho ni sa asaya ma bende apisas mag piny owacho biro mogo bura kae ma dhano wuoyo motieko ni weche koro obedo kwe, ok tiek seche machuok kapok wechego mag monj otimore e tong' mar Narok kaachiel kod mano ma Migori. Ka bende nyaka sama wuoyo ni pod wantie ka, en kama bende king'iyo thoth oganda mawuotho kae wuotho mana gi silaha koting'o asere, nyiso ni gidak kod luoro. Ng'ato wuotho koritore ni ka gimoro doyudo akoriyo do ere kaka onyalo geng'ore. Ma nyiso ni arita kwe ma kae pod ok ber nyaka sani. King'iyo joma nie puodho bende nyaka sani koro golo kata oduma e puodho. Gigolo oduma e puodho ka gin gi vijende ma bende ritogi, ma bende ng'eny gi obedo kod silaha moting'o opanga, oting'o mago mag asere kod mamoko. Kapod wantie kamar ng'iyo ni to en yo mane minyalo tim mar tieko ywaruok ma bende giwacho ni osekawo ngima oganda mathoth kochakore higni mathoth. Ka bende watemo ng'iyo ni to apisas gi en ang'o minyalo tim mar tieko ywaruok machal koda mae. Ka bende maling' wayudo ni ywaruok mar loni bende bathe pod ni entie e doho. Ka gidwaro ni kes ma ochwal e doho to kod loni bende oter mapiyo piyo mondo koro ng'eny to yo mane minyalo tigo ywaruok mar loni mosekelo tho kaachiel kod hinyruok. Koro pod wan ka mar mi mathoth ka otenore kod ywaruok kaachiel kod ywak mar oganda modak e tong' mar Narok kaachiel kod Migori. Erokamano ahinya Jo Juma kuom leronwa wach matimore kar kanyo. Wakwayo mondo ibed akicha in bende arita mari en gimoro ma be waluwo ahinya mondo mi in bende ikelnwa sigana e yo makare ka ingima kendo intiere e arita moro makare. Erokamano Jo Juma kiwuok e tong' mar Migori kod mano mar Trans mar Narok. Erokamano ahinya. Waduogo kae wadhi nyime kod wach mogik makoro dayudo kuom Mheshimiwa Reverend Tom Nyaoke. Wach mari mogik mana ka watieko. Erokamano. Gima adwa nawach mogik, adwa kawo thuolo mondo akwa MCAs jowetewa ni mondo wang'e ni jok manoyierowa ne en jopiny mondo mi wadhi watinegi. Wakawe interest margi waket mbele. En gima very unfortunate ni jomoko ne nigi paro mar donjo MCA mar loso pesa, which is very unfortunate. To aparo ni kwariwore maber mwatiyo tij oversight. In fact, kanyo kende kama wan kaka MCAs wa fail. To kwanyalo riwore mondo mi watim oversight, kata ka in gi interest ni moro, to time atima kando, but sa oversight cha watim matek mondo mi jopiny oyud gima onego bed ni giyudo. Kwabedo compromised kaka assembly members, to jopiny ema dhi hinyore. Omiyo nan kod kwayo maduong' ni my fellow MCAs ni wawuog oko. Agoyo erokamano nwadhi limo jo Uasin Gishu assembly. We saw gima gitemo timo. Kendo gin gikete maber ni kochopo sa mar oversight, looking at a particular project kata mana document moro, to giriwore te. Ka nitiere question ti gi summon kata CEC biro to bet piny to ji te raise a question. To wan mano gima most of our counties kaka ng'ane wacho ni wan counties wa ma Nyanza kia ema lead kia e Kwelo and so on and so forth. Mago are some of the weaknesses ma kwaketo in place taparo ni jokuchewa dhi bedo maber. Nyasaye mondo ogwedhu duto. Erokamano ahinya Mheshimiwa Tom Nyaoke. Wach mari mogik Mheshimiwa Joel. Mar adwa nyiso MCAs wachung' tir kendo wachung' ka wajing' watim wach oversight nikech wach oversight biro touch even our electorates. Koro watim mano. Alafu wach mogik adwa nyiso chairman mar EACC mondo en be oti tije, oter ji e court to wach mar corruption ni biro rumo. Erokamano. Agoni erokamano Mheshimiwa Joel Munuve. Chenro twak mokwongo manobedo go kodi gi dholuo oganda nobedo gi penjo ni kare wuod Akamba bende nyalo wacho awacha dholuo maler kamae. Atemo atema baba. Tiwache e yo maler kendo wagoni erokamano kuom chopo e studio kinyi ma kawuono mondo watwag kaachiel koda ka Mheshimiwa Reverend Tom Nyaoke. Erokamano ahinya. Ichopo e mos magwa mag Ramogi TV ne jogi ma North Nyakach. Kaachiel koda ka jo East Imbo, East Imbo, Imbo East. Imbo East. Imbo East, Mheshimiwa Francis Otiato. Erokamano ahinya bende kuom chopo kar kae. E studio ma Kisumu na wantie kod Mheshimiwa Calvin Oraro, mano MCA ma Kolwa Central. Erokamano ahinya bende kuom yudo thuolo mar bedo kodwa e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Iwacho ni otegi ne gidonjo. Ka ok wasomo gi kawuono, ing'eyo chenro ni watimo mana nikech in janeno wa ma wageno ahinya. Kendo wagoni erokamano ahinya ni mar ibedo kodwa ni wachaki nyaka sani jogo mobedo kodwa kar ka. Winnie Atieno wacho ni entiere kodwa kae nyaka giko, wacho ni arito mana gigi mondo mi awinj gima MCAs wachonwa. Ma Kabong'o mibadhi nie remb jo Kenya ok onyal rumo. Aya, ote modonjo kar waluwo chenro achiel kachiel nyaka sani mochopo giko. Perez Adhiambo kantiere kod Sulumena, waya ma Sulumena kaachiel koda ka Ashley, waluwo chenro achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Jwang', ote mawuoro kar ka wasomo, ok wasomo, ang' wasom gi kiny ka yore kendo, ang' wabed kodi ka achiel kachiel. E lo jogo duto mokelo chenro ni obedo ni e yo makare, mago moting'o jowetewa Sharon Ong'awo kaachiel koda ka Joyce Oduor, directors ka ogwedhwa wan kariyo, Alex Obado kod Philip Wuo Mwalimu, erokamano ahinya gi jogo duto manotayo chenro, jogo moketo mbui gi gigi duto e mbui. Betty ka nitiere kacha e digital desk mar Ramogi TV, erokamano ahinya kuom chopo e yo makare. Jomak duol gi jogo mantiere, iwacho ni sound engineer gi engineers duto nyaka jo camera te mochopo chenro ni ochopo ni e yo makare, nyaka jo graphics puoch gi pak ahinya. Watimo gigi mana nikech ukonyowa mondo mi wachop ne ogandawa e yo madwarore. Natayo chenro odiochieng' ma kawuono mar Mbaka Oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, oriti masani. Bed neno Ramogi TV. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Kanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Koponi kata indiko ng'ato to odwa wuok e miya miyo opportunity no, en be otimre nade? En bende oyud kaka onyalo chiemo. Min shabikina na deku place tena. Jina ni Steven Maina, ninatoka upande wa Kahawa West. Mimi nafanyaga biashara kidogo, alafu nakulima. Simu nilipiga ikakuta sikuwa karibu na simu, ikakuwa missed call, lakini kuangalia missed call hiyo chini yake nikaona message. Nitaiweka kwa kidogo ya kulima na hiyo ingine kidogo kwa biashara. Bonuses nazo ni no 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 no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chambua game zako safi, review bet slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea games zichezwe. Biki super jackpot ni time yako. Mina dai wote twende hivi. Ai. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Transfer season ndio hii. Huyu ndiye atanijua. Sirudi. Alifikiria itafika, imefika. Yaani mimi nifanye kazi hii mwaka yote, advance ananinyima, kunilipa ananilipa late, transfer season imefika, namuchungia Jayden wake anakunywa masiwa, mimi nanyonya strungi. Naamuka asubuhi 5 am, madirisha nang'arisha, floor nimepangusa, bado ananinyima pesa yangu ya mapema. Watu wengine mshapata off, mimi niko hapa hata Sunday nafanya kazi. Haukali ananipimia hata mahalanje siwezi kula. Ah, ah. Round hii mutajua transfer season ni for real, hata si kwa mpira peke. Dial star 811 star 272 hash to get transfer season.